With the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis and of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Oduoro koni ji ma koni Attorney General ne oma amurino gin ji ma orwako siasa e chenro mag tayo piny owacho ka osingo medo tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto kaluwore kod dwaro mar chik. The government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the president. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the president as one, and we share responsibility. Kata obedo ni Attorney General to omako chung' ne amuri mar piny owacho nitie lwete. Jalup jatend duond bura mar DCP Cleophas Malala onyiso jatend piny William Ruto mondo oyang ne jo-Kenya ni to en ng'a manotero amurino e par jot mare to nang'o. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House. E kinde ma weche medo muoch kotenore kod amuri mar piny owacho, geno en ni onge jal manolidho ma otiyo kod amurino e keto winjruoge manyalo duodo piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Nyakwara Mugia Joang gi ripot mar George Bati ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa ichwalonwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Koth Ouma mar Nyakach Kaguta wacho ne yo maber ka entiere Bonda Bar Kowino. Vincent Kajomo ng'isa ka en ni good morning from Game Rai sub-location in North Nyakach Ward, mano Nyakach sub-county. Ote machielo Maurice Ochieng' Omondi wacho ni mano chieng' jakom jumbe boda boda ong'isa ka en ni morning Joyce koth ema chwe pok awinjo motimore marach. Mark wuod Nyaseme bende ng'isa ka en oyawore ahinya wacho ni kawuono aonge mor kata matin. Awinjo ni Kenya manyo yath. Nyakwara Mugia Jwang' med tudri koda e kinde madhi mbele kod chenro mar Rupiny kichwalo ote kata paro moro amora ma intiere godo okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani kaduogo taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio ma mbele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end of month like everybody else. Like everybody Yes, else. I'm I'm like, telling you. What date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawre Kizito, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Joyce achiewo makare kendo adwoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi ma kawuono mondo mi wadage. En odiochieng' maler ma jokanisa kaka Roho Tich Abich kod Afrika Israel nene boyango kaka odiochienge ma gidhi e hekalu gidhi pako Nyasachgi kendo gigone erokamano kuom timonegi. En okinyi ma bende wacho nang'o janyaw bro ng'eyo ni koth ne chwe koneno ka ji keyo kok obuok ni to kara koth ne chwe ga. Koro wach osechopo kae mar mondo mi jopiny owinj ane ni to gazet ochal nade. To gazet okinyi ma kawuono Kizito, Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono aneno mana ka chalre. Koro gimenyo ngima mano mar jandiko marahuma Ngugi wa Thiong'o manowito ngimane chieng' tich adek ka entiere e pinyno mar Amerka. Kaluwore kod familia mare osebedo ka otuore kata chal mar ngima mare ok osebedo e yo makare. Adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono Kizito, wang'i ane ni to Daily Nation ondike e yo machalo nade. Aneno ka Daily Nation ondike kae ni Weep Not World. Ka bende giketo kanyo Ngugi wa Thiong'o nonyuol e higa mar 1938 kendo wito ngimane higa mar 2022. Nyaka sani koro ondike kae ni ne onyuole, iwacho ni born in colonial Kenya, mano higni 87 ma okalo chien. Iwacho kae ni Ngugi wa Thiong'o ne en jal miwacho kanyo ni ne entiere kod mano kido mano mar neno ni okedo ne jopiny mar mondo mi jopiny obed kod freedom moro kata obed thuolo. Ka bende iwacho kanyo ni ne en achiel kuom jogo mane iwacho ni struggle, freedom struggle inculcated his youth e kinde manotin ema koro notemo mar mondo mi one kaka onyalo kedo ne ratiro mago mag jokenya kata ratiro mag ji e pinje mopogore opogore. To magi duto notimo kokalo e ndiko. Kendo aneno ka gazetni mar Daily Nation omeny ahinya sigana mar Ngugi wa Thiong'o e it gazet mar 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaachiel kod 10. Kizito akia ka in bende nisomo achiel kuom buge mane wasomo e skul mane iluongo kanyo ni set books mano ndik kod Ngugi wa Thiong'o. Joyce, koro luo kitwa gi timbewa odiochieng' ma kawuono ema nwawacho nang'o? Jowi, jowi. Kanyo wacho niya, gimichamo e mari, gimodong' chien kigen. Kanyo miwinjo kowacho nang'o? Awi rwath, awi rwath. Koro wacho nang'o? Chieng' ogero ode. Nyiso ni dhano marahuma oleng'o lewe. Dhano marahuma magoro kawo mano jandiko Ngugi wa Thiong'o motho ka koro jahiga 87. Ipare kaka jagono manochako ndiko kendo osendiko buge mathoth moselok e dhok maloyo 100 moseti kod e skunde mag sekondar kaachiel kod mbalariany. Nochako ndiko e piny mar Amerka mano Atlanta kucho kanotiyo kod nying mar James. Koro kanobiro e piny mar Kenya ema noweyo nyingno mokawo nying mar Ngugi wa Thiong'o ka koro nochako ndiko gi dho Kikuyu. En dhagono miparo ahinya kod tije ma buge mokwongo manondiko gi dho ngere mano miluongo ni Weep Not Child ma koro ineno kaka gazet mar Nation ma kawuono to wacho nang'o Weep Not World. Koro kata iwacho ni kik waywagi lakini waparo ni to dhano marahuma ni buge manondiko nochoponwa nade kata nomulo ngimawa nade. To adwa ni wadhi mana e it gazet mar ariyo, mano mar gazeti ma Daily Nation, kaluwore ni gazet okinyi ma kawuono, sigana mathoth ma gimulo otudore mana kod ngima mano jandiko marahuma Ngugi wa Thiong'o. Kendo aneno ka it gazet mar ariyo kae wach ni world mourns as Ngugi turn into a grain of wheat. Ka koro nyaka sani, iwach kae ni nitiere jo Kenya moko ma koro nyaka sani koro yango kata lieko ni piny Kenya ok odhialo Ngugi wa Thiong'o e yo makare, ka bende giwacho kae ni onge kata statue moro amora ma koro nitiere mano mar jandiko marahuma Ngugi wa Thiong'o, kata onge mich moro amora manitiere nyinge. To bugege manochako ndiko e higa mar 1960, moko kuomgi oselok e dhok 100. Mano nyiso kit jandiko mane en. Kizito. Joyce, mana kaka nosewacho ni ma jandiko marahuma nikech weche manondiko ne gin wechego mamulo ngima mar ja Kenya. Nikech kanondiko bende norango kit telo mane wantiere godo, telo mane jorochere nitie godo e pacho kae, ka bende norango tudruok mane nitiere kind jarateng' kod jarachar. Ma bende iyudo ka ndiko mare ne ondiko kong'iyo kaka kind sandruok mane jarateng' ne kadhe e telo mar ombogo e pacho kae. Ma bende iyudo ka wechege manondiko kata manowacho ne kete kamarach e kit telo ma ne wantiere godo mano kato koro Kenya noseyudo loch mare. Ma ibiyudo kata ka nomake, ibiyudo ka nogole mana tok ka Kenyatta nosewito ngimane. Nomake kiwacho nang'o? Ngugi nomak kane wach nang'o ne gidhi ma gimadho kuong'. Tok madho kuong' ne giwacho weche moko miwacho ne kelo koko kendo ne rocho kwe. Mano miyo magi kanochop kodgi e nyim doho gi kod nyawadgi mano Koigi Wamwere ma be jasiasa marahuma owacho nang'o? Ni jang'ad bura noyudo ni gin jogo mane nigi ratiro mar mondo mi ne nyisgi ni ketho margi to ne en ang'o. Koro mano bende mane gidhi ma giyudo thuolo ma giwuok oko mar twech. Ma mano bende ne owuok modok piny mar Amerka kucho kanodhi nyime kod tije mar ndiko. Bende inya yudo ka higa mar 2004 kanolor e pacho kae nochopo kod min ode miluongo ni Njeri. Kanochopo piny ngima nonene. To mana ndalo machuok bang' chopo e pacho kae, jomoko nomonjogi. To kendo iwacho ni e kinde mane gichopo e pacho kae, wachore ni nitiere picha moro ma koro ne nyiso ka koro ne gi nitiere kaka wanyalo wacho ni ne gi kiss mano lo matiende ni nyalo bedo ni ne gisekoso ma ok gibi e pacho kae kuom kinde mathoth. Iwacho ni ne giduogo e piny Kenya kae mano ka giwuok e exile. Koro Kizito. gichopo e alap mar ndege kacha cha. Koro tiendgi onyono lo ka gilor. Koro piny nonene. Piny nonene to mana kaka nakelo ni Joyce ni kane gichopo pacho kae mana tok ndalo machuok kane gidhi e ot mano Norfolk kacha cha. Jomoko nomonjogi ma bende norocho ratiro mar jaode. Jaode nobambe. Wach malit ahinya. Wach malit ma mae nomiyo bende chuny nojok modok mana Amerka kendo. Koro ma dhano ma waparo ma bende kama nikelo cha koro jopiny bende nitie kod jur ni to kara en ang'o motimre ma dhano marahuma mane ndiko malich ma bugege itiyo godo kuondegi ang'o miyo nokete kata ranyisi moro mar chwech miparo godo ni mae to dhano ma jandiko dhano ma weche manowacho nokete buk mar mondo mi oti godo ma wechege Joyce kanyo koro waparo nyaka jopuonjre mar mbalariany mar Nairobi bende pa nene kane gineno ka Ngugi wa Thiong'o nochopo e skundgi ne gineno ng'at moro marabora manok ipar ni Ngugi To ng'ato kudho nyawadgi ni mano en. Koro biro paro kod sigana moro manondiko mano mar ngano. Kowacho nang'o? Ni puoth ngano kotho, kotho to nyiso nang'o? En mana kodhi achiel kanyo e. Koro giparo ni koso ng'ano obedo marabora nikech sigana manondikono. Ma bende wacho ni kanyo nyalo bedo ni be mane olieke wach mar thone mar wuok e piny kae. Koro sani Joyce en mana kuyo ma bende kineno kata gazede gi duto ka wachno keto ma en momako thoth gazet motieko nikech koro paro Ngugi wa Thiong'o ma kata kiwuok oko ka Joyce tibiro yudo kata ka chieng' ogero ode mano luowa kucho kiwuok kineno ka chieng' ogero ode To mano nyiso ni nitiere ng'a ng'ama duong' mowito mowito oninde ngimane. bade. Aneno ka it gazet mar adek kanyo bende koro nitiere Koigi, mano Koigi wa Wamwere ma en achiel kuom jogo mane otwe kata obedo detained kod Ngugi wa Thiong'o e kinde mane gingima kata e higni mokalo chien. Nyaka sani koro oparo kaka ne githagore kata kaka ne gisandore kod Ngugi kaachiel kod geno mane gintiere godo. Owacho kae oparo Ngugi kendo owacho ni tho mano mar Ngugi en mano ma otimore ma iwacho ni terrible happening matiende ni ne nitiere kod osiep machiegni kode kendo iwacho kae ni osiepgi ne omedo bedo mano mangita ahinya e kinde mane gintiere detention kata notwegi kumoro achiel kama koro iwacho ni Ngugi ne konye ahinya e weche mopogore opogore mago mag puonj ka bende wacho kae ni Ngugi nokonye nyaka e tieko mano manuscript mar buk moro mano mar Auman Ribona. Mano bende en kaka osiep mosenindo Ngugi wa Thiong'o mano Koigi Wamwere koro pare kaka achiel kuom ng'at mane gintiere kode machiegni. Kizito adwaro adhi mana mapiyo piyo it gazet mar ang'wen mano mar gazetni mar Daily Nation kanyo. Nyaka sani koro it gazet mar ang'wen kanyo ema koro aneno ka oket ahinya mano gigo mane Ngugi wa Thiong'o okale kinde mane obedo detained. Iwacho kanyo ni harassed, detained, Ngugi's road to exile. Konyo mana yudo it gazet mano mar ang'wen kanyo nyaka sani koro iwacho kae ni it gazet mar ang'wen iwacho kanyo ni dwe mar adek higa mar 1979 emiwacho ni obila ne omako Ngugi wa Thiong'o kaachiel kod jal mane gindiko godo kata co-author mare mano Ngugi wa Mirii ka luwore ni isewacho kanyo ni ne gimetho asasa. Tok metho asasa ema koro nomigi koro omakgi. Ka bende iwacho kae ni ne okete into detention kata notweye mana wanyalo wacho ni mana seche machuok kende tok ka piny owacho nosechungo mar mondo mi kik tang' iwacho ni stopped the staging of Ngahika Ndenda mano tugo moro mane idwa tugi mano Kamirithu Community Theatre. Ang'e ni jo-Kikuyu ema nyalo somo nyingegi makare, wan watema tema Kizito. Joyce wacho kanyo ni ne imake kata en ng'ano ma bende noher mako ka ne wacho ni en jasik piny owacho. Koro ne jasik piny owacho nikech ndiko mare seche moko gik manondiko ne gin mago ma bende koro piny owacho ni neno ni ne goyogi ahinya ma bende ma koro paro mana machiegni ni nwaneno kit tugo mane nyithindo mag Butere kane timo kacha cha drama notimre ahinya kaluwore kiwacho ni tugono ne en mano ma koro nitiere kaka piny owacho ne neno ni goyogi koro wanya pimo kod mar Ngugi no mano miyo koro ninene kaka jasik piny owacho mano miyo ne en ng'ano mano mak kendo notwe ma bende mana kaka isewacho no higa mar 1979 ne otweye kanyo kod nyawadgi ka iwacho ni gimetho asasa to kata kamano iwacho ni ne kete kanyo nikech en jasik piny owacho. Ma Joyce bende kiduogo iyudo ka kinde dwe mar 12 tarik 31 mano higa 1977 nyaka tarik 12 dwe mar 12 higa mar 1978 Ngugi bende noduogo maki ma bende nodine ka twech mar Kamiti kacha cha ka iwacho ni notimo weche moko ma bende ok oyangi mano kaluwore kod wanya wacho nang'o gin jogo mane bende nitie mbele kiwacho ni kedo ne ratiro mar oganda. Koro mago kisami kedo ne ratiro mag oganda komaki to bende koro ok yang ni ahinya ma bende koro kaka gazet nowacho ni nomake kiwacho ni weche manotudne kanyo ok gin mano manoyangi. Koro sigana no kadhi luwonwa wuodh Ngugi e twech mare ma bende kanyo koro iyudo ka kata jopuonjre wacho ni gigo manondiki gin gigo makelo gi kendo paronegi kit ngima ma gidake. Ma iwacho kaka mano mar ka ondiko kaluwore kaka nikedore loch mar piny Kenya ka idwaro ni jorochere ne wuogi mondo mi jarateng' okaw telo ti. Iwacho ni paronwa kaka ne piny mar Kenya owuok e loch mar joka biro e loch marwa. To kata wacho ni kane wachopo e loch marwa mar jarateng', jarateng' bende koro nolokre gele ka koro tiyo mana kaka jarachar ne tiyo. Mane Ngugi pod ne dhi mana nyime ka ndiko ka kedo ne ratiro mar jopiny. Ma duto kuom ndiko mage Joyce iyudo ka en ng'ano ma koro itudo ahinya ni nochung' ka kedo ne ratiro mar oganda. Mano miyo mana kaka nasewacho nokete kaka jasik piny owacho. Aya, adwa ni wadhi it gazet mar auchiel kaluwore ni gazet okinyi ma kawuono medo mana menyo mano ngima mar jandiko marahuma Ngugi wa Thiong'o mano wito ngimane chieng' tich adek mano mar jumani. It gazet mar auchiel kanyo kendo koro ndik ni he missed the Nobel but won many hearts. Mano kotudore kod mich mago mag Nobel Prize ma imiyo jo ji mopogore opogore pacho kae. Iwacho ni kinde ka kinde Ngugi wa Thiong'o ne okoso kata norem yudo mich ma kamano. Iwacho ni kochakore higa mar 2010 nyaka higa mar 2022 iwacho ni jandiko ma kamano kinde mathoth ne nyinge wuok e list mano mar Nobel Predictions. Ka bende nyaka sani nitiere jogo mane koro wanyalo wacho ni gombo mano kit kaka nondiko. Kata kamano iwacho ni kata obedo ni nyinge ne wuok e list ma kamano, gikone nokoyud mich moro amora. Iwacho ni sigana mare ket kod mano mar jandiko machielo Chinua Achebe, ma bende iwacho ni en achiel kuom jondiko marahuma ma piny osebedo godo. Kata kamano onge mich moro amora mane giyudo. Kata kamano Ngugi nowacho ni en korka kore koso yudo mich ma kamago ok ne chand kata chunye kaluwore ni gino mane ne more ahinya ka ng'ato nong'ise ni buk mane ndiko oseloko ngimana. Owacho kanyo kod dho ngere kanyalo mana somo kod dho ngere, when someone tells me your novel changed my life, that is my noble, the noble of the heart. Kaluwore ni kata obedo ni nokoyudo mich moro ma ng'ato nyalo miyi aching', to nomulo ngima joma thoth ahinya kowuok e ndiko mare, kit kaka nondiko kokedo ne ratiro mag jopiny, kaachiel kod neno ni mano wanyalo wacho ni wechego mag operation orumo e Afrika kata e piny Kenya kae. Kizito. Joyce, mana kaka ikele no iwacho nang'o Ngugi wa Thiong'o koro ne en gir tich mogen. En gir tich mogen ma bende koro kanyo yudo nang'o ni kata ka ok noyudo mich mago mitudo kod bedo ng'ano motimo tich momulo piny ngima to ne ok oyud mich ma kamago. Nochopo machiegni mano nodhi yudo to noyudo ka ok oyude. To koro mano nok mone dhi mbele kod tiyo tije mag ndiko ma en ng'ano mane ndiko ma bende kaka nowacho nochako kondiko kod dho ngere kucho. To chieng'no manochopo molwar e piny mar Kenya kae nodhi moloko nyinge kogolo James ma koro bedo Ngugi wa Thiong'o ka koro ndiko gi dho Kikuyu. Ma bende sigana mathoth kata buge mathoth iyudo kanyo kondik kod dho Kikuyu ma moro iboyudo kiluongo ni Matigari Ngahika Nenda Mugoro. Joyce, en mana ni dhok no tek ahinya to dhacha dhacha mar mondo mi japiny owinj ni to Ngugi wa Thiong'o nochal nade. Koro gigi ondiki ka mathoth kod dho Kikuyu. Joyce, watemo atema nikech kata kinde gi bing'e ni dho Kikuyu waseng'e matin mana kaka nowacho chieng' cha. Wadhacha dhacha to wadhi to koro duto te waparo mana Ngugi. Gi tich maber It gazet manotiyo. mar abiriyo bathe kanyo kwanyalo mana ng'iyo moko kuom pichni mag joma Ngugi wa Thiong'o ne oromogo. Niwacho ni life and times of a great author. King'iyo malo kanyo Ngugi wa Thiong'o noromo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta mano e kar jot mano mar State House buore Nairobi kae. Bathe kanyo iwacho ni Ngugi wa Thiong'o e kinde mane iwacho ni conferment of his honorary degree mano by KCA University kaachiel kod min ode. Piny kanyo bende aneno kanyo ka Professor John Okumu, Gideon Zau, mano Ngugi wa Thiong'o kaachiel kod Kitui musician Musyoka Wamaiu. E kinde ma koro ne giyawo ayanga International Mother Language Day Conference mbalariany mano mar Kenyatta University bade ma Kitui. Pichni kendo aneno ka pod omed ket mathoth ahinya manyiso ngima mano mar Ngugi wa Thiong'o kae. King'iyo moko kuomgi nitiere nyaka black and white matiende ni gin machon ahinya Kizito. King'iyo kae iwacho ni the then Finance and Economic Planning Minister and later President Mwai Kibaki manitiere diere kanyo. E kinde ma koro ne giyango mano Ngugi wa Thiong'o's book, mano buk mano mar Ngugi wa Thiong'o, iwacho ni ka bende Ngugi wa Thiong'o bende nitiere kanyo. Picha machielo bende nitiere kanyo, Ngugi wa Thiong'o ka koro ne wanyalo wacho ni kinde ma koro ne oriwore kod ji ka gimor e kinde mane nitiere pacho kanyo. Aneno ka ogai mar ODM Raila Odinga bende ne giromo godo kanyo kane nitiere kod minode, gi kinde mane gazet mano mar Daily Nation dayo dhoge. It gazet mano mar 10 Kizito bende koro aneno ka jotelo mopogore opogore, mano moriwo nyaka jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo mamoko, gin bende koro ne gichwalo ote maggi mago mag kuyo kaachiel kod lit ne Ngugi wa Thiong'o, kaachiel kod gino ma ginyalo paro godo Ngugi wa Thiong'o. King'iyo kanyo gino ma jatend piny Kenya William Ruto wacho, kinyalo mana ng'iyo wantiere kod jatend piny, jalup jatend piny Raila Odinga, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, jatend duond bura mar Wiper kaachiel kod jatend duond bura mar DCP Kizito. Karo kanyo jotelo bende koro wuok ka ywago jandiko mar auma kotelne kod jatend piny Kenya William Ruto. Mano wacho ni e wuok oko gi chir kod tegno e ndiko mare ngire Ngugi wa Thiong'o onyisowa kaka ng'ato nyalo chiwre ne piny mar mondo mi en bende okete teko mare mar neno ni oloso kendo piny oyudo yo makare. Kanyo bende wantie kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ma bende ne wacho nang'o e ndiko mong'ith, ndiko manyoso chuny kendo ma kisomo tiwinjo ka weche donjoni makare. Ngire Ngugi wa Thiong'o en ng'ano ma bende igombo ahinya, iparo kendo igombo e tung' piny kod piny kanyo e. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga bende ochiwo ywak mare kotimo nend jandiko mar auma kowacho nang'o ma jandiko maduong' ahinya e piny mar Afrika ka bende en ng'ano maduong' manyiso ni koro yath maduong' olwar e piny mar Afrika kae, kowacho nang'o Nyasaye mondo okaw chuny oket kama okwe. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bende oriwre kodgi kanyakla ka kone bende ochiwo ote mage mag kuyo kowacho nang'o mae en thono ma bende koro duong' ahinya nikech okawo ng'ano mane nyiso sigana marwa kokadho kuom andika kondiko buke mopogore opogore kanyo ma bende Wetangula bende koro biro kawacho wechego mag wende maoyo chuny ka koro otimo godo nend jandiko mar auma. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende kanyo bende oloso koparo jandiko manowacho nang'o nochiwre mar loko loso kendo kawo weche keto kanyakla mar mondo mi oketgi andika andika ma bende koro itiyo godo nyaka e skunde kanyo eka koro nyithindo somo ka giyudo godo puonj ka giparo godo kinde makucho, nikech kanyo bende iyudo ka Ngugi wa Thiong'o bende nondiko bur kowa, ndiko notimo buk mawacho nang'o lek e kinde mag lweny. Koro lek e kinde mag lweny mano nowuoyo e lweny mane jarachar noketo godo jorotenge pacho kae. Wantiere kod jalup jatend piny Kenya machon Riggy G, mano jadhanda adiera ma wantiere godo e pacho ka achiel kende, bende ne koro chiwo duonde ka koro oywago jandiko mar auma koparo godo tich manotiyo makare. Iwacho ni duto ndiko gin wechego mag keto wach bedo makare, ni wach iloso kod weche. Koro Ngugi wa Thiong'o ne kawo weche loso godo wach e yor andika. Mano koro Gachagua bende koro kanyo ne ywago jandiko mar auma. Koro ji pare jogo mane nitiere kode kinde makocha, pare kaka en ng'ano ma bende ne ndiko ahinya, ma bende kidhi e kambino mar goyo buge kanyo Joyce mano mar East African Educational Publishers bende koro paro kowacho nang'o, jatendgi wacho nang'o Ngugi wa Thiong'o nogochone mana kinde machuok kanobiro e pacho kae ma bende koro wacho nang'o ka koro noda penje weche matimore e piny Kenya weche kae. Matimore e piny Kenya kae. Mano East African Educational Publisher Henry Chakava ka en wacho ni ne ogochone mana juma achiel mokalo, mano kapok owito ngimane jumani. Ka bende wacho kae ni Ngugi wa Thiong'o mana kwanyalo kata neno piny kanyo Kizito. Ka bende wacho weche mopogore opogore ma bende pod iwacho kotudore kod mano Ngugi wa Thiong'o. Wacho kae ni Ngugi wa Thiong'o ne en jandiko mane ok dhial adhial. Iwacho ni was not just literally luminous, luminary. Iwacho ni ne en ng'at mane wanyalo wacho ni ne wechego mago mag rieko kaachiel kod mwandu ne nitiere godo e yo makare. Ka bende iwacho ni ne en pap mar ndiko e pap manong'eyo ahinya, to mana kaka isewacho ni nitiere weche manong'eyo tiyo godo ma koro choro picha makare ahinya e gigo mopogore opogore mane ondiki. Walamo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Kaluwore ni gazet odiechieng' ma kawuono bano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation omenyo mana ngima mano mar Ngugi wa Thiong'o. Omiyo nyakwar Ramogi Ajwang', kidwa somo matut kotudore kod ngima mar Ngugi wa Thiong'o, inyalo nyiewo gazet mar Daily Nation kata gazet mar The Standard. It gazet mar 16 ema koro aneno ka gazet mano mar Daily Nation bet omenyo weche mopogore, weche manong'ad kod doho odiochieng' manyoro, ka koro doho oyiene od bura mar mondo mi oda dho jogo mane oyier kata owal kaka jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC. Mak mana ni chenro margi mar chamo muma ema koro doho ochungo. Kizito, to wang'e ni magi gin mana achiel kuom ohinga ma bende podi waneno kotudore kod chuogo duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Kaluwore ni nitiere bura ma koro jang'ad buche mano Lawrence Mugambi nowacho ni bura ma kamago nyaka bi winji ba ng'adi ema koro biro bedo ka chiwo negi thuolo mar mondo mi gicham muma. Kizito. Joyce, magi wacho ni gin ohingago ma koro bed pod nitiere kama piny Kenya koro ne nigi geno ni gibiro yudo duolno matayo yiero kod yango keyo pacho ka IEBC. Mano neno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto nowalo jakom kaachiel kod jokanyo 6 mano ter nyingi e od bura mar mondo mi opiedhgi, opuodhgi kasto omigi tich. To kata kamano jo Kenya ariyo nodhi omako bura e doho mago jolut ombulu mano Kelvin Roy Omondi kod Boniface Mwangi mano jaked ratiro mar oganda nodhi omako bura kanyo e. Koro jang'ad bura mano Justice Lawrence Mugambi nowacho nang'o? Bura ma jo Kenya gi nomako gin mago man kod pek ma bende koro nyaka winjgi. To koro kanyo nowacho nang'o? Od bura mamalo ni owene thuolo mar piedhogi mar mondo mi giyud tich. To wacho kata nang'o? Kata bed ni od bura opiedhogi to koro ok bi ket nyingi, ok bi goyo oboke mar piny owacho kendo ok gibi chamo muma nikech ochiw thuolo mar mondo mi owinj burani matieke. Koro wacho nang'o? Seche moko nyalo bedo ni weche moketnegi kanyo nyalo bedo kod pek ma mi burani kata koro jok momako buragi yud ka koro burgi oyang adier ni negi wechegi oyud ka nitie kare kanyo e. Koro mano emomiyo ka thuolo ma kamano iwacho nang'o pod nyalo bedo kata pod nyalo deko mar mondo mi wabed kod duolno matayo yiero e pacho ka, nikech osekawo kinde mar rieya ka waonge kod duol matayo yiero kod yango kiewo e pacho ka ma wantiere kod kombego monego bed ni itime yiero madundo mapok otim kanyo e. Ma bende koro seyo momiyo kata seyo moketne jokanyo moloyo to jokanyo 4 mano ka otelni kod jagono mowal mondo odhi obed jakom mane Rastas, iwacho ni gin jogo ma bende penjo nitiere to bende giromo. Ma romo margi iwacho nang'o? Nitiere tudruok margi malach e weche mag siasa. Moko kuomgi gin jogo bende maniyudo ka nochung' kane laro kombe mag yiero. Moko bende iyudo ka nitiere duond od buche, iyudo ka bende ne gintiere tije mag piny owacho ma bende ne ok gigwe tawo motelo ne dayo dhogi. Ma bende iyudo kanye? Iyudo ka koro wechego matudre kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto bende noluwo okang' makare e walogi kanyo. Ka bende nyaka sani wang'e ni jogo manochwalo bura ma kamano e doho gin Kelvin Roy Omondi kaachiel kod Boniface Mwangi. Nyaka sani koro jang'ad bura wacho ni negi nyiso doho ni gintiere kod bura motegno mano kotudore kod ng'ur margi ni jogo manowal kaka jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC ok oromo mar bedo e kombe ma kamano. Kizito, ka watieko nonro mar gazet piny kanyo, wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto ochako limbe mare e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka odiochieng' manyoro noyango mano udi ma Makasembo, mago udi ma oger kod tudruok kod Lap Fund, mago udi ma nengo gi oyweyo. Ka bende odiochieng' manyoro kane oloso kanyo wacho ni sani koro entiere kod geno nobiro bedo ka oloyo jogo ma kweth mapingo piny owacho, nyisogi ni obiro loyo gi gokinyi mano e kinde yiero mar higa mar 2027. Mane gino ma Ruto nong'iso kweth mapingo piny owacho. Ka bende odiochieng' manyoro Ruto ne owacho ni obiro bedo bedo ka oyombo mane yiero mar higa mar 2027. Ka bende wacho kanyo ni kweth mapingo piny owacho onge kod agenda makare, kiwacho ni en gin lek margi en mano mana mar mano mar kiro wechege mag akweda kaachiel kod luonge nyinge kaka Kasongo kaachiel kod nyinge mamoko. Kata kamano entiere kod geno ni kit kaka osebedo kotiyo biro miyo jo Kenya yiere kendo kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Kizito kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne nitie e gwenge mag Kaluo, Kisumu odhi nyaka Homa Bay kucho, kama bende notimo chenro mopogore mag dongruok, sidho ute ma nengogi ogonjore manoger ne jopiny, kaachiel kod dongruok mago moting'o yango gedo mag apaya kanyo. To wach maduong' mane jatend piny Kenya William Ruto nowacho kanyo en ang'o? Ni jowadwa maketowa tesre gi maga bolal godo okinyi e yiero ma koromo saa 12 to en mana ng'ano oselande kanyo Joyce. Koro nowacho nang'o? Magi jok ma bende ok one ka nigi yo makare, magi mana Mungu luorage ma oneno ka bende ok nyal buoge e paw siasa kae. Ma bende koro ageno mana ni jatend piny Kenya William Ruto noyudo sir nikech seche ka ne nitie kod Raila Amolo Odinga mano waluongo nang'o? Ludh widhi. Mane ludh widhi ma bende koro wacho ni oteno jatend piny Kenya William Ruto. Ma kanyo bende Raila nowacho nang'o? Ni jowi mager ema ichugo piene. Ma kono wacho ni wang'e gima watimo kata mbele kanyo wang'eyo gi kaka dhi bedo. Koro wachni mogik Kizito kwatieko thuolo marwa emorumo. Wageno ni weche biro bedo makare ne jatend piny Kenya William Ruto nikech gi lak seche to wang'eyo gima timre kata masa mar Kenya. Got poth poth oridore to koro koride wacho nang'o? Kik akier ahinya obi ka pi koni ka rech koni oyude resruok. Wageno ni onyalo yudo kaluwore kod yiero nikech bende nitie jok mago agogi kocha josiasa kaka oting'o sudi giri wacho nang'o to be iseneno jatend piny Kenya modhi tielo achiel koro kanyo mwarito to ni dhi bedo nade Joyce. Wan kwatieko to pod oduogo mana kaluo ka ni koth chwe to mana kaka nowacho nang'o janyao biro ng'eyo ni koth ne chwe chieng' ma ji keyo. Dong wakawo rapur to wakete e gokwa to wadhi e puodho iwacho nang'o rapur ok ng'aw e gama. Ng'ama ng'awo rapur e gama biro yudo ka dero ni nono to dero ka opong' gi chiemo to ji chiemo to ji ober ma dong piny ber. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walid ne nyakora Ramogi Ajwang'. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation nyakora Ramogi Ajwang' inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Ang'isi kanyo ni gazet odiochieng' ma kawuono menyo mana ngima mano mar Ngugi wa Thiong'o. The Standard ondike kae ni Ngugi's last word, ka Daily Nation to ondike kae ni weep not world. Inyalo nyiewo tisomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani aduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. MC the one and only MC Cox. Kiyiero tiluonga ni Kokoto. Bro padi Kokoto. Ngima timore ne ng'ato ang'ata e yo mopogore opogore, gi lokruok e weche mag keny, weche mag pesa, ngima mar del, tudruok e kind ji koda weche mamoko. Kapo ni in gi paro ni in gi tuo mar paro, ber manyo kony. Ok rach wuoyo gi ng'ato e wi chandruok moro ma in godo. Wanyiso ni wadewo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tona paka paka, hey. Mano mor miwuoro e chunya. Sama Yesu oloyona, tona paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Ka diher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondo idial star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakeloni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakeloni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Lunda Mo. Leo tunavunja kitanda. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 13 bang' saa 1 mar okinyi machiegni twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono chik tiyo gi mbui. Tarik 22 dwe mar 5 higani oboke man kod paro mano mar chik mageto loko kaka itayo weche mag tudruok e pacho kae ne ochopo e apisi mano mar od bura mamalo ka bende mano en paro mano chwal kanyo kod jaod bura mano mar Aldai Mariana Kitanya ka bende paro makamano mar chik geto gayo nyithindo kuom rango kaka itiyo gi mbui. mbui kata gayo nyithindo mar mondo mi kik donje gigo maricho kata kik ne gigo maricho manitiere e mbui kacha. Paro ma kamae kaluwore ni nyaka sani koro entiere e od bura mamalo. Nitiere jogo ma orwako paro ma kamae e yo makare, kata kamano nitiere jogo ma orwako paro ma kamae e yo ma ok ni kare, ka giwacho ni paro ma kamago biro bedo ka rocho weche mag data protection e pacho kae. Adiera nitiere kanye? Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod director weche mag mbui mano matiyo Sutantra. Aya, obo bedo kong'isowa ni Sutantra no to tiende nang'o? Mano John Opiyo. Oyawore John Opiyo, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Erokamano Joyce, oyawore. Oyawore ahinya. Ne jo kamera wabe amoso kuma gintiere. Gikawo mos. Ka gi transmit gini ne Joramogi mondo one twak. Kendo achako amoso nyikwa Ramogi kumoro amora ma gintiere okinyi makende ni. Noyawore uru. En penjo maber nikech wawuoyo e weche mag mbui mondo wang'i ane ni to chike miketogi ere kuonde ma gibeyo godo to ere kuonde ma be ok ginya bedo godo mabeyo ne japiny. Nikech seche ma chik ikelo ni mondo ota weche mamoko. Koro kaka ma mbunge ma Aldai Marian Keitani no propose amendment mag chike matayo mbui ma nyocha osebedo published ma koro itere e od bura mondo wuoye. To kata kamano kaka japiny onego wang'e ni to chikni ere berne ama ere rachne, to ere kuonde modhi konyo, odhi konya ama ere kaka japiny dhi konyore gi chik aina ma kamae. Nikech mokwongo ng'e ni samoro amora ma ibedo gi chik, bill seche mi i propose bill, to bill ni onego bed ni foundation mobedo anchored on in our constitution of 2010. To kwang'iyo bill ma kamae, mano iluongo ka nyalo mana wache kod dho ngere, en the Kenya Information and Communication Amendment Bill mar higa mar 2025. Adiera bende ogure e mise mago mag pend chike ma pacho kae kata constitution ma pacho kae. Nikech chik moro amora to kikele idwa keto chik moro nyaka obed e mise mar chike pend chike ma Kenya ka mano kale higa 2010. Ok inyal timo gimoro mopogore gi chik kaka chik dwaro. To nikech ka koro ing'iyo bill mar mbui ni to wadhi e act marwa e constitution marwa mar 2010 ni ere kaka Bill of Rights, Bill of Expression bedo anchored e wach chik mar internet ni. Nikech kwang'iyo proposal mar bill mar Internet and Communication Bill 2025 otemo keto chik kaka nikech japiny oseywak nikech ineno ka seche moko nikech kiyudo kaka the mover of this particular bill Marian Keitani kete iwacho ga ni pach jandiko opogore gi pach jasomo. Koro en pache nikech en ng'ama en e drafter mar bill ni owacho ni jo Kenya osebedo ka ywak ni bill ni ni internet service providers mago jok mamiyowa nini tudruok mag mbui gi kwang'iewo data bundles wadonjo Facebook, social media inwang'o ka seche moko ang'iewo data mar 1 GB lakini kapok atiyo kode maybe atiyo mana kata gi 1 MB to inyisa ni time oserumo, pesa no dhi kamano adwa ng'ado machielo. Koro ng'eni king'iyo kaka owacho ni mane gima bill no dwani mondo timre nade okony iluongo consumer cha nang'o gi dholuo jang'iepo ama ng'ama tiyo gi mbui ni mondo okonye ni kopo ni ang'iewo data mar 10 GB to onego olasta for 1 month. Ok onego bed niya ni maybe atiyo mana gi 5 GB ama 10 GB within the month. Ni ote ni bundles magi go osetimore nade oserumo onego ing'iew ama kineno ka expiry date time cha ochiegni tichak ing'iewo of the same value mondo extend ni. Ineno mane pach jandiko. To koro wan pach kaka josomo wang'iyo ni nikech ka koro ing'iyo chikno king'iyo section 3C 3A wacho mokwongo ni ISP, Internet Service Provider, magi jok ma miyowa platform mar mbui mwatiyo godo mwang'iewe data mwang'iewe bro kawo bro assign unique identifier. Gibro miyo ng'ato ka ng'ato Kaka gimoro ma kaka for example kaka ID iwacho ni kisechopo above 18 timi ID. ID no ng'e ni opogore gi mar babau, opogore gi mar Kila mamau, ng'ato nitiere in kod gi ker mare ma ka makende. sirikal dwa manyi to ka gitiyo gi namba mar ID ni no to gibro timore nade, gibro yudi. Koro inwang'o ni e pend chike ma obedo proposed gi MP wacho ni seche ming'iewo data ni nitiere billing system ibro keti, to billing system ni kokete to obro assign unique identifier ne ng'awa, ne ng'ama tiyo gi mbui ni. Ma kasto 3C wacho ni kendo ko e higa ka higa ibro nwang'o ni ja ng'ama provide services gi, obed Safaricom, Airtel, nini, jok ma wacho wach mbui gi te bro bedo ga ka submit data ne jomage, ne Communication Authority of Kenya ma en e regulator. En emong'iyo kaka chike mag tiyo gi mbui gi tudruok gi onego luw e yo makare gi chike. Koro ibro nwang'o ni ati ni jogi kawo information ni to share kodgi. To gima ok wang'eyo nikech iwacho niya gini obro assign customer a unique identifier to obro bedo ga be gi tracking. Magiwacho ni gin gibro track usage of data. To obro submit to the authorities customer information in a readable format, gimoro manyalo somore. Mano ema ne kelo miyo jo Kenya bedo kod to moro ni wechego mag data protection koro biro bedo ka e yo machalo nade. To in korka kori Jona mokwongo kata kapok iduoko penjo ma kamano, kwang'iyo bill ma kamae mano Kenya Information and Communication Bill of 2025, in kaka jalony weche mag mbui iparo ni ma en paro mowinjo bed ni kalo koso owinjo bed ni kik kale? Ka ang'iyo chikno, paro ni to onego bed ni onego ng'iye gi yo matut kapok okale. Nikech gima japiny onego ng'e ama information monego mi japiny ni ere kaka data midhi terni en data mane. Nikech king'iyo act mar Data Protection Act 2019 oketo mise kaka inyalo kawo data mar ng'ato be kaka kata kaka itiyo kode. Iluongo gimoro ni data minimization. Nikech seche moko inyalo collect data mang'eny to control data ni seche moko tami ma i end up ni data mokaw ni dhi lwar e lwet ng'ama rach to chako tiyo kode e yo moko timore nade, moko winjore. Koro gima onego bed ni MP ni mheshimiwa ni nyiso ji maler ama the movers of this particular bill. Gima onego data midhi terne communication yearly ama seche moko ng'ato nyalo request ni ka en gi tracking device to kochuno ni obed yearly kaka chik wache. Onyalo gocho ni adwaro information makama koae e unique code identifier makama, miya ni information. To ng'e ni information ni kotere to nyaka obed in a readable format, which means gima japiny bedo gi to ni to seche ma information ni oter ere kaka idhi ti kode. Ma nyiso ni ng'ato dwa ni mondo oluwa kaka tiyo gi yora mag mbui, gigo matime internet. Nikech king'iyo Joyce e yo maber sani, samoro amora ma idhi kawo sim card, kwanza simu nitie gi gimoro iluongo ni email. Unique identifier mar ang'owa? Mar simu. Simu ka simu nigi unique identifier mare. Secondly, kadhi kawo line mondo ati godo e simbani, sani chik ma Kenya dwaro, king'iyo chik manokal mar nini ne en 2019, ni nyaka ng'ato ka ng'ato dhi gi kipande mare seche mikawo line cha mi register, nikech en chik moseketi ma seche ma ikawo line ni kuom service provider cha details ni igoyi nyaka picha, nikech noyud ni ji ne kawo line ni to ne tiyogo e weche moko owinjore to dhi owito line ni. Koro tracing kopo ni gimoro oseneno marach ama ng'ato osetiyo gi e yo moro, janjore moro osetiyo gi line to nok nyal timore nade, nok nyal yude. Koro gima ne chik dwaro ni mondo ka akawo line akete simba ni, it will be very easy to know ni mano to namba kobedo tracked kotimo gimoro to onyalo bedo tracked to it is assigned to someone. Iwacho ni namba ni en mar ng'ane, ng'ane mano timo gima cha chalo kama. Aya, mar ariyo seche ma atiyo gi simba ni, nitiere gik moko oko ka telecommunication iluongo ni mast. Moko chumbe moko madongo dongo manigi gik moko machalo aerial e wigi, mondo awach mondo japiny owinje maber. Seche ma adwa go simu ka kata adwa gocho ne ng'ato Kisumu, Mombasa, tibro yudo ni mast mani ka bro locate kuma simba ni nitiere to connecta gi immediate mast ma ng'ano chiegni godo To ng'acha timore nade to oro signal cha e simb ng'ano to wayudo that communication wachako wuoyo. Ineno, because ka en tracking already, phones, sim card nigi ways ma ginyalo timore nade, ginyalo bedo go To tracked godo. Kopogore kod tracking ma kamano, nikech wacho ni bill ma kamae bende opiyo owinjo bed ni ng'ato tiyo kod ID mare kapok o access mano social media platforms, obed mano WhatsApp, Facebook, Instagram kata LinkedIn, kapo ni bill ma kamae okale ka bende iwacho ni weche ma kamagi idwaro mar mondo mi oga kaluwore ni nitiere jomoko madier adier e kinde ma kata odwa register mar mondo mi obed kod Facebook account to jomoko jariambo e hikgi matiende ni ka intiere kod national ID card mari to ok inyal riambo nikech kiketo aketa kacha date of birth mari to obo ng'eyo ka in above 18 kata in below 18. Bill ma kamae te weche ma kamago obiro bedo kokonyo e yo makare nikech hie hie iwacho ni en mano mar gayo nyithindo kuom rango kata tiyo gi mbui maricho e kinde ma koro gitiyo kod mbui kacha. Nikech Joyce, gimoro amora kitimo nyaka bed gi rachne to nyaka bed gi berne. To controls be nyaka bedie. King'iyo kaduoki mane e chike mag Data Protection Act 2019, iyudo ni Joyce, seche moko wan e public koro kaka wan kodi ni ng'e ni seche mabiro e Ramogi ka ma koro gini bedo aired kata e YouTube kata e Facebook page maru, I consent to that ni mondo uti gi image mara seche ma koro watimo discussion ni mondo obed ang'owa mondo oti kode oko kacha. To nitiere seche moko be ma inyalo tiyo gi ng'ato nyalo goyi picha kumoro mikia to odhi o misuse picha nini ineno e yo moro mok owinjore ma koro result gimiluongo ni cyberbullying. Ineno koro ng'e ni chik ni be biro mondo control the digital ecosystem ma wantiere to curb cyberbullying. Nikech iyudo ni nitiere ng'ato nyalo create account, inyalo yudo Joyce, idhi yudo ka ng'ato okawo pichani modhi o create go kata account moro mar Facebook. Mondiko Timore kendo mang'eny nyingi ahinya. Ni ma Joyce to chako solicit money ama ketho nyingi ka timore ang'o. Koro ji nyalo paro ni ma en Joyce, kumbe ng'ato timore nade tiyo gi pseudo account mar ketho gimoro. Nikech ka koro en e that perspective, nikech odhi konyo waseyudo e digital ecosystem ka wan kaka joma tindo, nikech ma era wa mar digital, wase misuse that platform ma wase infringe rights mag jomoko. Koro kaka an be ok adwa ni mondo rights na obed infringed gi wach mar chikeni e kaka onego bed ni ang'owa ni ng'ama chielo batimora nade ok a infringe rights mage, nikech inwang'o ni e social media ka ema oseketo ji mang'eny obedo depressed, joma ng'eny ose commit kata suicide because of the kind of bullying matimore ang'owa e social media ka. Ma ka that is the core intention ni chikni nyalo konyowa mondo wakab issues machalo kaka ni ng'ato nyalo impersonate, ng'ato nyalo kawo information ma ok adier mo okete Instagram, okete TikTok, okete Facebook, to en gimoro madhi timore nade dhi konyo maka koro shida oneno ka ng'ato wuoyo kata kuomi marach ama otimo gimoro mok owinjore, wabro timore nade en ng'ama inyalo fuati mayud ni ng'ani ema otimo gima kama mok wanyal biro ni ka ng'ato okawo John Opiyo odhi oyawo go another Facebook. Mano emomiyo inwang'o kata ka itimo verification mar X, formerly Twitter, ama Facebook, inwang'o ka gimiyi ga blue tick nikech your account is authentic, gik mi post gin gik ma meki, gin gik ma pachi mok ikawo mar ng'ato itimori nade ikelo. Then mondo mi gitim ni authentication, ibiro nwang'o ni idwaro nyingi masie, then plus a copy of your ID. Ineno, because gigi be osebedo ka timore mondo wabed authentic, nikech kidwa ni ti gi e yo yore mag mbui gi e yo makare to nyaka koro wabed authentic, nyaka wang'e niya ni chike nitiere magayowa e tiyo gang'owa gi weche mag mbui gi weche mag tudruok gi ma an be ok anyal timora nade, ok anyal ketho chik ng'ato nikech an e freedom of speech or freedom space manyalo timo gima dwaro. Inyalo timo gima idwaro, lakini nitie kuma chik koro chopie ni kuma ichope ni to koro i step rights mag Joyce, i step e rights mag John, koro i step outside the boundaries mokete e timruok nade ng'iyo weche chikegi. To be adier obiro konyo e gayo kata jogo ma donjo e mbui kacha, nikech ka wang'iyo gini adier otemo mar mondo mi korka komachielo kwang'iyo kwawere kod wechego mag data protection, ka wang'iyo otemo mar mondo mi oga kaka nyithindo tiyo kod mbui. Nyithindo seche moko nyalo kata kawo ID mar janyuolne to donjo odonjo godo kacha to koro ng'ato nyalo paro apara ni ma en ng'at maduong' kara en mana nyathi. Mago to seche moko inyalo yang e yo machalo nang'o? Koro ng'eni e digital platform ka ama digital ecosystem en en yo moro makare nikech inyalo trace, inyalo ng'iyo kaka inyalo mako ng'ato. Enyewe ibiro yudo ni nyathi kata inyalo yudo kata ka kata sani inwang'o kata ka nyathi odhi e high school to pok oyudo kata ID, tibiro yudo ni ing'iewo ne simu moro matin to register ang'owa gi ID mar janyuol. Register gi ID mar janyuol. Koro onego bed ni janyuol ng'e ni chik moro chik be kachakore achaka onego chakre kata gi ei ot ni to ere ka nyathini adwa miye ID mara mondo o register godo e platform moro amora e social media ka, ere controls mantiere, nikech kopo mess up e platform no to register gi details maga to an idhi timruok nade, an emi idhi manya ipenja ni in iwe nyathini otimo gima kama e mbui to tiyo gang'owa otiyo gi ID mari. To aneno ni it is good kopo ni wadwa ni mondo wa regulate, onego wang'i ane kata e chikni watem medo rido iye, wang'i ane to ways mage ma koro wanyalo keto go methods moko ma tight sana ma kata ka nyathina okawo ID na o register godo ama oyawo go Facebook account ama o register godo kata line moro makia, ere kaka nyalo timore nade, ere kaka nyalo ng'eyo kapok gigo motimo ama kopo ni onyalo timo gimoro marach gi namba no mondo kik atimra nade, kik oyudre shida, an be kik atimra nade ayudra shida, nikech mano gima osetimore. Inwang'o ka ng'ato konyo kata ID ni, emomiyo king'iyo iluongo ni fourth generation ID manitemo kel cha, nitemo kele mondo at least okab issues mag security, ineno kak machalo kaka biometric, your personal identification data, mondo ong'e niya ere kaka kata ka ayudo ID ni ok anyal tiyo kode ka onge wuon gima nyalo timore nade monego bed ni authorizer mondo ati gi ID ma kama. Koro chikni dhi konyo e weche mag ng'iyo mbui kae mondo gigo ma galagala kik timre, lakini gima onego bed ni wabedo kwa ng'eyo ni to information, nikech regulation to ber to en data mane ma koro ikawo titero mbele kocha. Mano is the question. Aya, adwa nokaw yueyo madundo. Nyakora Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi kokalo e namba wa mar ote machuok 23600 kaachiel kod Facebook gi YouTube mwantiere achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ote magi abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa, kik idhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod John Opiyo, director weche mag mbui Sutantra Africa. Watwak otudore kod chik tiyo gi mbui. John, aneno ka ng'ato ochwalonwa ote moro kae, ka bende onyisa kae ni Joyce, ng'ise jalony e weche mag mbui mar mondo mi omed leronwa weche motudore kod data protection. An dak aseyie gi wachno. Nonro magwa duto gi gima watimo e mbui donge sirikal koro biro bedo kong'eyo. John. Ng'eni gimoro amora mitimo to nyaka chik bede mondo wabed gi lwase makare mwanyalo tiye, mwanyalo communicate, mwanyalo time gik moko. Chik nyaka bede. Chik kobedo eka kelo gimoro miluongo ni discipline. Nikech kata in personally nyaka ibed gi chik ma guide. Ing'e ni kopo nadonjo tich saa 2, onego bed ni saa 1, saa 12 asechiwo, aseikora mondo saa 2 otimre nade? Oyuda tich. A tich kumidhieno be chik nitiere madwari ni saa 2 onego bed timri nade? Onego bed ni isedonjo e tijno. Ma kiketho chikno tibiro yudo ka ok itimri nade? Ibro bedo oko. Data protection nikech Data Protection Act of 2019 mano establish kata Office of the Data Protection Authority ama commission mane ng'iyo weche nikech waseyudo ni seche ma digital ecosystem weche mag lwase mag tiyo gi mbui gi biro nitie weche mang'eny to nitie rachudhe be matimore nade ma ni e mbui kae matiyo gi platform ni mondo oketh gik moko. Ineno okos bullying, okaw data mar ng'ato. Koro data protection nobiro ni mondo okonyane ni kopo ni adwa share information mar ng'ato ama adwa kawo information ir ng'ato. Nitiere ng'ama iluongo, nitiere ga data subject, nitiere data handler to gi data processor. Data subject en ng'ama umine data cha kuome. Ng'ato ok nyal bira bira to chako nyisi ni adwaro Joyce, adwaro your date of birth, adwaro your ID, adwaro nyako nyisi ni adwaro information ni ama adwaro data ni koa kuomi, adhi timo gima timore nade, gima chalo kamae. Onego ibed aware ni seche ma data ni ng'ani kawe to kawe kimiye consent, iyiene ni mondo timre nade, okaw data no. Embe kaka odhi process data ni mondo ti kode, embe nitie chike ma nyaka oluw e tiyo gi data nini. Seche mosekawo data nini mobedo godo, nyaka provide, nyaka onyis niya, data makawo kuome ni adhi tiyo kode e yo machalo kama, to kama be kaka adhi rite mondo kik otimre nade, ofole another e lwedo moro marach. Koro data protection nobiro ni mondo okonya kaka ng'ama tiyo gi mbui, momiyo ng'ato kik kaw information mara dhi tigo e yo moro marach. To waseneno nikech kwatemo, ineno ka sirikal seche moko gitemo rido weche mag mbui gi. Tinwang'o japiny ka bro wacho ni the government is infringing on their rights of speech. Ineno freedom of speech ma is enshrined on the constitution of 2010. To ibro yudo ni kosemiye freedom ni mar speech ni, to en bo chako kawo freedom ni otiyogo marach mar infringe ng'ama chielo. Koro ng'e ni chik ma kama seche mobiro nyaka wang'e nikech en ng'e ni chik ni kwasome en ng'e ni king'iye to deal mana gi weche mag internet and communication. Ineno to gi how billing cha mondo o protect consumer, mane ema nitiere pach jandiko mondo protect consumer. Lakini big question monego bed ni Mheshimiwa Keitany nyiso japiny ni to ere kaka data ni dhi bedo protected as anchored on the Data Protection Act to gi Communication Authority. Authority ma sie Communication Authority ni data mane ma gidhi receive koa kuom ng'ama chiwo services mag service provider ni en ang'o? To data ni ka giseyude ere kaka gidhi tiyo kode mondo gikony Japiny. To an kipacha neno ni bill ni biro mondo o regulate the cyberbullying nikech waseneno kaka joma tindo oseketo sirikal tesre. Matiende ni sirikal temo protect itself. Sirikal be temo protect itself nikech waseneno kaka ing'e ni sani opposition nie space manomiwa mar digital ecosystem ni ose create a good position for the government ma gimoro timore ni ji information ni kumoro amora ma ng'ato nyalo yudo information, access to that information matigodo. To odoko ni seche ma koro watiyo gi information ni moko nitiere mabedo propaganda, nitie moko mabedo mok adier, nitiere madier to nitiere mok adier. Kaka koro last week ne wawuoye ka weche mag artificial intelligence. Koro ibiro yudo ni ng'ato nyalo kawo information to from that artificial intelligence odhi otiyo kode to draft something moko timore nade, mok owinjore. Mabe kacha cha be nowacho ni mondo regulations obedi kaka itiyo gang'owa gi platform mar artificial intelligence, ma ka ng'ato ochiwo information nyaka obed tagged ni information ni owuok kuma chalo kama to ng'ama kamae motimore nade, ma ka en false information, ng'ano nyalo bedo accountable to that particular data or information mo share e social media platform mondo okony. Koro king'iyo gini nikech generally Kenyans, we are leading when you look at the internet usage ma Kenya ni malo sana. To kasto online war be jo Kenya bere kabisa, mok inyal chako kodgi online war, mano gitieki. Ineno kaka nyocha ka gisedunyore gi sirikandwa ni nyocha gichak gi cross nyaka border ma gidonjo Tanzania. Ma ok bi miyo ka seche moko weche ma koro iwacho ni seche moko ka gwenyruok osebede e kind ng'ato kod kata ka sirikal ok bi miyo chopo kuma koro ing'adonwa mbui, koro iwacho ni aa, koro kaluwore ni ng'ane ng'ane en koro odhi kama rach, koro en to koro ing'ado ne mbui mare, ok onyal tiyo godo kapo ni okal chik ma kama. Mbui to ok ginyal ng'ado. Mbui to ok ginyal ng'ado, to ginyalo ng'ado ne specific individual motimo makosa, nikech it is our right to have the information, it is our right to share the information ma legit mwang'eyo mitiyo godo, to ok wanyal tiyo gi information moro marach. To sirikal be ok onego bed ni ketowa e kona ma koro gidwa ni mondo seche mimiyi kata ni internet ni ipimonigo e kiwango, iwacho ni John nyocha itimo marach, nyocha ipingo sirikal ama nyocha iwacho gimarach kama kama kama, koro wa control kaka itimori nade itiyo. Lakini chik to en gima ber nikech platform moro amora, kumoro amora, kata obed mana tugo kata mana football, nitiere mana gi chikene. Ka ji osedonjo e pap, nitie players, player and spectators nyaka gitimre nade. Spectator ka ni oko kacha ok oyiene mondo odonje ei pap, japap oweni jatugo, japap ng'ama tugo ei pap ok nyal tugo ang'owa oko kucho. Koro chik nyaka bede matimore nade ma guide gigi te. But the bottom line en niya, nyaka wang'e ni seche ma sirikal dwa ni mondo koro oket tracking device to gichak giket gi sign a unique identifier to the user of the internet, kendo gi require ni ISP o provide information in readable data manyalo somore ne Communication Authority ma regulate chikegi, en data mane tidhi obedo shared e yo mane, because ng'e ni the moment ma koro ok wan gi ler ka emibiro yudo ni ka chikni osekal to wabiro chako bedo gi issues ma koro kata iwacho no ni seche moko wanyalo chiew to wayudo ka X space otimore nade, olornwa. Wayudo kata ka Facebook olornwa kaka nyocha otimore e piny moro nini, Tanzania. Koro inuang'o ni koro government, they take control of everything. But as much as ni wan gi freedom of expression, the freedom of speech, onego bed ni wabedo gi boundaries. How do we collect data? How do we process that information? To ere e kaka watiyo gi information no e yo moro makare makelo ber to ok kel rach? Yes. Aneno ka ote moro odonjona kae, mano mar Shemotho wacho naluwo twak kendo amor. Onyisa ka ni Joyce, mbui ber but itiyo kode e yo ma ok ber. Due to increased unemployment, most youths have opted to earn through internet. Chandruok maduong' en tiyo gi mbui marach. Against the Cybercrime and Protection Act, all cybercrime suspects stroke cases are investigated by the Cybercrime Investigations Unit based at DCI headquarters. Kenya kae cyber cyber phishing and cyber harassment stroke bullying ema thoth. Nyaka youths ti kod mbui maber, otherwise ka ok oti kode maber to lead to prosecution. Odhi mbele kowacho ni njore mathoth tinde itimo e mbui kaka like phone hacking, swapping, WhatsApp hacking, then kaka yudhe osebedo ka keto jatend piny e mbui gi pichane ka obedo edited marach. That cyberbullying. Nyaka internet bed regulated properly. An asiro parono kabisa. Mano ote mar Obila Shemotho ma bende ochwalonwa okinyi ma kawuono. Nyakoro Mogere Jwang' med chwalo ote magi kotudore kod wechego mag cyberbullying ma bende isewacho ni nyalo konyo e gayo wechego mag cyberbullying. Wadong' gi thuolo matin to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kapo ni okal paro mar chik ma kamae, John, biro nyiso ni jogo duto mosebedo katiyo kod mbui, in kaachiel kod an, nyaka koro ji register manyien kose obobed kitime e yo machalo nade? Nikech adiera adiera paro ma kamae geto maneno ni kila ng'ato, obed e mbui moro amora, obed Facebook, obed Instagram, obed LinkedIn, obed kata WhatsApp kacha, to idonj kacha kod ID mari ma yango ni mayango hiki to yango adiera ni in ng'ama duong' moromo tiyo kod yoregi duto mag tudruok. Bobedo re-registration biro bedo kose koro inyalo time e yo machalo nade? Ineno ka nokal chik mar ni ja Kenya moro amora nyaka ka idhi kawo nini line mar simu to nyaka bed ni bedo gi ID, kitambulisho mari ID. To nineno ka nochak manochiw nyaka period. To kane jok mane period cha owe oko, nembni mane ok obedo registered nobedo blocked. Mano ok obedo authenticated. Ni namba ni obedo registered gi ng'a gi ng'a gi ng'a, nikech nidwarowa idhi e Safaricom ti register line manyien mondo a line obed assigned to you. Koro ibiro neno ni chik ma kama kosekalo to biro chuno ni jogo ma tiyo gi mbui nyaka koro gitimre nade? Nyaka koro gibed authentic, authenticity. Ma ok anyal luongora gi nying moro ma ok mara. Ok anyal impersonate ng'ama chielo. Mano be koro biro bedo ka yango ni ng'ato ka ng'ato nyaka ti kod nyinge, nikech adier kidhi kata e Facebook kacha, jomoko luongore kod nyinge mopogore opogore. Ineno ka ng'ato oketo kanyo kata ka tiyo kod ranyisi, an koro dahero datiyo kod nying mar Ajoy Nyarabito, ma koro ok ati kod nyinga mar Joyce Oduor, nikech ineno ka ji tiyo kod nyinge moko ma koro ikia kama e nyinge kose ma to nying mane motiyogo. Koro kata kidhi e social media ni koro itiyo gi Ajoy Nyarabito. Koro nyingno nyaka obed attached to you. Ma ng'ama chielo ok nyal kendo dhi yawo account ma take form of the same name. Ineno nikech the moment nikech gima gini temo regulate internet ose provide the digital ecosystem, ose provide opportunities ne joma tindo. Kendo iluongo ni digital content creators, kaka nyoro nya neno ni nitiere conference Kisumu mar digital content creators, jok mosebedo ka tiyo gi mbui ni e yore mag timore nade mag menyo. To nikech omiyo opportunity, ka ok ondiki tinyalo manyo gimoro, inyalo loso content moro tishare e TikTok, inyalo share X space, e Facebook, tinwang'o ka ibro yudo promotion. Thereafter inwang'o kata ka big companies chako contract mondo itimri nade mondo ilend negi kata product margi through your platform, nikech koro in gi followers. To mano this the advantage of the digital ecosystem. Koro kata obedo ni ose create opportunities ne wan kaka jomatindo, onego wang'e ni digit koponi ni seche moko inyalo we freedom, imiyi freedom ni tim gima idwaro to tim gimoro maber. To kone ka koro itiyo kode marach, ema koro nuts moko chak timore nade, ichak ridi kacha ichako wacho ni government timore nade, timore marach. Nikech inwang'o ka jomoko e iwa ka ema osekawo mbui ni tiyo gi yore motimore nade e yo maricho. To koponi chikni dhi bedo mondo kab jomoko ama manyo jok matiyo gi weche mag mbui gi e yo makare to dhi konyo. Nikech onge tiende mondo wadonjie wachak ketho chik nikech wan gi freedom of speech, aketh chik ng'ato nikech atiyo gi mbui, mano to dawe. Koro chikni kopo nokale, ji nyaka wabed authentic, nyaka ng'e ni kopo ni ayudo message kata hacking, because ibro yudo kata ka ng'ato ibro yudo ka ioro ni link moro e Facebook account ni ati Facebook account is being upgraded, waoro ni link ni ebu click on that link mondo itimri nadi update. Seche mi click link no tinwang'o ka Facebook account ni cha osetimore nade, osedhi ne ng'ama chielo. Olwar e lwet janjore. To ochako timore nade, ochako tiyo kode e yo marach, ama ooro ne ji messages mok odhi kare, ama okwa pesa, ama otimo gimoro marach. Koro ibiro yudo ni chik ma kama biro tayo ma ka gino otimore tibiro ng'e ni ng'ama no hack account mar so and so, wanyalo trace to this. Koro okonyo e controlling of cyberbullying and cybercrime. Koro biro miyo kata nini iyudo kata ni seche moko ng'ato nyalo timo gimoro marach e mbui, tinwang'o ni chikwa pok warido kata dhi e court. Ibiro yudo ni picha no maka ka natimo gimoro ti odhi obedo presented as a digital content before the courts of law, tiwacho ni maybe ng'ato nyalo dagi ni ah, picha no nobedo timore nade, nobedo edited. Mano ok gima natimore nade. Waseneno kata ka josiasa wuoyo, seche moko ng'ato ba wach to ka ang' otere kata e mbele do wacho ni an ok awacho gima kamano. Joge manotimore nade to in be ok inyal present that particular evidence. Koro onego bed ni gigi bedo assigned in such a way ma inyalo ti kode kata e courts of law to prosecute a case. Ka ng'ato otimo ni cyberbullying, takawo this information ni ng'ani otimo na cyberbullying e yo mok kare, okawo data mara odhi oshare gi ng'at mok owinjore without my consent. Ng'ane nyalo timore nade, inyalo tweye ama onyalo goye faini ama inyalo timruok nade, nikech sani ng'ato be ok nyal goyi picha to kete e billboard kacha to chako lando product gi image ni kapok itimori nade, kapok iyie. Nikech kopo ni ineno ka mano otimore, mano emomiyo data protection comes in, ma nyiso ni ng'ato kapok otimo gimoro nyaka oyud consent koa kuomi, to ng'ama dhi tiyo gi data cha be en be nyaka oket mikakati ni data ni ok nyal lal e lwet ng'ama otimore nade. Ok nyal lwar e lwet ng'ama rach. Koro gini to aneno kodhi control the cyberspace and the internet or the digital ecosystem mondo wabed gi nidhamu e tiyo gi mbui, nikech wasebedo kwatiyo gi mbui e yo mok ni kare. Ineno oyienwa criticism, but obed constructive criticism, to ok obed ni koro wadwa tiyo gi freedom ni we have freedom of expression Koro ji or abuse speech. freedom Koro makamano. ji abuse freedom makamano. Koro inwang'o ka gino kelo ang'o, kelo chandruok gi midhiero ne ji. Aneno ka John Ochieng ki John Ochieng Kirasia entiere Aedo West Kanyamkago. Onyiso ka ni Joyce Mosna Jalony John Opiyo ayie gi kaka olero weche mag mbui mano wuod dala. Ote machielo iwacho ka en oyawre Ramogi weche mag mbui aneno mana ka focus nitiere kuom gik ma ji share. Ang'o momiyo scammers pok omanya kaka itieko gi focus nitiere mana e minor issues? Opiyo. Ineno, for example, kwadhi e mbui, kopo ni odwa bedo kaka obedo drafted ni assigning customer unique identifier, ng'e ni nitiere ga gimoro e internet, e mbui ka, iluongo ni IP, identification personal. Koro kaka wan gi ID ma identify, yani kineno ID number ni to bedo tagged gi John Opiyo. Koro e gadgets mwatiyo godo iluongo ni internet of things kae, e simu mwatiyo godo ni, e laptop, tab mwatiyo godo gi, samoro amora midonjo e internet nitiere unique IP address mwa imiyega seche mo connect no. Koro e IP ni nitiere moro miluongo ni static, nitie moro miluongo ni DHCP. Static en ka isign IP na specific, a specific device to bedo mar device no mok inyal kawo IP no ichaki assign to a different device. Tinwang'o ka simbe wagi, every wifi mi connect bro provide a unique IP address ma anyalo connect e wifi ni to kachaka wuok kachaka dhi e wifi machielo. Machielo to chako kwanyo a different IP, koro ok inyal trace go maber. Emomiyo inwang'o ni seche moko jok mosebedo katimo scamming e mbui gi, inwang'o at some point they walk away with this kind of crime. Nikech nitiere kuma ok onyal bedo, ok onyal chimore godo tir minwang' ni specific device ema no cause this particular incident, ama ema notimo bullying, ema ne oscam, ama ema no hack kata bank. Ineno koro chuno niya ni devices gi to nikech kata sani ng'eni ka iwuoyo weche mag data tracking, ng'eni kata simbi Kidhi e simbe data usage, obro nyisi ni higa chakre wuok tich nyaka kawuono tich abich, onyalo nyisi ni mae amount of data mise consume. Secondly, kidhi kata e search engine mari, ibro neno nang'owa magi e search engines, magi e search sites masebedo kadhi adhiye in the course of this particular week. Simu is capable of recording all that kendo mi that information. To koro kopogore gi mano, ere machielo kaka mondo mi chikni okony e weche koro mag timore nade mag scamming. Koro kopo ni assigning of this particular unique identifier nyalo konyowa ka ng'ato bed ni otimo makosa e mbui. Ok ni mondo koro gi monitor whatever people are doing, but kopo ni ng'ato otimo makosa e mbui, ng'ato oyanyo wadgi, ng'ato bully ng'ato, ng'ato kawo image ni odhi otiyo godo e yo moro mok kare, nyalo timore nade? Wanyalo dhi mwa track mwayudo ni IP ma kama seche mane ng'ani timo gini nobed assigned IP machalo kama to nene e internet machalo kama. Koro wanyalo zone that particular area mondo watimre nade, wa get to know ni ere ng'ama notimo onjore ni kotudore gi weche mag ang'owa mag internet. Aneno ka ng'ato kae bende penja ni weche mag fake online adverts itimo e yo machalo nade. Ka Daniel ka nitiere Papondeti bende wacho ni an ng'ato ne osanda ka gocho na gi numbers 10 ma last 2 ema lokore ka agocho ne to ok oduoki, omiyo chikno nyalo konyo. Weche mag fake online adverts be koro inyalo ga kokal chik makama? Yes. Nikech koro wadwa ni mondo wa sanitize, iluongo ni ku sanitize. Koro chik dwa ni mondo sanitize, oket gik moko e yo makare, oluoki ma koro weche ma wuok koni gi koni ma ji tiyo gi platform e yo marach. Ng'ato okelo fake advert, inwang'o ka seche moko advert moro biro, to advert ni seche moko en inyisi kata ni school provide maybe kata course moro, idwa timo online course moro, to king'iyo adier gini ok en kata online course, tidhi register mi iket email mari, iket gimoro amora, kato bang'e ichako yudo ka accounts magi mobedo related, nikech ng'e ni sani in accounts are interrelated. Ibro nwang'o ni account ni mar Facebook obedo nini gi Instagram account, to omako TikTok, to mako X. Ma kopo ni ng'ato nyalo access one of your platforms to maybe tiyo kata gi one password. Inwang'o most people be ka gitiyo, ka giyawo kata mbui, sites mag mbui gi, tiyudo ni ng'ato otiyo gi password achiel across board. En maber, en kare koso ok ni kare? Mano ok ni kare. Ok onego bed ni itiyo gi password, en password achiel ma kidhi e M-Pesa to en password achiel, kidhi e Facebook en password achiel, kidhi e email en ena password achiel cha. Mano miyo janjore tich mayot mar timruok nade, kawo kose access, nikech sani neno kaka Google most of inwang'o kata seche moko ng'ato gocho ni mipenjri to ng'ani ogocho na namba na oyudo kanye. Ni nitie ng'at moro man gi namba ni to o store search information e Google space. To Google space mare ok oketo strong controls. Koro ng'acha dhi timore nade? Emomiyo tinde simu inwang'o kata ka kata kidwa login e nini mari, e Facebook account mari, ibro yudo kikwayi two factor authentication. First ibro chiwo password mi mano cha, then namba mar simu. Koro namba mar simu cha itimruok na kanye ma code bire, to code ne ma koro iketo to yawni. Kata kidhi Gmail, kata kidhi any platform mikete two factor authentication. Seche moko ba you are required mondo iti gi biometric mari machalo kaka iluongo nang'owa lwedo, lith lwedo, mondo i access godo a specific site. Koro seche ma gigi are in place, kopo ni kata ki iyawo social media, mi control your social media, gimoro ni ng'ato oro ni kata code moro ni e bune watimo upgrade, ta oro ni code no, donja ne code no mondo iket e Facebook mari, mane kaka Facebook account bedo hacked, or Instagram, or all other this social media platform. Nikech nitiere jokuoge, nitie jokuo ma ti ok ti gi bunde ama giti gi beti gi rungu. Gin gibeda bede e mbui kacha cha ging'iyo ni ng'ani system nini bo secure go, ben gi proper security mok anyal timora na ma anyalo access. Ka giyudo ka mari no nyalo access to gidonjo to gichako manipulate. Yes. Koro chik onego bed ni bedo matayo Weche kaka itimruok nade itiyo gi mbui mondo wabed gi discipline kaka jok matimore nade tiyo gi mbui kik mondo koro wabi abuse mondo sirikal koro step in koro dwa control gigo mwatimore nade mwatime mbui. Ka watieko aneno ka Oluoch Paul Audi ng'isa ka in Joyce Oduor gima dhiera kod NIS gima timore en ni nonro margi ok gitim moriere nimar kata piny owacho ka ochopo sa campaign to gin bende gitiyo kod mbui marach koro ma ema jiwo jopiny e tiyo kod mbui ma ok ber ka giketo maino to wanyalo bedo kamoro. Wachni mogik Opiyo ka watieko mago mana moko kuom ote ma nyakwa Ramogi Ajwang' chwalonwa. Erokamano. Koro nikech kwang'iyo weche mag mbui gi ose create opportunities ne joma tindo kendo nitiere joma sani yuto gi nitie ng'ama obedo abeda an kata Nairobi ka tatiyo ne company moro kata US, South Africa, China tatiyo ta an gima timore nade. Mokwongo akwayo sirikal mondo kaka ne gin gi vision mar putting digital superhighway cha gitimane connectivity no nyaka e kor gwenge gitudre gi counties mondo wang'i ni weche mag digital gi ochopo digital hubs ka oketgi kendo gitiyo. Internet manikete e chiro ka chiro ka wifi ka onego bed ni oketgi e kuonde te to onego oketgi ka be gitiyo ok en amata mana ketogi to ok ng'i ang'owa kaka gitiyo otiyo kawuono to kiny otimore nade orumo. Ne joma tindo matiyo gi social media, social media en e gima ber motimore e age ma wantiere ni kendo osemiyo opportunities wanyalo tiyo kumoro amora nitie jok manyalo tiyo kata e ot ok ochuno ni iwuogi to wawekuru abuse freedom ma wan godo momiwa mar tiyo gi social media no. Koro wati gi social media e yo moro makare ma kata government ok nyal chako biro mondo oketnwa vikwazo mondo control kaka watimore nade ok wagini. Mogik ne jood bura onego bed ni jaod bura mokelo mo draft piece of this bill onego owuogi to explain ne jopiny gino mawinjore e chikni to onego oluong iluongo ni ng'e ni Kenya in constitution ma 2010 nomiyo ni kidwa timo gimoro amora nyaka iluong public nyaka iwinj pach japiny. Koro onego giluongwa kaka jopiny mondo wan be wachiw pachwa ka nitiere kumoro marach wacho ni kae maybe gima ni wacho opogore gi pachwa to wan pachwa ne neno kama koro kose kawo paro gi te to wadwa bedo gi bill ma kata ka koro ang' otere e parliament kucho mokale mobedo chik to en chik matayowa e yo moro motimore nade makare. Erokamano ahinya John Opiyo, director weche mag mbui Sutantra Africa kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed kod twak maket kod mae. Nyakora Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo okinyi ma kawuono. Wageno ni paro ma kamano adier adier ibo bed ka ikawo pach jopiny kapok okale e od bura kacha mar mondo mi kata ka iketo chike to gin chike mabeyo manyalo gayo weche maricho matimore e mbui. Nyakora Ramogi Ajwang', wakawo yueyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. MC the one and only MC Cox Kiero tiluonga ni Kokoto. Bro padi Kokoto. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. MC the one and only MC Cox Kiero tiluonga ni Kokoto. Sorry, in fact, let me tell you the truth. Okera mbanya, ira fuok. This man is a scam. Abro padi Kokoto. Ano chunya. A scammer? Oromo dak koso koromo dak. What do you want me to tell the current MCA? Ineno dhogi mar omena no. Inyalo go brach. Apenji tableno koro ni kanye? Tina Christina mama rabudo Nyar Kisumo dundo herana Kalando berni osetamo wang' chuo mama Jobisemi kalando Ay ay atina kalando toto Supa berneno Atundo nyanyaro mama Kalando yicho piesirembe pacho Yeah, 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 mama. Tina, dia ni nyadundo. Ilos koda mama. Karena ngo mama. Yawe ilo node. Atini miyo nyiri dhao. Christina mama rapudo. Nyar Kisuma dundo erana. Kalando berni osetamo wang' chuo mama Jobisemi kalando Ay ay atina kalando toto Zupa berneno Adundo nyar maro mama Kalando yicho pie sirembe pacho Yeah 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 mama Tina Atina nyagi Monica Monica nyajosida Mami chendo Neka nyiri dhao gi nyingi mama Christina mama rapudo Nyar Kisuma dundo herana Kalando berni osetamo wang' chuo mama Jobisemi kalando Ay ay atina kalando toto Zupa berneno Adundo nyar maro mama Kalando yicho pie sirembe pacho Ay ay atina kalando toto Christina nyamaro Ay ay atina kalando toto Christina nyamaro Mama adundo berneno yo Christina Nyamaro Mama adundo berneno yo Christina Nyamaro Ay ay atina kalando toto Christina Nyamaro Ay ay atina kalando toto Christina Nyamaro Mama adundo berneno yo Christina Nyamaro Mama adundo berneno yo Christina Nyamaro Ah Mana tina nyajo Kisumo Ay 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 Mama eh Tina biro mama Tina biro Tina biro nyathi Kisumo Tina biro Tina biro koro wuotho mama pole Tina biro mami dawa dawa mama pole Tina biro koro kech kayo mama pole Tina biro koro wiye bara ng'iewo ne dawa Tina biro koro wiye bara ng'iewo ne dawa E mama ichonere Nyakoramogi nitiere kit thumbe moko ma kata ka iwinjo gi e sani sama walose niendi ka igoyo nyakalondo kata samoro inenogi e TV nyaka ipenjri ni to jogi tinde ni kanye kata ng'at mane ogo thum niendi en kanye. Mano emomiyo wakawoga thuolo mar mondo mi wamany jothumbewa gi eki kokalo e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV. Adwa ni mondo mi anyisi ni en odiochieng' machielo kendo mwadwa bede kod achiel kuom jogo eko ma bende ang'e ni thoth ji penjore gik mathoth ahinya komakore koda thume mane ogoyo mar Tina Biro. Kata kamano, en wuoth mane okelowa nyaka Ndhiwa manitiere ei kaunti ma Homa Bay to wadhi nyaka kamoro ni Rapedhi to wamanye mwachopo ei Ndhiwa town kaendi mar mondo mi waluwe kuma ne otime gigene mondo wabed kode piny wago kode mbaka omiwa sigande mar weche mag thum to maduong' mogik ni tinde en kanye. Moko kuom sigana mane oloso koda ber ma onene thum, puonj ma oyudore godo duto te wadwa yudo e chenro ni endi kawuono ni endi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, wan kod Alo Jarapedhi madwa miyowa mbaka matut ahinya momakore koda ngimane mar wechego eko mag thum. Kete mana ka, mana kaka ineno ni endi en aena kama wadwa goye mbaka kwachung' kendo waling' kama kwachung' achung'a kama wago mbaka mos kod jaduong'. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano. In nade? Antie maber. Eh, ndalo mang'eny. Nyasaye orita. Ing'e ni thoth ji biro yudo ka samoro penjore ni to Alo Jarapedhi nodhiga kanye? Eh. Pod Nyasaye orita pod antie. Yes. Eh. Kendo komano be pod ago. Pod igo thumi. Eh. Erokamano ahinya. E mama yelele, yiwitina yelele. E mama yelele, Iyudo ka sani endi ng'ato penjo ni to jaduong' mane kata joma ne owero wendni endi mar Tina Biro isebedo kanye? Alo Jarapedhi. Erokamano. An asebedo ka an Kisumu. Ji mang'eny nagoye. Gocho mang'eny noluonga. Kanagoye mane mane agole. Iluonga oko kuonde mopogore opogore. Koro maduong' kabisa machakore kama iluongo ni Sunspot. Kogele. Agoye kanyo kabisa. To koa kanyo nowadar adhi Migori gi Loteng. Kanyo Oker. Kawago thum. Ya, sani endi gima samoro ji ng'eyo ang'eya ni to tinde ilal kanye? Mano e gima Okay. Erokamano. Ler ne ok ine maber. Oyuguno koro inyalo bedo kamoro itimo ng'ama duong' koro ing'iyo ni an to ka koro ka to ok anyal bedo. Afadhali. Okay. Aywe matin anyalo go call. Okay. Sasa koro gie sani endi ibiro yudo ka samoro gima ginyalo chakorwa godo en nonro mari nyingi manyingi manie opande ma sirikal ong'eyo kasto bende onyuoli kanye in wuod kanye nikech ing'e ni wabiro mwamanyi wayudi mana kitimo shughuli gi ei Ndhiwa ka. To Rapedhi to ing'e ni wachona ni mana ni nie tiende kanyo. An nyinga iluongo ni Joseph Alo Onyiri. To wuod Kanyalutu, Rapedhi, Got ka. Okay. Sani koro in jahigni adi? Onyuoli higa mane? An onyuola 1954. Mar 54. Koro an gi higa 79. Wow. Mano ng'eny. Koro sombi isomo kaendi koso nitiere kaka ne idhi samoro oko? Tok asomo asomo mana moromo. Kendo ne luwore gi lwedo mane nitie. Lweti ne nyalo. Koro an matin. Ne gitero. But agik e klas 7. E primary ma gweng' koso town? Koro fees ema odongo. Okay. Erokamano ahinya. Koro ing'e ni thoth ji ong'eyo thum mar Tina Biro. Eh. Mami pole. Eh, mama ichololo. Eh, mama ichololo. Eh. Kong'eyo ng'ama ne ogo thum. Inyalo mana miyowa sigandi mathin komakore koda weche mag thum to ere kaka ne iyudori e thum to ne en higa mane? Mago e thumni. Kaka idonjo e thum. E, adonjo e thum mwaka 71. Kapod an yang ka koro wach skul tama fees otamore to thum ang'e goyo koro adhi e thum. Koro abedo adhi Nairobi karomo mwaka 72 to Amunga okawa koro an kode e studio ne ma Kasanga. Amunga David Amunga. Eh, David Amunga. Ah. Eh, mabede Kasanga kanyo. Eh, kar iluongo na Alliance Club. Koro wabedo kode kanyo matin, wabedo kode kanyo to Ramogi biro gola kanyo. Ramogi George Ramogi. George Ramogi. Okay. Ema nobiro gola kanyo. Kona ni, ah, ma nyathi mana neno rapedhi cha. Akone ni an, ere gimomiyo igero jomoko to wantie. To joluo. Ako to jogo ema ohera mondo mi ati kodgi. Kona adwa ni wadhi. Koro en manogola mabiro ma mwaka 73. Bas ma wabedo kode 74. Koro 75 ni sida moko nobedo makae to a. Koro kana a to nitie bwana moro mwagocho kata sani. Noyudo ka ne en osiepna to no ogoche Kawere Boys. Koro en mane oluonga mwabede Kawere Boys. Ma imbe igocho Kawere Boys? Kabisa. Ah. Mang'eny kabisa. Eh. Okay. Koro Kawere ne wabedo abeda. Wagocho gocho mwaka 75, 76, 77. Ma ne wan gi Samuel Otieno Tito mane Otieno wewa tarik 4 dwe mar 8 mwaka 77. Samuel Otieno Tito jadolon? Jabes, ne en jabes wa, waluonge ni Otieno Gor Tito. Ma jayalo ni? Ma jayalo ni. Ah. Wago kode. Nogo thum chon? Nogo ojathum, ojathum kabisa kata masani. En nikech thumbe an mang'eyo en meke wende Nyasaye. Eh, nogo gita, nogo bass kabisa. Ah. Eh. Okay. Koro watiyo kodgi kae to koro kane owewa tarik 4 dwe mar 8 mwaka 77 ka wan Kisumo. Bas wabedo kae to mano yudo kwa we Kawere. Kae to adhi e Kiwiro. Kiwiro Boys. Kiwiro Boys. Be igoche? Kiwiro magoche mang'eny, mokach an marwako e Kiwiro. Okach Bigi. Okach Bigi. Ah. Okach Bigi ni noko jathum. Okach ne jangum. Boxer. Koro to nong'e go drum. Koro kane watiyo kacha cha to ne ja drum thagowa omer. Ko samoro omer ma thum lew. Koro ema kawe temo tonde kon e to mere kelo ng'a Bigi malich chaka ma be biro go thum ma ok biro go ji ka koni ma biro go thum. Ikelo ng'ama Bigi. E nopong' kata ndalo ma koro nyo koro go thum to koro nodoko thin. Koro mano bo atiyo kode kanyo. Nahero puonjo ji. Ma bedo kata gi kanyo ero wan Kiwiro kanyo. Wabedo go duor manyona. Puonje mong'e go thum, mong'e go bes. Jok mane biro to tonde ne ok dwar neno more. Osito. Kapod ne gichako, pod ne gipuonjore. Koro an bende aneno ka tich tek e Kiwiro. Aringo adok e Kawere. Akonegi ni manyuru koro kumudonje. Koro Osito odhi Kawino Lawi. Omoro odhi Kopiyo Hema. Mane kaka wagerore kamano kamano. King'e gimoro koro ne adhi apuonjogi e band ng'ato. Ng'at moro nong'iewo bandne ni Kisumo choyo ka wash kocha Migosi. Koro kure kuma ne wadhi watime adhi saa 4 tang' waa saa 10. Koro mana kaka obet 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 kaeto ma kaeto wago thum to wachako band moro no Yugis Rangers mar former, the former MP ma Kasipul miluongo ni William Oloo Tula. Kaeto koro kane William Oloo Tula ne wabedo ka to aneno ka nyithindo mane an go mane omiya ne nigi achaya hinywa ni mano girgi. Akoni kare mano ber. Akoni kare onge wach karomo maka 84 to awe thum. Koro adhi Iweyo thum koso iwuok e band ni? Awewe koro thum kabisa. Koro aduogo atimo mechanic, atimo driving, koro an anyalo loso geche kamano kamano. Ang'iewo tauso. Koro bedo bedo kamano kaeto John Yogo, the late Yogo mane igocho gi Ramogi. Jobiro gi ng'ato ni Ezra Kiche. Gikono omera, wadwa ni ing'iewnwa band. Chiyo jijo omayowa band. To kono omayou band nang'o? Koro sama oting'o marach, ni a koro komayowa, koro ng'iewnwa band. Akoni a to an dang' ok ang'iew band nikech ok ang'eyo ni to ubiro goye machal nade. Thum ma sani an nyaka nyocha awe thum akia gima thum en sani higni 16. Niya to hayanwa gik moko wadwa gocho ahero mondo ine haya nigi gik moko gidhi gigocho ahero. Ahero thurwa ka. Ahero. Donge mana an ana Kisumu koro gikawa kanyo koro adhi kodgi aneno kaka gigocho akoni sawa sawa e ugoye jo chi George Ramogo biro jothumbe mane en go oweye lang dola gini. Koro ka noweye koro odong' gi vyombo go kanyo. Koro vyombo go okoni a koro miya jothum takoni jothumbe nitie ka. To wawuoyo gi kiche gi yogo gini to gikawo to gidhi Nairobi to gikoni an ma nyaka adhi kodgi. Koro an e finance an mating'o gi nyaka Nairobi mondo mi gidhi gigo thum. Koro awinjo kaka gigo thum. Aba adich e yorena mag mtokni gi. Awinjo kaka gigo thum to akoni to ugoye magalagala mopogore kaka ne wagoye wende Ramogi gi ok go kama. Bas kata akawo thum kuom kiche tachako go thum to noyudo ka jaod Ramogi be nitie e ot ok nong'e ni to kare ng'ama go thum kowinjo ka thum ywak ma moparo man to mano mano donge wuod Otieno. En wuod Otieno chier. Kowuok to nong'o ka an mago thum. Chieng' ne makwongo goyo thum bang' higa 16. Kech nawinjo kigo gik mane ok donjna. Koro chuna magoyo. Bas agoyo wende kanyo 6. Bas koro awegi gigoyo kata gigoyo to pod ok gigo gik madwaro. Bas kae to koro akonegi ni an aringo adhi Kisumu ng'ato dwaro gari moro nitie kucho. Koro an adhi abiro duogo pesa na abiro kawo. Ni timo timo piyo iduogi to adok adhi Kisumu tatieko ndalo 4 tadok. Kadok tanwang'o ka gioro ng'ato Mombasa. Odhi oloso thum Mombasa. Gikona ni wanwang'o kamoro Mombasa ema nyalo konyowa. In medo meda pesa koro wabed gi 20,020 mondo wadhi. Kato wadhi Mombasa. Koro kanyo ema dok goye thum. Mano koro higa 2000. Bas koro adhi wadhi Mombasa. Wagocho. Gigocho koro abe chuna akawo thum manyaka Hezron Awiti Bolo. Winjo kaka thum ywak. Mano Ramogi osetho. Obiro chung' bas odhi yo kachopo to oduogo to kono adwaro wende 4 moluwore kama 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 inyalo gogi akoni agogi. Mago gik mwan mane wagoyo. Bas ogolo 30,000 to oketo kanyo to ka 10,000 to omiya. Ma tamiyi ma ibadho go soda. Bas ago thumbegi ma kaeto koro gini ema ambe koro aduogo akoni to ke thumni naweye ka naneno ka pesa ne koro ne duono. Ok kare pesa ne koro nitie. Manyiso ni ne ok iwe thum nikech samoro achaya mane nyithindo mane omiyi kande onyisi to niwe thum nikech nineno ni pesa onge. Achaya ne nitie to pesa be ok ane. In koro ito tiyo matek To kachopo sa pesa to koro inwang'o ka pesa to onge malong'o. Okay. Ato ng'ato be dwa chayie. Koro iweye kone anyalo timo gima chielo. Nitiere kamoro kanyo mana winjo ka iwuoyo e wi George Ramogi. Ni gik moko notimore kasto iwuok. Ang'o mane otimore ma ne Gima notimore, mama wa nyamin mama wa notho Nyakach. To nwagocho ginene, nwagocho Polytechnic Nairobi. Nojadhi every week, every weekend. Koro omiya report ni minwa notho, to minwa ne ema nodongo ire. Tadhi ang'iso Ramogi ni mama wa motho Nyakach, adwa nadhiye kaka. Oh, mos. To luongo Tobias, odoyo Tobi. To kone Tobi niya, ang' imiya low siling 400. 400 ing'e ndalo cha bende pesa maduong'. Miye siling 400 mondo odhi e liel. To kodoyo yie kamano. Kane waa kuro timiyowaga siling 40. Ka dwe orumo timiyi 200. Koro akoni mano ka Ramogi ero konya adhi e liel. Koro watieko atieka thum to wachako wuoth wabiro ka gigo ahero. Talot akoni Tobi niya, koro akawo gari gi ka madang' tera Nyabondo. To miya siling 40. Koro odong' macha to pesa wa ma kawaida. Koro aling' akoni to ok imiya pesa ma nyo Ramogi owacho. Ni an aonge pesa. Dog ir Ramogi mondo idhi kone mondo omiyi pesa. An pesa aonge go sani. Ei, ato koro adhi nang'o e liel. Mano wach dog ire. Aling'. Akoni mae kaka en. Onge wach. Achako wuoth kadhi madhi nyaka Nyabondo. Kuom siling 40 ne atiyo siling 5 transport nyaka Nyabondo. Tadhi ang'iso mamwa gi niya, ata abiro ka ng'ama onge tich. Abiro ka onge gimoro amora. Koro kaweuru na kaka uneneno. Kuma tiye motima kamano koro oweya ma kata be sama ane awinjo ka a to chunya oa koro aweyo. An aweyo koro ok anyal chako dok gocho kuro. To koro ok idhi adhiya gibiro loko para kona a wabed abeda e liel ka tachako wuoth achako aidho siling 5 nyaka Oyugis. Koro adhi dala. Ka giko Oyugis koro adong' gi siling 30. 30. 30 ni aparo ni biro chopo dala. Koro aparo awuotho mos to osiepna ma wan go ni Hermans Dinda ni. Nena. To ringo luonga ni, ei, Josi, chung'ane. Tang'iye taneno ka en Herman. Bas, obiro to kono omera, to imiwuotho ma mos ndi kanye? Akoni adhi dala. Idhi dala. Kawuono ok uti. Akoni kawuono to ok wati. Adhi dala adwa nadhi aywe matin. To donge dang' idhi konywa? Konyou kanye? Thum moro wadwa dhi goyo. To jomarapandu ma wan go nyomawa chandra nokawo. Koro waonge ng'ama nyalo go rhythm. Ing'e go ng'e go thumbe te. Koro inyalo gonwa kata rhythm ka chaplain go solo. Akoni anyalo. Nikech abe nagombo kama dang' anwang'e kata pesa. Mano chunya koro nowuoyo. Bas kae to wadhi. Koro ngode penje to dang' watim practice koso dang' watim nang'o? Akonegi ni kuhero to watim atima, ka ok uhero to wadhi adhiya. In sawa. Nikech gige giga ang'eyo kendo ang'eyo gi saidi, ang'eyo ni adhi gogi kaka dwarore. Akoni kare, gikoni kare wadhi. Bas ji owuok, ji odhi wuoth. Adhi agonegi thum ma gibende giyiego ni kare. Kare ka ma thum nitie. Koro ngode timone namani e wuod Onyango, tiende winjo ka mitne. Bas kae to watiyo atiya, kwatieko to adhi abedo piny kamoro nikech an ng'ama noluongo contract. Koro gima gihero ema gitimo nade? Gitimi. Gimiya. Gikwano pesa kuro, gikwano pesa kuro. Amano kelona siling 900. Pesa moriemba kucho to 400. Okelona 900. Kato oora man ni mondo obi owuo koda mondo awera gi Ramogi mondo wati kode. Aman kono omera jatenda ni be wacho ni weri gi Ramogi wati. Akoni an kuloso to watiyo atiya nikech yani abe adwaro tich ka. Ka koro pesa maneno mapok na agocho ka Ramogi muda gi muda pok naneno. Te manene 900. Aling' aling'a. To donge Karamogi ne ji wacho ni en band mane dhano gombo gomba donjo. Ne dhano gombo gomba donje to ne nigi shida. Korka pesa ni Ramogi ne kosego thum to nodong' Nairobi. Odong' ir mondego Nairobi. Aya, miya dhi na mbele gi Bas mbaka. koro ang' aye to Chaplin no koro biro ira nomera. Chaplin Kotula. Eh. Omera jarapedhi. In koro adwa ni wati bwana. In koro koro chuna biro iri kenda. Adwa ni wati. Awinjo ka lweti berna. Akoni abe koiko to wati atiya. Okawo siling 200 to miya nomera ma to madhgo soda kuom tich mawinjo kitiyo. Koro ing'e ni pesa nachon donjo 1000 Gi 100. gi 100. Bas. Kae to koro okoni kendo ing'e ni kawuono wadhi go thum moro. Koro kik ibed garaka. Wadhi go thum moro. Aling'. An gi 1130. Donge donge an gi pesa mapok naneno ka Ramogi kocha. Koro aling' aling'a to ang' wawuok wadhi wago thum. Machako mwadhi wago thum mar atita. Mano e kaka nadonjo thum kanyo. Wago thum manyowuoyo, mwagoyo manyowuoyo. Ka ang' thum rumo, 1500 mokelna. An ikelona akela abedo abedo be kando nikech an ok ajabandgi. An kama abedo abeda kasetieko to abedo kando kanyo. Kelna 1500. Kata okono omera koro bang' jumbe 2 juma mar 3 wan gi dance moko. Koro amiyi amiya fare chuth. Kik ilew. Akone sawa. Omiya siling 500. Akon ato koro ma ber manade yawa. Koro in gi pesa. Siling 3130. Alufu ni ema pok naneno. Bas abedo abeda kanyo awuok adhi dala. Kaka adonjo dala to koro adonjo japesa. Lero. Gimoro amora atimo, gimoro atimo. Opogore gi kaka ne dhi mane dhi e liel. Mama openja to mi koni akoni Nyasaye minwa motho no gwedha nikech anwang'o tich to tich manwang'o no Nyasaye okonya anwang'e pesa. Koro watim go gik manyalo timo. Bas kaeto onindo 2. Oyudo ka kawo nyako moro be ne ni dala. Onindo 2. Apo ka joma mane oa e Kawere cha. Opore gokinyi kama gi miindi dalana dalawa. Pod an e dalawa. Miindi oketo lwete e ng'eye kama. Okono omera abiro nigi msungu. Obiro gi mondo ng'ani okawa. Ok gidwa ni ngode mondo oendelea, gidwa ni ngode ofel. Mwindi kawi teri e recording studio mare koso kawi? Koro adhi akonyo, wakonyo jolang'o jolang'o gi ng'eni. Koro akono Mano Chandarana. Chandarana. Obiro dala. Giwe mtoka wi got, ridore. As akoni ate antie. Bas mimi nataka wewe jenga nyumba mzuri. Maana kaa hivi hivi. Wachana na gode gode hakuna kitu tutasaidia wewe. Askato kora koni ni sawa sawa. Chieng'no mano anene koro pesa maduong'. Ogolo 10,000 miya mondo agedgo. Koro okona adwa ni mondo ndalo 3 adwa ni ibi Kericho. Mano higa mane? Mimiyi 10,000. Ma mwaka 75. 10,000. Akon ya kawuono amewo yawa. Amewo. Koro an gi 10,000 gi wiye. Amewo adwa ng'iewo dhok. Mano pacha oseidho adwa ng'iewo dhok. Koro siling 10,000 ni idwa nadhi ku to nyako ni bigeno miya ka ok onene. To nyako ni wan gi ot kata tuo ni aore dala moro kanyo. Nodhi ochiekna gimoro, nadwa kano pesa gi. Koro akunyo e kona e ot. Tuo mag loge. Akunyo kona kanyo akunyo. Donge ta aore onge. Takawo kidi moro taketo piny, takawo jwala takete pesa, takawo kidi machielo tachako adiego, takawo lowo tadinego. Koro ng'e ni pesa ni e kind kite. Koro adine mamuone. Akone yie moro nitie mathik ot ka. Kawuono ariembe kabisa. Adino burano mokapano nyalo biro. Kanyo an makane pesa, an mang'eyo. Bas 10,000 ni akano ka. Ma moko ma an go ka koro amiyogi kaka ginyalo konyore. Chandarana bo miya siling 1,000 mondo aluwgo bang'e Kericho. Adhi Kericho. Ng'eni adhi to gola ka ngode cha. Tawinjo ka ok adwar. Nikech jogi jwanga ji. Bas kae to abedo kode Kericho. Wabedo ndalo 5. Kaduogo omiya siling 5,000. Akoni pesa te gimiya maber. But ok anyal we ngode. Kabiro dala ni. Ae dala koro chako ikore. Ing'eni Ramogi manya. Omanya. 10,000 richa be nie tie e nikech an mana goga thum en nobede high table. En kobiro to goga thumbe kata 10. Yeah. To weyo wan mwago thum nyaka ang' thum rum. Koro ema kae to koro oling' oling'. Apo ka Ramogi bodonjo to kendo gidonjo gi Tobias mano omiyo acha ema gibiro go. Gibiro manya. Alo ang'o momoni biro akone a bede bede onge wach moro. Taoro nyani to ringo dhi omona sote nikech karwa cha ne onge bia en ng'eno jabia. Koro sote mwakelo mwamadho gweno negi. Wawuo akone a wawuoyo wakwongo wachiemo mondo kok nikech abiro wacho negi wach ma ng'ato nyalo iye nyalo wang'o chiemo. Bas wachiemo kosechiemo to chako wacho kone ne tapenjo kare kia an nasewe band to niwe band nang'o akoni odoyo ni ema noriemba. Kana adhi e liel to akone ni pesa mane iwacho ni mondo miya to kona naduog ir Nairobi kaka adwa duogo Nairobi be onge. Liel ba adhi. Odoyo ne ok imiya low pesa. Ni pesa norumo koro ne onge ginene. Akone ni mano pesa mane orumo no ema ne ogola nikech koro akia gima tiyo. Ka pesa rumo ne jomoko to an ema tiyo ma an e leader mar jogi. Ma kata ng'ama tama pesa ni okia gimoro amora en otiyo ma tich miel kende. Koro mano ema kaka naweyo ka Ramogi mana koni weche ng'eny. Okay. Adwaro ni mondo mi wamak nago mana gi kanyo. Ing'e ni stochi ni endi donjo mamit. Pok kata kwa mulo kaka ne thum mar Tina biro ni endi ochakore. Kamano. Odono omake mana gi kanyo isemiyowa story mamit ahinya. Kwaduogo to wabiro ng'iyo composition mar Tina ni endi kasto bende kod moko mathoth kata mana band niluongo nang'o ma ulose Tina ni nutiyo gi jok mage jogi eki nitiere kanye. Bas nyakwara Ramogi adwa ni wakaw mana yweyo mana matin. Pod wantiere kod Aloo Jarapedhi kaendi ma ineno komiyowa sigana mamit ahinya kaka ne ochako gi nyaka kaka ne odhi nyime koda wechego eko mag thum. Kete mana ka waduogo bang' kinde machuok kende. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Bas nyakwar Ramogi nanyisi kaendi ni wantiere koda Aloo Jarapedhi miyowa mbaka matut ahinya kaendi. En jamane ng'at mane ong'ere koda wer kabisa mar Tina Biro, Tina okawo namba, Mami Pole. Wantiere kode ka wago mbaka, osemiyowa mbaka matut ahinya mathoth ahinya kendo gima fwenyo ni kare dine onge ng'ato kaka Aloo Jarapedhi ni endi to de ok wafwenyo ni Okach Bigi nyalo bedo jathum. Iwinjo kanyo ko tajonwa kata mana moko kuom sigana mathin mag jothumbe machalo kaka Osito Kale gini. Kwa hivyo mago wabiro biro mbele mar mondo omiwa ni to jomage mane okale lwete. Kata kamano gima duong' mogik kaendi ne watemo wacho kanyo endo mondo wang'e ni to band mane itiyo godo ma uloso thum mar Tina Biro, band ni niluongo nang'o to ne untiere kod jok mage iye kapok imiyowa kaka idea mar thum ni endi nobiro? Band ni iluongo ni Super K Rangers. Tiende ni Super Kawere Rangers. Nikech nitiyo ga Kawere. Nawa gi Kawere. Yes. Koro kaduogo achake, koro kane wachake, akoni koro en obedo Super K mar Kawere Rangers. Ang'o miyo nok iwache kata ni Super Kiriwo? Kech Kiriwo bi wuok. Naluwora gi kuma nawuoke. Ni kama niwuoke miyude ber koso? Mayude ber. Emomiyo ne obedo kamano. Kwa hivyo manyiso ni Kawere Boys kaendi nitie gik mabecho ma ineno ma inyalo wacho ni samoro omiyo ineno mit mar thum. Kawere kanyo ema chako nene ber mar thum. Ema ng'ego ni kare thum ber. Thum akwongo ago agoya, igoyo agoya tichalo na ng'ama iywecho to kata msara ok inwang'o. Koro kane adhi e Kawere, naneno pogruok. Kawere no be momiya nyombo. An momiyo anwang'o pesa ma nyombo. Koro bang' kane awe Kawere, achako Yugis Rangers. Koro Yugis Rangers ni ema nanene vituko ma nyithindo moko koro nene ga chaya. Koro ema kono akoni Fadhili ni antie oda moro okethore pod adwa dhi gero. Ok awacho ni koro jogo endelea mondi. Tane kaka weyo. Tadhi dwaro kaka dati tich machielo. Koro ema nadhi e mechanic. Tago kwan achako nwang'o njia manyalo ng'iewo go geche moko ma ji ochungo ni moko ni ng'ato wene ga achiew tich adhi aloso mawir maber machako ausi. Molokre gari maringo. Kaseng'iewo kode ka inwang'o ka yore ler. Talose maber tabiro use. Koro ka ause tang'eyo ni mano ng'iewo na geche ariyo. Okay. Sawa sawa. Mano e kaka nobedo. Kae ma koro jothum wetewa noneno kaka endelea. Koro ei Super K kae, Super K Rangers. Kaendi ne un gi jomage? Ka Super K Rangers ka ne wan gi Hermans Dinda Osano. Koro Super K Rangers ka ne wan gi ng'ato Nodera. Ne wan gi ng'ato ni Omondi Yela Yela. Ne wan gi ng'ato Nochola Dan. Koro ne wan gi ng'ato bende Wuod Agoro be miluongo ni ng'ane Afama. Koro Afama pod nitie, Ochola Dan nitie, Aman nitie. Koro jomodong' mamoko ne wan gi Wuod Awendo miluongo ni Paul Kalasinga. Kech Omondi Yela Yela tawinjo. Kata mana gi thume moro ka. To jogi te ne wan kanyakla achiel. Koro Omondi ni ne madho kong'o ahinya be emononege. Koro no otemo wuok, notemo mondo ogo thumbe moko. To thumbe ne kogo to gin ok ginyal wuok, ok nyal gik e standard mana gogo ma. Nikech thumgo gin ga gi quality. Kaka an gi gita moro, Gitana moro nitiere. En ena dala ka, en bo kata mamiyo jogo ginene. Made wayudi dala en gima do waneno. Gitni an go dala kanyo. En gita ma kata an sani ok anyal ng'iewe. Nikech koro beche ohinga kaluwore koro mwakana kumodhiye. Okay. En ok onwang're ka, onwang'ore kamoro ni Italy. O Italy. To en 500,000, 500,000. We. En ana gita achiel. To kane ing'iye tinene ni en gita muma ofio. Ma kawaida tu. To duonde ok lokre kata ebe mogoyo nyaka tina ginego. Bende en mapod kadhi e recording kata sani tadhi agoye. Onge tone pok nochenjo to nang'iewe ndalo mane mwaka 75 mana nwang'e pesa maber cha. Koro Tina. Wer mar Tina biro. Maendi wendi nobiro ni nade? Wendene kaka mane ochake mokwongo ne wan gi Ramogi to Chieng' Kabasele ema ne wuon wendene. Koro ing'eni ne okona ni kowagocho to winjo ka lweta mit koro wuoyi matin anyalo miyi wer moro mondo igine akoni miya. Emomiya wendno. Wendno ne mit kata ne Ramogi. Mwagoye to ok nowuok maber. Bas koro kanyocha wabedo piny mos wan gaman. Wakoni thumni wadwa goye. En thum maber wadwa goye mondo piny owinji. Koro waketo weche moko e iye kanyo. Mopogore gi macha, rumba cha ema wachako kaka ne nyicha goye gi chorus matin bas koro waloke. Koro waketo gik ma nyalo miyo ng'ato winje. Ema wakete Tina berni gini ema wakete mama ichololo. Mama ichololo ji ne kia to mama ichololo en ang'o. Mama ichololo nyathi konyuol ing'e ni kapok ong'eyo wach mama kono ka min gi biro. To teng'o lwet mama ichololo. Mano e dhok mane nitie. En e kabila te ma kata dholuo. Koro nying mar Tina. Mane en nyako mane? Christina. Oh, Christina. Ne en nyako mane? En ng'ama madier koso en mana gima ocreate tu? Ne en nyako madier nya Kisumu. Ne nya Kisumu. Koro mane title man wer mane Kabasele omiyo? Ema no Kabasele nomiya wendno chon. Omiya wendno chon mwaka 74. Okay. Thumni endi duogi golo higa mar 2003. 2003. Magoye. Ang'o momiyo ne budho kode kamano kapok igolo? To donge ne en e wiya nikech kana agoye tagoye standard moro kaluwore kaka ne jaduong' cha winjo kaka go thum. Koro nakete standard moro ma kata kope ka ng'ato dwa kope mondo ogoye kaka goye. Be inwang'o ka tek ateka. Ok obi gole maler kaka en. Okay. To an agoye kamano kata ka an e stage tinwang'e kaka en no, ibiro winje kaka en no. Okay. Ang'o momiyo videos ne ok uparo kata mar loso ne wer mamit ma kama? An ema ok nadwar. An mane ok adwar videos. Nikech jomoko nitie maseneno ka videos ng'ato oloso maber to ng'ato chako dhi kete e gimoro. Nitie jomoko machako kawo gimoro chako mede kato koro golo gino marach kaka wan joma dongo. Wahero ni kiwero gimoro iwero gimoriere. Iwero gima piny winjo. Ing'e ni kata thumno nokogoye ariyo kende mowinji. Ne gin wende 8. Kanye ma koro adwa ni mondo mi kwanwa ni to gin wende mage mane ugolo e bwo Super K Rangers kopogore gi wer mar Tina ni? Donge ing'e ni wendegi wagologi to 4 kende magolo. Modong' akanogi, akano nyaka sani. Wende recorded akanogi nyaka sani. Makoni wende makano gin wende 10. Mosego takanogi. Nikech kaluwore gi gik ma itimo gi gik ma koro wuok sani. Akoni magi wadhi bedo e yuk thum. Koro kik wabed e yuk thum kapod angima. To kopo ni atho to nogol magi to biro gole no biro nwang' ka en e quality mipenjo to ne en kanye. Koro gini en pok. En pok mar Nyasaye nikech an nonyuola thum. An jonyuolna ne jothum. Babawa ne jathum, nera ne jathum, owetena madongo gi ne jothumbe but gin lwetgi notamre ok ne ginyal go gimoro ma piny winjo. Koro an nochako owadwa maduong' mane jathum, kowadwa no notho. Koro juok thum nochier kuoma. Be ineno ka juok thum ni endi nyalo chier kuom gundi moro, bed nyathini minyuolo kata mana samoro? Nyithinda gi to otamo. Onge, onge ma thum ochier kuome onge. E nyithindi te? Koro nyakwara, nyithinda gi te onge ma juok thum ochier kuome to koro nyakwara, nyathi wuoda matin, en ema juok thum ochier kuome. Oromo nade? Ah, sani en ng'ama opong' en e NYS. Notimo klas 12 higa mokalo cho. Otimo ang'o? Ower koso goyo? Ogo gita, solo gita, to ogo keyboard. Ng'ene e thum ka, gima tek ahinya en go gita. Go gita no gima tekie moloyo. Keyboard to ing'e ni ng'ato ang'ata nyalo puonjore goyo. Lakini gita go teke moloyo. Miwinjo ni ng'ane ja gita. Go gita ma kata ka ng'ato owinjo. An ago thum ma kata ka kata jokonge mobedo kama ka go waya to nyaka ine kobiro ng'iya. To en ena talanta ma ajuogi nikech lweta wer kaka wiya ringo. Okay. To ka George Ramogi niyudo jok mage? Nago solo. To an ang'e go thum te. Paul Orwa niyudo kanyo? Nikech en bende. Paul Orwa gini adonjo ka Paul Orwa gini nosea osechako bindi. An adonjo achien. Paul Orwa gini ng'ene noa kia 72. Kane gi ginene. Ma koro yo achien ni to manyo gidhi Amerka. Ema nyo gichako giriwore. Mabe ka gia Amerka to kendo gichako gipogore apoga. Okay. Koro chieng' Neli, Paul Orwa, mago nanong' kosea Karamogi. Ng'ama noa Karamogi chon, macha to a ka pod ayot. Pok abedo e chuny thum kata thum tang'e goyo. En Ojijo. Jakendu. George Ojijo. Ndalo mane gigocho gi Ramogi Ojijo George. Mago e joma noa Karamogi mokwongo. Kaeto Paul Orwa gi nodonje. Paul Orwa gi ni bochako oa. Bas ema an be adonje. Abende nachako aa mana siling 400. 400 ogoli. 400 emogoli. Emogola. Okay, koro ayudo ka samoro intiere koda sigana maliet ahinya kata wuoth marabora gi gik mineno e thum. Ang'o mane iseneno e ngimani mar bedo jathum ma samoro iwacho ni ma en gima otimoreni malit ma wiyi ok nyal wilgo kendo ochaloni kata mana puonj ma inyalo kata mana miyo gundi moro madwa donjo e thum? An thum nomora to ng'ama nokwongo mora gi thum ne en George Ramogi. Nikech Ramogi ni emogola ka waa Kisumu ka nwadhi Dar es Salaam. Franco ne ni kuro. Koro ing'e ni Ramogi Kenya ka e Franco ma Kenya. Nero. Koro ne gidhi romo. To ka gidhi romo, Ramogi ok weya. Ne nyaka wawuoth kode. Waa ka walal gi koro an ok ang'e ni ndege lal en mokwongo miya akwongo idho ndege. Walal waduogo wapiyo ni jogo communication onge. Kok wachak waa. Bas kwapiyo Nairobi to wakawo ndege materowa Dar es Salaam. Koro gima naneno kama ne Franco goche wan ne oketwa kwaka walorno to omwa gi askeche. Koro oketwa diere. Koro wawuotho kama wawuotho machal ng'eni ji oriedo ni chalo rais. Koro iterowa nyaka ang' wadonj kacha. Nyaka wadhi mwamos Franco. Man kae be nyaka ang' wakaw thum mwago. E mbele Franco. Kendo wadhi go gi jogene. Mano te system. Kata wan ka jathum moro biro maber iwa. To kinde mong'e go noka akawa to abiro konye goyo. Nikech ok ubi go gima nyalo tama goyo. Part mogone mogo koro miya part machielo. Part ne mago. Okay. Kaendi ema ninene ang'o? Kae mana nene ber mana kaka na norwakwa ka. Makoni kare to jogi nigi pesa malich machal to an pesa no to ing'e ni ok anene. Ramogi gin to nowa gi pesa malich ma An to ing'e ni oketa kaka ng'ama nisembo nikech an ajakonye go gita. Koro ka wabiro waduogo aduoga. Waduogo kabiro dala omiya siling 200. 200 ni ema ne imiya. Koro abe naneno ni 200 ni kare en pesa maduong' mokalo. Koro naduogo anwang'o ka ok en pesa maduong' bang' ma madhi e liel ma koro otuona 400 to achako adhi achako nwang'o 900 chieng' mokwongo bang' dhi gona thum kaweyo Ramogi. Erokamano. Koro mano e kama nanene ber momiyo koro naduogo abedo e thum. Koro ayany mane nyithindo ka odwa chayago. Mano e lit moneno. Ema nowang'o iya mana koni, ei, to an magone jogi gine to gichiemo, to an ma kendo koro yany. Onge wach, wawegi gigane. Kaka naweyo Yugi Strangers no. Ng'ane orawo koa Kisii adwera. Otemo, otamre. Nikech ing'e ni kana awuok e band kawe kiwiro, to kach bende owuok. Emo kach ochako ema achako mara, ochako Yugi Strangers, to kach bochako heka heka. Koro ema ng'ane gini ne rawo Oyugis kanyo kadhiye. Oyugis ne koro ne ni malo kabisa. Koro girawo ka gidhi, to dhi go thum kanyo, nwang'o ka thum, nago thum moidho, ma gima koro dwa goye koro onge, weyo, odhi kokach. Koro mano e kaka otimo, mano be kaka to naweyo thum kamano nyaka 2000. Mwaka 84. Nyaka 2000. Eka koro ichwado comeback gi Tino. Comeback ni to be ma kaka jogi no kona namiyogi pesa mane oterogi. Koro gin mane gigo thum. Koro aneno ka gik moko gigo mobam. Koro ema koro akawo thum agoyo agoyo. Koro ema aneno ka pesa moko ma koro ichako imiya kagi. Takoni kare kare pesa koro nitie kendo. Koro ma ema chako duoka thum. Okay. But na an Kisumu kata sani pod an gi kara moro mar hardware moko kanyo. Ma min nyithinda nyodhiye, mimiyo nyaka nyakoni min nyithinda onge. O Kisumu. Odhi Kisumu. Ma en obiro duogo na nyaka tarik 14. Okay. Dwe manyien. Gie sani endi bende pod igo thum koso? Gita. Kendo minyalo dhi e stage ni wer ne ji tigo maber, maber malich, but sani to koro adhi sani to koro adhi agaga mag gospel. Nikech gige namiyo ng'ato notieno jakonindo ema tiyogo sondo kocha. Koro kadwa interrupt namaye gigo kendo nachako aduogo na. An be sani koro awinjo ka apek gi chung' seche mang'eny kago thum. Koro iduogo e tie Yesu. To koro kabiro we ka ng'ato goyo ni tabedo piny to go marachna to bende ok mora. Koro sani endi thothne kochuno ni nyaka igo gik momakore gi thum to mana kanisa. Ma kanisa gi magoyo to kendo to koluonga kamoro kata budho welo moro mano to adhi. En gimigo dichiel. To moro midwa go pile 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 ji fuwe nindo ni eto to ok agoye. Eto to sani awinjo koola nikech ang'iyo ang'iya kaka an sani koro pod adhi achung' ni koro ok ane. Yeah. Ok ane. Okay. King'iyo sani endi kit thumbe mawinjore sani. Bed benga ma igonya sani ma gitiyo gi piano samoro gisoyo e iye. Obed kata mana samoro thumbe mag ohangla. King'iyo thumbe ma nyasani gi kinde mane ugo thum cha, ng'ina wach miluongo ni composition kata doyo kaachiel koda loso e thum mondo omed gimoro ma nyalo moro it kata mana bang' higni 20 gi wiye. Ang'o minyalo wache? Be luo kata thumbe mag luo ochomo kuma dwarore? En ni ji opogore ma be kaka gipuonjore. Inyalo nwang'o ka ng'ato were wan ng'e ni wang'iyo ga message. To ng'ato dwa nuoyo wach achiel kata dibich. Ing'e ni koro oa e chunyi. Owache, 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 owache. Koro kochenjo odhi e moro. Mano be odwa nuoyo nuoyo tiende ni oonge gi message monyalo chiwo maber. Miwach ma to iwach ma iwach ma mopogore opogore mondo ng'ato owinji ni to ng'ane wuoyo na. Ing'e ni thum en puonj. Onego iwer gimoro ma ng'ato ok owinjo to penjo ni eh to ng'ane no owero gima ber machal nade. Koro ing'e ni sani mumine nan kata sani kata recording go nikech thum migo sani onge quality. Gin agina bara ma tangal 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 ji dhi. Gikone ng'ani wuok ng'ani kode gigoye koko. To koro kidwa go thum man gi quality. Ng'i ane ni to thum mane Ramogi ogo higa mane. Pod mit nyaka sani. Tiende ni noloso gima nigi quality. Emomiyo thum dwaro ni kigoyo. Momiyo ineno ka nomaka. Thum dwaro ni otiek over 20 years. Korka ichako igolo moro. Igolo gi ariyo, adek. Nadhi ago gi aboro takano, agolo ang'wen, takano ang'wen. Tachako adhi higa 2007. Achako adhi agawo auchiel, takano te. Ma nyaka sani in gi thumbe ma ne irekod lakini pok itero ne jo media. An kodgi ka te. Nang'o? Ok adwa gologi. Okay, sama koro jokayamba gigocho, wawenegi thuolo mondo gigochi. Nikech kasechako gocho, kasechako gologi. Ang'o miluongo gi ni jokayamba? Donge gin jo iluongo gi jokayamba. Gin gin nyaka gigoch goyieke. Wan ok wagoch goyieke. Wan wagocho gi drum set, wagocho gi cymbals. To gin gigocho goyieke. Ajawa. Koro ing'e ni wapogore. Okay, in terms of king'iyo kit ote ma gitiyo godo kata weche ma gitiyo godo e thum, be ineno ka samoro thumbe mag joluo ochomo kama ber? Nikech ing'iyo bende generation ma gintie. Ber to ber. Yes. Iwinjo ka ywak niya, ng'ato wer. Tibiro winjo kata ibikete kata ikete kata we thum ng'ato. Ibiro ka wach achiel odwa nuoyo, onuoyo, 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 onuoyo. To be kiwinjo ka ng'ama ok onuoyo man owacho message maber, to thumbe no tiwinjo ka ok tim ang'o? Ok omako jomoko. To nitie tap masani ong'eyo giminuone no. Mano ema more. Koro to gi puonj moae go to onge. Onge. Beats ka ema more. Koro wan pogruok wa gi jogo. Ing'e ni joka go thum gi kompyuta, gitiyo gi keyboard. Keyboard ema gonegi nyaka drum. Be ema gonegi nyaka bass samoro. Koro ing'e ni gicha cha odhi ogolo gika, odhi ogolo gika gi quality mopogore. Koro ing'e ni ji mielo kdik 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 iwinjo. To marwa ing'e ni wago gi drum, to drum ok tim mano. En ogo kdik kdik to en iye. En iye. Okay. Ang'o mineno ka samoro nyalo tieko jathum mapiyo e paw thum mami en wachne orumo aruma? Ponono ni ogolo thum to samoro nyalo golo thum mawiko ma ji miel to wachne bang' kinde machuok kende to en thum ma koro ji Mano timore nikech inyalo thum nyalo wiko quality monyalo dak go onge. Owuok mamit kabisa kogik mbele kanyo to olo ji. To nitie thum mokol ng'ato minyalo goye migoye ma an nago thum kapimo kaka Dr. Nico ne go thum. Higni mane Dr. Nico goyo thum kane pod watindo tindo. Thumbe ne manogogo nyaka sani ok inyal kopo migo. Omiyo niluonge ni Doctor. Waya manogoyo cha ok inyal kopo migo. Mawuok kaka ne wuok cha to pare higni kama ka 62. Nyaka sani. Nyaka sani. Kuma ne ok ong'e ni nonyuolu. Sani ka jothum nitie kama jokongo lwetgi wer, to ok nyal wer mago gicha. Ka koro wadhi ka gima watieko, nikech aneno ka bende sa rach, inyalo kwanonwa moko kuom jothumbe kata masani ma pod nitie, kata ma samoro Nyasaye noseomo ma inyalo wacho ni ma to ne okalo e lweta puonjo this and that, maendi ne amiyo puonj ma kama kata The timo gima late kama. Oduor Manyona ma ogocho mogik gi Kolela en mana puonje mogik ma kae to ae ka wer gini kiwiro. Nan kodgi Kisumu. Omore the late an machako kodgi. Koro gin nawegi kapod to ne giseng'eyo to ne pod giyot. Nikech pod ne gipuonjore apuonja wer. Kata Osito Kale an wuon gi e music. Sani ka ng'ato neno neno ng'ama duong' to an wuon gi e music. Ne gin ne giwuotho go more ji ariyo ka. Osito. Osito. Koro kane awuok awegi aa Kisumu aduogo Ugis, koro Omore nodhi Kadem odhire Opiyo Ema nikech nodak Migori. Koro ng'ane be kaka ja Siaya nodhire Awino Lawi. Koro Kawino ka moaye kochiek, moaye kotegno. Osito. E Osito. Koro chako to nachako kodgi. Kamano. Erokamano ahinya. Koro kata Okach, Okach ba naneno ka kobiro to kawo drum to goyo goyo te mana koni ng'ani wadwa kawe. Koro mera donge inyalo gine ne en ga boxer ne en Kisii. Ni an kimiya thuolo to agocha gocha. To wer manogoyo wer moro ni Dina Kalando wach adiera ka be niduoge ka mano e wer mokach ogoyo e drum. Mano wakono ma wadhi gi nyien nyien dhi go speed ema ne ng'eny nokaso drum. To wendene kanokelo mondo ower otonde nodagi ni wendene richo. Richo nade? Ni wendene okete weche moko weche. Weche maricho to wechego otonde nodagi wende kanyo wendego richo. Koro ing'e nokoni wendene go nyaka koro ebe nokia wer. Ng'eni koro owuok kaka owuok to ema odhi opuonjre wer. Ng'eni Okach opuonjre wer kosechako band. Erokamano. Erokamano. Samoro familia in gi mon adi kamaendi Nyasaye ogwedhi gi nyithindo adi. Kasto bende wachni mogik kabisa ne oganda Luo komakore koda weche mag thum kaachiel koda kata mana samoro jothumbe masani nyalo miyo wach mane? Kichako gi wach familia. Jothumbe masani ato tama value gi nikech gigocho nitie ng'ato kacha iluongo ni ng'awa neno nya dhok leunda na be ng'eni go thum kanyo ng'ane ka judo Javan Javan maka judo min gi nyakwara en nyathi nyakwari en nyathi nyakwara. Koro nitie ng'ato be iwergo kanyo miluongo ni kia ng'awa mawer ma duondgi chalre go ma koro pogo ni mano en Kofi Makadori. Kofi Makadori miwacho ni duonde chal ga gi duond Javan. Akia ni en Kofi nogo. Koro mapenjora niya ka koro jogi chal kata wan nwago thum Kolela ne go thum ne nigi beat ne. Gawere nwago thum ne wan gi beat wa. Ramogi go thum ne nigi beat ne. Kiwiro be ne go thum ne nigi beat ne. Koro ing'e ni jogi te nigi message. Gabriel Omol kane go thum nigi beat ne. Koro ing'e ni jogi to dwa go thum madwa chal. Okay. Duol to jogi nigi duol maber ndi. Duol mar wer. Jogi nigi duol maber ndi to gidhi gigoye e beat achiel. Ka ng'ato owero gini to ka ng'ato wero to kiduogo iluwo iwinjo kama moane dwa chalo gi ma koro ok giparo. Koro an naparo ni gima timo gi kamacha en keyboard. Koro keyboard ing'e ni golo gimoro madwa chal. To gita to ing'e ni composition wuok ewi ng'ato. Kaka pachi ringe kaka inyalo go waya. Waya ng'ato nyalo ringo gi waya mopogore kabisa. Ma ugo thum achiel to iwinjo ka ng'ato owuok gimogoyo yore. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Min ot iwacho ni nyar kanye? Min oda Nyamaragol. An akendo Nyabandu. Nyasaye omiyi koda nyithindo adi? Nyasaye lakini onyuolo ma nyithindo 3. Jaoda maduong' nonyuolo go nyithindo 4. Erokamano. To jaoda maduong' nowere go nyithindo age malo. En konowere kode kanokawre gi ng'ato ne gidhi githo. Ne ginwang'o tuo marach manonegogi. Mos. Koro ne ok anyal duoke. Naduoke ni koro aduoke tuo ni mana bad dhi tuo adhi tho. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano. Erokamano ahinya kuom Erokamano. mbaka maber kendo miyowa thuolo mar mondo mi wachiw sigana ma kamaendi ne jokanyanam. Erokamano. Erokamano ahinya. Asante sana. Nyakwar Ramogi, gie kinde ni endi adwa ni mondo mi ago erokamano ne in bende mane ikete e Ramogi TV ka ineno chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. En sigana mamit ahinya, ne wago mbaka kanyo endo koda Alo Jarapedi ma bende ne owiko kabisa koda wer mar Tina Biro. Elo producer mara Alex Obado, kaachiel koda jopicha matuklu kaendi kamoting'o Steve Shitera, kanyakla koda Hebron, gie kinde ni endi erokamano ahinya nyaka kinde machielo oriti masani. Todi makama pichanda omonda leo tinda leo giera anacho kuro mindota okang'eyo kama dadonje nera. Todi makama pichanda omonda leo tinda leo giera anacho kuro mindota okang'eyo kama dadonje nera. Sama wuothe ndara sika kurio awuotha paro alili nyajonango luog lili mam kikiringa upidha koda kinyi beri nyajokano. Sama wuothe ndara sika kurio awuotha paro alili nyajonango luog lili mam kikiringa upidha koda kinyi beri nyajokano. Josem jomang'eyo jomaricho usemo lili to tinyajonango gimanyisi lam nyathi karo iketho kendi iwito au maduong'. Josem jomang'eyo jomaricho usemo lili to tinyajonango gimanyisi ledi nyagi karo iketho kendi iwito au maduong'. Aman wuodo nyangora mopenji apoli penji tindi lali kanye duog lili mam kikiringa wewe akenda omunda dhero nera. Aman wuodo nyangora mopenji apoli penji tindi lali kanye duog lili mam kikiringa wewe akenda omunda dhero nera. Airima ayo lili ya junangu liunda kupolo kayo Omodi wuda wino uchiwe uchiwe Lamo ber Adan koro miya tich cholo jarusinga koro kel tich omwaga dhi. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Unusiye gi wachno to an ok abi bet kae kinyuome to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Rosemary Ogonya, gimondo iyud wendani kaka skiza kodni, di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayom yom kendo nyalo chot e yo mayot. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka maduong' chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda. Leo tunakunja kitanda. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Tich abich Tich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apela nako ni wang' ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawea Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Hapo manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Winjo thum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakwara Ramogi Ajwang' en mor mara kendo mar bedo kodi e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono machakore sani. Aneno ka en dakika 18 tok saa 3 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi modwa goyo godo mbaka ka watwa kotudore kod okenge e rito ratiro mag oganda. Wang'e ni kochopo mano chieng' tarik 1 dwe manyien ma en chieng' wuok tich obo bedo higni 62 ma piny Kenya biro bedo ka yango kata dhialo godo higni 62 nyaka ne piny Kenya wuoga e loch mano mar jowagunda. Kata kamano higni 62 nyaka sani gin okenge mage ma piny Kenya osegoyo ahinya ahinya to e rito ratiro mar oganda e Kenya kae modak e gwenge mopogore opogore e pacho kae. To ponono ka nitiere kama oseroche ratich oganda moro amora, okenge mage ma owinjo ket piny motegno mar neno ni orit ratiro duto obed mag jogo madongo, jogo matindo, mine, jogo modak kod ng'ol kaachiel kod rawere e pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' e twak maket kod mae akaw thuolo makende mar rwaki ni machiegni. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236 000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi arwak welo yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Achaka e bada korka koni, achak kodi Denish Abunde machiegni e twak okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Achiew maber. Nyikwa Ajwang' erokamano ahinya. An Abunde Osoma Denish wuod Siaya wuod Gem Kambare. South Gem Kambare dala. Ang'eyo jodala koro winja. Machiegni e twak ma kawuono iwacho ni the Bill of Right. Wadwa ng'eyo ni to bende sirikal osegabedo ka ng'iyo ratiro mari. Wan kod ratiro, wan kod iluongo nang'ono? Rights and freedom. Koro wadwa ng'eyo ka be freedom en thuolo, right en ratichi. Koro wadwa ng'eyo ka bende ing'eyo ratichi to bende ing'eyo thuolo gima onego bed ni itimo kinde duto. Koro mana gi kaendi winj twak. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Marceline machiegni e twak. In be inyalo pakori, iwinjo kaka Denish ochake matek. Erokamano Joyce, gi nyinga iluonga ni Akoth Marceline. Ahero nyinga mar dholuo ahinya. Akoth Nyanyakach. Nyar gi mula. An a student at Cooperative University. I'm also a student leader and a youth leader. Koro kawuono to wadwa go mbaka e topic moro mamit ahinya about ratiro kendo kaka koro wadonjo e higa mar 62 mar nyaka nwayud independence mar Kenya. Koro kwadhi wuoyo about topic ni, ang'e ni thoth ji ka wuoyo about human rights gi pachgi dhi ga e siasa ahinya ahinya. Wigi wil ni wantiere gi economic part of it gi social. Koro kwadhi dhi mbele, wadhi temo yare mathoth. Erokamano. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono Marceline. Mark machiegni twak pen mari. Ong'awe mamalo ahinya. Ong'awe mamalo. Koro in bende neno ni i maintain the bar. An iluonga ni Mark Ouko, ajatend rowere kendo achung' ne weche ma tudruok margi. Amor ahinya kendo wago nu erokamano kuom thuolo mumiya kawuono ni mondo walos, wago mbaka kendo watwak e weche ratiro japiny. Wach ratiro japiny ni en wach mosebedo gi pakruok kendo kor moro be osebedo mana gi ng'ungruok mang'eny. Kendo adwa ni mondo walos wachni molo kendo ayie kode ni wachni seche moko ka ilose weche ratiro japiny, seche moko japiny paro ni en mana weche siasa. But nitie weche maluwore ahinya ka wacho ratiro japiny. Katieko e chakono ambe iluonga ni Ogai Mamuroni kata Pindra Mamuroni. Machiegni twak Pindra Mamuroni. Pindra. Lois, papen mari ji oseng'awe 10th floor into koro akia ni dwak tere nyaka kure. Jogi ong'awe. An iluonga ni Lois Atieno, anya Migori, anya Kadem. Awinjo ka ji wachoga ni Kadem ji ok osomo, tinde wadhi skul. In achiel kuomgi. An achiel kuom joma odhi. Koro rights en gima ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e. Ji nie gweng' e dala kucha ma samoro nyalo ga wacho ni sirikal rach ama josiasa rach ama ng'ato rach, but en ni wakia ni gima watimo ni owinjore watime nade. Koro mbaka ma wan go kawuono ni ang'eno ni wabiro wacho matut kendo ji biro golo paro mopogore opogore. Tadwa mar mondo mi achak kodi Lois ka wadhi koro wachako twak marwa ayanga sani. Sani koro wang'eyo ni Kenya yango higni 62 nyaka ne wayud loch kowuok e lwet jowagunda, kama wang'eyo ni kiwisomo historia, buge mag historia nitiere gigo ma opogore opogore mane jomoko kale, nitiere jogo mane okedo ne piny Kenya mar mondo mi piny Kenya obed piny mani thuolo manyalo chung' kar kende. Kata kamano higni 62 nyaka sani, Lois kachako kodi, bende wasebedo kod oserit ratiro mar oganda e yo makare, wechego mag rights and freedom bende wasebedo godo e yo makare ma in kaka rawera matin inyalo chung' biwach ni yes, ne wawuok e lwet jowagunda, wan kaka jo Kenya koro wantiere kod ratiro mar timo gimoro amora. Ka erokamano Joyce, ka ang'iyo the 62 years ma wasebedo go sani, nitie pogruok. King'iyo kwachako gi telo manokwongo bang' yudo independence to now, especially kwa focus e constitution ma 2010, nitiere a very big difference compared to chon mane wan gi one party government. Sani kwang'iyo maber, ok wan kuma owinjore wachope cha, but nitiere okang' ma wasebedo. Kiwacho no kwan kuma owinjo bed ni wachope, owinjo bed ni wachopo kanye kuma pok wachopo nyaka sani? Kenya wa ka pod wan gi challenges, but ok dipimwa gi pinje ariyo moluorowa. At least sani pod wan gi abduction, sineno, pod wan gi jo media kaka un, pod un gi challenges, but ok kaka chon. Pod wanyalo chung', inyalo yudo ni wadhi keto ratichwa kata e ndara, but ibiro winjo ni pod oor polise. But pod wanyalo wuoyo. Ineno, however much ni polise lawowa koni, but wan e ndara, wawuoyo. Koro aneno ni kwa compare now the 62 years of independence, there is a very big difference. Ok jang wapim gi kaka chon. Yeah. Abunde karwaki e twak, in korka kori higni 62 sani, okenge mage ma Kenya osegoyo e rito ratiro mar oganda? Erokamano ahinya kuom Mugajwa. Joyce adwa duoki chien. Kane wan e tend jowagunda kata walu madeno gi dho ngere ni iluongo nang'ono during the independence, yeah? Ne nitiere gik mane oyie ni Africans nyalo timo. And in this case adwa wacho ni jo Kenya, koro wakawo case moro mar Kenya. Kane ing'iyo weche mag somo, nitie gima idendo gi dho ngere ni social segregation. To social segregation en ni nitiere kama ne jarateng' nyono to nitiere kama ne jarateng' ok nyon, ma konyono to en lweny. Kaning'iyo weche mag somo, Jarateng' nimiyo gimiluongo ni basic education. En mani itimo nade? Ing'e somo ting'e ndiko. Kisetimo mano to koro mano timo nade? Oromo. King'e somo at least ka msungu ondiko ni gimoro tinyalo somo. Tinyalo bende wuoyo kode kowacho ni ng'e tinyalo duoko matin. Lakini gik manodhi ni koro somo ma iye iye nowene nyithi jowasungu mondo mi kata ka koro nitie tije moko michiwo tichiwo ne jowasungu. Bang' independence, aneno kikelo twak iwacho ni higni 62 bang' kane waseyudo uhuru. Joyce, nitie gimiluongo ma pod waluongo gi dho ngere ni neocolonization. Nwanwang'o uhuru to kata the late Jaramogi Oginga Odinga kanondiko buk nowacho ni not yet uhuru. Kanong'iyo ka wan kaka jo-Kenya kuma wasechope, be wan gi ratiro marwa? Nikech inyalo nwang'o sani nitiere in the year 1992 ne olos ni Kenya National Commission of Human Rights manokel mabaro nobedo registered in 1993. But kwaduogo kwang'iyo the 2010 constitution kanye mane chapter 4 of this constitution nobiro gi the Bill of Rights ma king'iyo article 53 of the same constitution in chapter 4 ne koro outline gimiluongo ni social rights mane koro in social right ne wan kod japiny onego bed gi education, housing, healthcare and security. Makawacho gi dholuo en wach somo, weche mag thieth, arita kwe mar gwenge, pi maler kod ute. Lakini koro kwang'iyo kawuono kuma wantie kaka Kenya, iwacho maber ni chieng' Jumapili wayango higni 62. But wang'iyo ni kaka Kenya, japiny kuma intie Migori, Siaya, Homa Bay, bende iseneno ka gigi wan godo. Wang'i weche mag somo kuma wantie sani. Nikech ka iwacho ni right to education, ng'ato ang'ato onego oyud thuolo mar somo. To Joyce, higni 62 Kenya kae, pod nwang'o ni nyathi mariek kabisa ni e dala ni janyuol mare ok nyal yudo fees. At the same time, wan gi jowa members of parliament mane wayiero nikech wan kaka japiny, we are exercising our democratic right ni wayiero ng'ato achiel madhi represent wa. To kwayiero ng'ani onego bed ni en ma kochopo mbele to o articulate issues magwa, en motero mbele. Owacho ni gwenga weche somo ni piny. But sani inyalo nwang'o ka jowa mwayiero ok timre nade? Ok represent wa maber. Nyithindo ok som. Weche mag ute Joyce kinyalo wuotho e kor gwenge. Sani adwa duoko ne ok adwa keto gini e siasa, lakini ng'ama otimo maber to bende wapuoyo. Interior Cabinet Secretary. I mean, not Murkomen, this nani, the PS, Raymond Omolo. Nigi program moro ni omanyo mond liete. Ma ute gi rich adier kinwang'o ot. Samoro iwacho ni kikonyo to kik iket sim machiegni go picha. Lakini moko onego wang'e. Inwang'o ot ma dhi lwar. Joyce anyalo paro kana tin sana. Ot moro nolwar kama kawadak gi mamwa. Ma bende Nyasaye ber wan Nyasaye nokonyowa. Ne ot ok olwar kuomwa. Koro pod aneno ga ni sani kuma wantie ni higni 62 pod ot nyalo ga lwar ne mama moro nikech oonge nyalo. Dr. Raymond Omolo aparo ni tinde gedo ne jogi kendo igero ni permanent house timi nyaka kaka ichako godo at least semi permanent, yes, semi permanent igero ni maber at least ot manyalo teri. Nikech pod wanwang'o yani pod ok wanyal kata neno kaka wadak. Kwang'iyo weche mag security ma bende osebedo ka hinyowa kabisa. Aya, make mane security kanyo nikech wadong' gi dakika 5 kapok wadhi e yueyo mokwongo. Dakika 5 nadwa napoge 2 gi nus, 2 gi nus ne Mark kaachiel kod Marceline. Achak kodi Mark, in korka kor higni 62 nyaka gi sani. Bende wasechopo e okang' minyalo wacho ni adiera adiera oserit ratiro mar jopiny e yo makare? Nitie weche ariyo madwa ni mondo awachi ka walose wach kapok awacho weche ariyogo, adwa wacho ni loso mar wach rito ratiro japinyni biro e lwasi makare nikech sani ma machiegni waneno ka jotend fwambo mag ng'anyogi notero walo matin, Martha Karua gi Boniface ma notero walo ni dhi gi ng'anyo kare giyudo ni kocha giyudo ni gin jowalo. To awacho mae nikech an aseyudo ni mathoth Boniface Mwangi ni gi Martha Karua ok ane ka Chunygi nitie ahinya e weche mag ng'iyo ratiro japiny, but aneno ka ma yo ma giyudo goro loso pesa to an gi anyayo loso ahinya e wachni, lakini nikech adwaro ng'uono mathuolo mar loso e weche gagi wawegi kanyo. Mokwongo wadwa wacho niya, thuolo mar japiny yalo e weche mag ratiro osebedo ka medore higni ka medore, nikech ing'iyo thuolo mane japiny ne nigodo e fwambo weche kata mana e loso e paro. King'iyo kinde mane Moi ne en president to ing'iyo kinde ma kawuono ma Ruto en president, en ratiro ma osebedo kirito ahinya, to kendo thuolo ni osebedo ka medore ahinya ahinya kendo osebedo aming'a, nikech ing'iyo kawuono japiny nya yudo chir mar keto nyaka president e sanduku. Ma chir ma ok inya yudo kata mana pinje machiegni kodwa gi yawa. E kinde ma mokadho mana ka kata mana Kibaki ne en president, japiny nok nya yudo nikech ni en gi ng'ungruok gi serikal, nok onya yudo chir ni nikech iye owang' gi serikal mokaw nyaka president mobedo gi e kom gi siandane moket e sanduku. Mano chir mamalo ahinya. To mar ariyo anya wacho niya, kite ma wamiyo mondo ogeng'nwa katiba kata mano telnwa e weche mag geng'o weche mag katiba iluongo ni strengthening of institutions kaka Kenya Human Rights gi IPOA, wasemiyo kitegi telo mang'eny kendo gisebedo ka waneno ka teko gi osebedo ka ing'awo mamalo. Koro anya wacho ni higni 62 mosebedo gi e rito wach ratiro japiny, aneno ka teko ni osebedo king'awo ahinya ahinya. To mogik adwa wacho niya, ker ma William Samoei Ruto gi PS mong'ongruok e weche mag arit bonde, PS Raymond Omolo, osechung' ahinya e weche mag ratiro japiny, to onego ni wamigi onego ni omigi thuolo kendo mar tiyo e tich ma gitimo maber ni. Aneno ka Lois ng'iyi, nyalo bedo ni entiere kod wach moro mopogore. Kata kamano, ami Marceline thuolo mondi kapok wadhi e yueyo moro madundo. Marceline, in korka kori, okenge mage mwasegoyo? Erokamano Joyce kendo kuom miya thuolo. Da gombo goyo mbaka matin kuom gima owadwa ni wacho, lakini nikech saa mbaka matin anga ng'adi to wadhi e yueyo tiduoge dhi mbele. Ing'eni kwa wuoyo about okenge mosego after 62 years of independence, gima nyalo kuongo wuoye mokwongo en about women leadership. Ing'eni king'iyo kanochakore ne wantiere gi Charity Ngilu, we have someone called Grace Opio, the first female. Grace Ogot. Oh, Grace, oh yeah. Koro iyudo ga ka king'iyo sani women leadership oseidho malo ahinya. Wantiere gi Gladys Wanga, wantiere gi Millie, we have Esther Passaris and the rest. Gi medore. Mano nyisi ni nitiere okang' moro mosego. And about the same, to ni Martha Karua nodhi walo, mano ing'e ni ok en walo. Nikech mano ing'e ni nodhi, ok nodhi walo, nodhi fight ne someone's right, nikech dong ing'e ni according to the constitution, nitiere ka constitution, ok inyal bukori abduct ng'ato. Koro en kaka ng'at mohero rights of human, nodhi mondo odhi otimre nade, odhi kata ka en gi ketho, nitiere yore monego bed ni iluwo mondo itimri nade mondo okumgo ng'ama oketho. To kibukri abuka ni lal kode. Koro an mano ok anyal kwano ni en walo. Mano en gimoro ma very important. But kata king'iyo ni wasego okenge moko ma bet ber, anyalo wacho ni pok wago okang' maber ahinya. Pok wachopo, maybe anyalo wacho ni legally wantiere kama ber, lakini kochopo kar implementation kanyo, pod nitiere kaka chachni nitiere. Nikech iyudo ga kaka wawach ni mi example gi king'iyo finance bill ma wawach wawuo about ma 2025 kende. King'iyo finance bill to nitiere kaka odhi chacho gik moko mang'eny. In terms of education, wantiere gi gimoro iluongo ni SHA. Koro SHA ni, according to the finance bill 2025, onego bed ni ichule nyaka ng'ama ok dhi tich. Ing'e ni NHIF ning'ado kuom jok madhi tich, to be mana ka idwaro. Iyudo ka SHA okete ni idhi chul ng'ama ok dhi tich to onego bed ni chule ioli 1000 ming'ade direct ibiro chulo, lakini kaka ibiro chule be pok otimre nade, ok onyisi maler kanyo. Iyudo ga ka koro gimoro kaka education, puonj, wach ni pesa onge ma nyithi skul dhi timo godo penj, mano nyisi nang'o? Nitiere kamoro ma pod orem. Koro ka wadhi mbele gi discussion, wadhi medo ng'iye matut. Wabo bedo ka wang'iyo ni kuonde morem go to winjo bed ni timo ang'o mar mondo mi wane ni ratiro mag oganda duto orit e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo kaduogo to wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Yudo kony konyo ng'ato mondo oket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Yani, this is the real you family. Pesa, misebedo kipogo left, right and center. Moki campaign go nyaka. Kare mana pesa mikwalo. Yes. Chiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni eki tudri kodwa gi sani, antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi ka watwak otudore kod okenge ma piny Kenya osegoyo e kedo kata e rito ratiro mag oganda modak e gwenge mopogore opogore. Antiere kae kod Mark, Lois, Denish kaachiel kod Marceline motak godo okinyi ma kawuono. Bed thuolo kata med chwalonwa ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Lois, nitiere chalni nitiere wach moro mane ili mane Mark owacho. Kata kamano ka wadhi mbele, nyaka sani paro ni kwang'iyo ni gin ratiro mage mag oganda ma in korka kori kaka Lois rawera matin iparo ni piny Kenya oserite e yo makare, tiparo ni gin mage mowinjo bed ni pod igoyo okenge mar mondo mi watim ane improvement moro matin? Ka duoko chien matin diere tend the late Kibaki no introduce free education and mano ninyalo yudo ka nyithindo ne yudo access to to education. I'm a beneficiary of that nikech nwasomo, ageno ni kaka wan ka dierego nwasomo primary, partly high school. Then kichak ing'iyo okenge ma sirikal osekawo, inyalo yudo ni ok te, but tinde mine nyalo chopo kar konyruok mar nyuol. Ne wan gi Linda Mama, unfortunately nowuok. Then another thing, inyalo yudo ni nitiere access of mine still ema wuoye, nyithindo manyiri kata mond liete. Gima nineno Abunde wacho cha ok inyal pimo chon cha gi sani. Then another right ma wan godo sani en devolution. Sirikal okelo devolution ni en telo e kor gwenge. Kanyo inyalo dhi ofis, inyalo chopo kuom gavana. Chon cha ng'e ni ne en CDF to ne en MP kende gi councillor, but right now wan gi MCA, wan gi MP, wan gi women rep, wan gi senator to wan gi governor. Ok inyal compare that one gi kaka chon ne wantie. But gik ma sirikal be owinjore ochore e lwetgi matin ma I can disagree gi Mike en security wise. Security marwa ok ber asach, but bok orach ahinya nikech wan ema waketo jogo ni e telo. Joyce, wan ema wago kura to wan ema wa vote those leaders in. Koro ka Mike wacho ni Mark. Mike koso Mark? Mark wacho ni nitiere okenge ma owinjore wami jotendwa thuolo. Joyce, apano odong' higa achiel. Wan e 2025, odong' higa achiel. Thuolo mane ma gidwaro? Nikech sani ok inyal nyisa ni MP owuon no abduct himself. Dong mano news ma sani dhi mbele. MP manade ma abduct himself madwaro attention mar jopiny? Assume ni nyocha Ong'ondo Were nyocha onegi, machacha jatelo onege kor pap e ndara. Koro ka jatelo manigi security ema tho, koro dayo ma e dala mawuotho e ndara mararacha, inyalo onyalo kata nege e thicket between kowuotho. Then gima be ayiego gi sirikal en ni tinde wan gi freedom of expression. Kata ang' ne lawi one hour later, but ni se express yourself. Sani Mark owacho ni inyalo ket ker e sanduk. Chon nok kete diere Kibaki nikech AI ne onge, lakini sani AI nitiere, wanyalo keto. Nyiso niya, kata jatelo kumobede ong'eyo ni ok ground rach, ground ok ber nikech wan owinjore wabed gi authority towards these leaders. Leaders ok owinjore intimidate wa anyhow because wan ema waketogi kanyo to wan achiel achiel ni wan ema wago kura to wan ema constitution mineno masani wan go ma 2010 is the best even in Africa. But gima shida mane Akoth owacho, legally it is right, but a ground oonge or it has never been implemented very well. Koro wajo kaka jopiny wasome constitution, akia ni kumoting'o MP ma MP moro ya Asembo ka is a lawyer, Otiende, akia ni ginyalo keto constitution gi dholuo mondo ji osome nikech ok wang'e Ok kata gi te. Dholuo kende, owinjo bed kata gi dhok mopogore opogore Mopogore mondo jokenya opogore. Duto kata jogo ma seche moko kia dho Kiingereza bende obed gi nyalo mar some makare. Exactly. Koro mane kwayona. To gima ber na Joyce, ok anyal pimo Kenya sani. Sunday wa celebrate 62 years of independence gi diere chon mane itero ji Nyati House, jo Kapenguria, ineno Mau Mau. It's a difference, it's a big difference. Kata ng'ato ko ng'ama notho chien ka sani dang' chier tikele CBD, obiro wacho ni enyewe there is a difference. Wa accept ni sirikal ok ber kaka wadwaro, but nitiere dongruok ineno, nitiere moro ma manjangjang moro moseketi. Yeah. Abunde, in korka kori, wanyalo wacho ni gin ratiro mage mag jopiny moserite e yo makare, to gin mage ma iparo ni owinjo bed ni pod ing'iyo kendo ikete maina? Ang'e ni isemulo moko matin, ka nitiere moko ma bende pod inyalo mede. Erokamano ahinya, Joyce. Waduogo to adwaro kuongo wuoyo gi Mark koda Lois. Mark owacho ni sani wan gi freedom kendo wan gi ratiro ma wanyalo kawo kendo wanyalo kawo president, waketo e sanduku, wanyalo timo, wanyalo kete kaka wadwaro, samoro wanyalo kete duk. Sama wacho ni the 2010 constitution nomiyowa thuolo kendo freedom, king'iyo article 24. of chapter 4 of chapter 4 of the constitution wacho ni the limit, nitiere limitations mag rights to these limitations should be law based. Koro nitiere sama iwacho ni ka in gi ratichi to nitie kuma ratichi gike to gi mar ng'ato chakre. Koro nitie samoro mineno ka wakoso sana ni wadhi overboard gi ratiro ma wan godo ma nyaka koro wanyalo tie ng'ato, nikech at the end of the day president no kigolo nying mar president en dhano owuon, en gi familia ne obendo feel. Joyce, anyalo ga wacho ni ng'ata ng'ata mosewito anyuola mare, bed ni isewito mama u, isewito babau, ka ineno ga sanduku kata ng'at motho, gicha duogo ga e wiyi. Koro jogi nigi familia margi. Koro gima anyalo wacho no Jerry, nikech kae ka wantie to wapuonjre nyaka an kaka nabunda ang'e maber ni Nyasaye mayiero telo, to chieng' moro kapod angima nabed jatelo to an gi familias maga, ka chieng' moro gineno na bende oketa sanduku to angima, gibiro winjo nade? Koro kaka youths wang'e kaka watiyo gi ratiro marwa maber. Mana tieko, ang'e ni giwinja gi nyithindo mosomo. Kwang'iyo ratiro mosetimre, adwa githi sana nikech gin ndio anyalo luongo ni gin agina ma convince wa ni nitie gik madhi mbele, lakini deep down onge gima dhi mbele. King'iyo ni wan gi right to vote, dong mano to nitie. Dong ng'ata ng'ata vote be iduogo Ok penj ni ng'ata ng'ata, jomochopo 18 to jomochopo nitiere kod 18 opande. Yes, manigi opande. Donge gi vote, lakini penjie jogi ni bende samoro votes magi count ga. Joyce, wasebedo kwadhi e ndara after each and every election. Iparo ang'o miyo wadhi e ndara to wan gi right mar vote? Nikech omiwa thuolo mar go kura, to kwasego kura to ok wane ni duoko mowuok ok chal gi kaka ne wago kura. Iwinjo? Thuolono to wan godo. Mar ariyo, owach ni wan gi thuolo ma inyalo dhi skul. Skunde donge nitie? Thuolono be nitie. Donge inyalo dhi skul? Kisedhi skul, what happen? Nitie joma dhi skul tiduogo iriembo kendo gidong' dala. Lakini tinyisi nang'ono? You have right to education. Lakini sama idhi cha iriembi dala ni ionge ang'ono? Ionge fees. Koro sama Joyce ada nyiso jok man ga e panel ka ni sama wuoyo about rights and freedom, onge gimoro ni wawacho ni waneno ka sirikal osetimo moro. It is in the constitution, yes, we have it. Macha paper, nitie ng'ama wacho ni constitution masani en just a booklet minyaga kawo tibonigo ring'o titimo nade tidhi godo. Gima wanyalo ga wacho ni en e constitution, lakini koro wang'iyo the implementation mare. Iwinjo? Be wang'iye wacho ni aparo ni pod an gi thuolo mamara sama wacho ga ni right, wan gi right ni education, dongo onego bed ni wadhi school maber. Adwa wacho about security. An kaka bundu onego bed ni emomiyo ondik polise ineno, but dugo no en right mara ni mondo police o protector. Police ma onego bed ni protector ni endi dongo mano ni constitution. Police monego bed ni protector ni ema duogo ga frustrator jomage matimo abduction. Police monego bed ni protector, an gi case okwala, adhi e police station nikech en ratiro mara mar donjo. Sama osekwala, police ni nyisa ni mondo mi oluna case ni endi agol 1,200 mondo mi gimiya obi. Be raticha, be mano raticha adier? En aena kech. Koro inwang'o ni ratiro nitie ndiyo, but implementation to ma kata idhi mani koro akadho police ni ma junior, adhi ir OCS, OCS biro nyisi ni omera mondo mi police ni mondo awuone miya kanyo 3,000. Koro odhi mna mbele, iwinjo? Koro inwang'o ni an gi ratiro for security, lakini ok, yani ok ayude. Lois, Joyce rach, ma adwaro wacho kes moro nyocha otimre gi Miala Nyamninia. Ka nyathi skul moro nyocha owuok e ot gotieno, to the following day inwang'o konegi kendo owite bungu. At this 21st century, nyathi ma pod nigi future maber kendo ma address jogem, jogem yal. Gem niga lot of insecurity. To en ratiro mara kaka jago kura gem. Kendo awacho kendo I'll call upon the MP and office mare ni mondo wang'i ane security ma game, kik wabed ni walalo jok matindo tindo. Nyathi ma pod dhi sikul, mano is the future of a society. Ok onego bed ni walale e yo machal kamano. To nitiere gima iluongo kae ni selective justice. En justice sama in gi pesa, you will get this justice mapiyo. Sama ionge pesa, justice ni bro wuotho, yani omol. Kaka mtumni yo, ing'e gino gima mol ga to we gik moko chien. Yes. Koro inwang'o ga ni sani ng'i ane case mar the late Ong'ondo Were. Bang' ka nosenege to nokawo wik achiel to ni jok mane wacho notudre kod nek mare Nosemaki makata noringo nodhi chopo Tanzania, nokaw gi moduokgi. Ng'iye kes mag jok manoneg mag Gen Zs. Jogi nyaka sani Gen Zs golo negi nyaka pichni jok manone polis manonegogi osegol nyaka e CNN documentary, lakini ni kune pok iwinjo nomak kata polis achiel. Manyiso ni we have selective justice. When you have money, itime piyo, kionge pesa, pole pole. Koro nyiswa ni be wan kaka at 62, be wa feel ni we have the right? Be wa feel ni wan gi freedom? Mar ariyo, adwa awuoyo about healthcare. Wan gi right to emergency healthcare. Aparo ni un gi data e simbeu. Nitiere picha moro manyocha circulate ka jaduong' moro ogoyo lemba daktari moro ngum matek mar atari ka jaduong' ni nyathi otho e lwete. A society 62, mano e gima dwawach, nikech mano e gima title wacho ka ni at 62 wa celebrate Sunday. Do we have something to celebrate about our rights, freedom? Wan gi ratiro mar mondo mi wayud thieth. Kidhi e osiptende magwa, yath onge. Idhi e osiptende magwa, inwang'o ni nurses owuok, gin kanye? Gin e dho parliament, ging'anyo, gidwaro ni mondo tim nade? Ondikgi. Koro ok wayud thieth. Lit, lit sana, nikech jogo mosenyuol wan an amadad ang'eyo nyathi ting'e lweti, nyathini otho, daktari rumo godo ni en oa ng'anyo, nyathini ok onyal yudo thieth. Ma gima dogeng', lakini nikech koro sirikal marwa ok oketo, yani iluongo nang'o, ok oketo pesa ne jogi, ok omiyo osiptende gi eki kaka dwarre, omiyo wawito ji. Ken Walibora ma jandiko ne en osiepna kabisa mane pod an Riara University. Ken Walibora kanoyudo accident during corona, jogo nok ong'eye, to kanoting'e motere Kenyatta, Ken notho nikech ne onge daktari mane nyalo fwenye. Koro noweye kacha chande, onge ng'ama ne nyalo konye. So we are losing people in a society nikech healthcare marwa rach. Iwinjaga, Joyce? Koro adwa wacho ni an kaka Bunde, as a young leader ma bende in future nigi lek, anyalo wacho ni ratiro marwa kaka jo Kenya o, yani oket en e paper to onge tim. Matiende ni ondike andika, lakini joma kete time e yo makare onge podi. Nyaka joma oyiero ni koro ternwa uru gini mbele. Nyocha adwa neno ka nyocha kwana waywak finance bill, wang'iso nyaka MPs ni yawa dhiuru, wan waonge teko, ok wanyal donjo e parliament, to giwacho ni gino wabro pitisha whether you like it or not. Nyocha kane former prime minister okelo gimoro kainati, odwaro ni mondo pesa te odhi e county, mondo pesgi owuog e county kata nade mondo kik waketh ang'ono wach CDF. What happened? They said ni nyaka wabed gi CDF, manyiso ni gimodhi ka korgi to gipush, modhi ka jopiny to giweyo. Aparo mano emomiyo nwadonjo e parliament mondo wanyisgi ni kanyo wanyalo dhi, because it is our right, yes. Marceline, in korka kori, kapok wabiro ir ma korka kori, gin okenge mage mosego e yo makare, to gin mage ma in korka kori winjo ni aa kato pod rem nitiere? Erokamano. Koro kaweyo magisewuoye about kaka education, yiena mondo awuo about the political part of it. Wantiere gi gimoro, Article 27, I think, talk about equality and something to do with gender discrimination. Koro iyudo ga ka okang' manyalo wacho ni about mano en ma kaka nasewache chien cha, chon ne waonge gi leaders ma mine, ne onge. Niyudo ga ka maybe nitiere achiel achiel. King'iyo time ma from the time mane jo Kenya oyudo independence, ne wantiere gi, wan gi Charity Ngilu, ne wantiere gi the likes of Wangari Maathai. Ne gin jok minyalo kwan akwana achiel achiel kuom mine. But iyudo ga ka koro kaka time dhi, thothgi medo wuok, medo wuok. Sani inyalo kwano. Nikech koro iyudo ga ka, okay, wantiere gi position mar women rep mane onge ga before dong. Iyudo ka mae, that is one of the things manotimre nade, okel kendo ndiki e constitution. Mana achiel kuom improvement manyalo wuoye. On the contrary, iyudo ga ka pod two third gender rule no pod onge, pok ji ochopo kanyo. Tiyudo ga ka gimomiyo gini pod onge kanyo sana sana, wantiere gi barriers moko mantiere e kind chopo i two third gender rule gi jok monego bed ni keto bedo fulfilled. Barriers nya bedo kaka mage? Marceline? Koro barriers manyalo wuoye, social norms to. Wamiyi example, chieng' moro nagocho ne wadwa takone ni ing'e ni 2027 abiro vie dala kaka MCA. Ting'e gimoduoka. Onyisa ni kuong imany lowo Baringo. Akuong amany lowo Baringo. Tiende nonyisa ni akuong amany oda mondi. Nyiso ni in kaka nyathi ma nyako mantiere gi lek mar chung' lakini pod ionge gi lek mar dhi katedo no. Maybe samoro ineno ni iki nikech okay katedo onge gi higa. Lakini in ema onego bed ni yiero nikech ing'e ni macha en commitment. Koro ok ibukri ni dhi mondo idhi bed a lazy parent kanyo. Koro inyalo dwaro ni inyalo en dwaro mar ng'ato onge janyuol moro amora manyalo dwaro ni obed gi familia mok onyal take care of. Koro an kaka an aneno ni we mondi at least atema manye gimoro ma kata ka koro adhi abet e oda anyalo neno kaka okuongo kona ni kapok imanyo MCA North Nyakach Ward kuong imanye kata lowo Baringo kocha. Ing'e ineno kumotera e tera mana ei Baringo ei Bandits kuchocho emotera mondo koro iyudo ka that is one of the challenges. Iyudo ka ng'ato nyisi ni odwa vie nikech sani ing'e ni ji tieko skul ka gitindo tindo sana. Ng'ato iyudo kotieko skul at 21 but iyudo ka en gi courage moro munya onyal en gi courage mar en gi mich mar leadership no. Koro iyudo ka koro seche machal kamaendi iyudo koro gik ma chal kaka social norms go ema prevent gi from getting this position. Iyudo ka ng'ato nyisi ni anto kuma nikech ok inyal bukre buka ni dhi vie kamoro amora. Dalau ji ong'eyie. Nikech joma nyiri be ipenjo ga ni owinjo bed ni koro ka gida vie to givie kanye. Givie kama gimake lowo kaka nonyisi ni dhi many lowo Baringo mondi koso ivie dalau kuma ne onyuolie. Mano bende mabedo ga challenge machielo. Dong koro iwacho ga ni charity begins at home. Koro at least dhi kuong item igere jodala pok iwuog oko. Nikech ing'e ni kisewuok oko to koro responsibility thothne dhi concentrate gi kuma intiere no. Idhi we. Koro iyudo ka kidhi dala kucho, dala kuno emosenyisi ni be in gi ng'ato. Ineno, koro gik machal kaka mano iyudo ka ng'ato wacho ni anto sani enda agombo vie lakini kuma adwa vie osekona ni be an gi ng'ato. To it's so sad ni iyudo kaka most of the women they also participate in that. Like ng'ama miyo ing'eyo kaka gigi gin gigi dhi. To in e ng'at mokwongo kelo gi iyudo ka gipenji maber about ka intiere gi ng'ato. Koro apart from social norm, aparo ni wanyalo wuoyo about self awareness. Gini endi ok noket ni nyaka obed mana mar chuo kende. En ng'ama nyako nyalo time, ng'ama dichuo be nyalo time. To e constitution bosemiyi right ni inyalo vie kaka in ng'ama miyo. Koro iyudo ga ka courage koro iyudo mine mano vie chon ka. I think ni people borrowed from them, other women. Kata sani ye, nanya wacho ni an as a person, I would embrace Millie Odhiambo. Millie Odhiambo dong en MP mar Suba North, dong kune kumoyae. But kuno ok en kumo kende, but ovie kuno. Koro mano nyisa ni anyalo vie dalawa, kata gikona ni amany lowo Baringo, kata lowo onge kata nitiere. But ing'e ni odwaro courage. Civic education be onge, onego bed ni jogi endi ipuonjo joma mine. Onego bed ni inyiso gi ni leadership onge gi wuon go. Ka ineno ni intiere gi michno kendo inyalo puonjo, inyalo bet a leader ma ji dwaro, oyieni. Koro despite the fact ni wantiere gi improvements achiel achiel, challenges be wantiere godo. Bende nitiere. Alafu anyalo medo about the economic part of it. Owacho ga ni tax. Tax na usuru. Usuru. Koro ineno kaka usuru ni en ok en gima rach nikech one of the reason momiyo wantiere gi tax konyo government for revenue. To revenues gitiyo godo kaka ikonyo godo e school, e skunde magi magi sponsor godo nyithindo donge. To koro iyudo ga ka kiketo ka there is usuru ni malo ahinya but services gin poor. Mano ing'e ni you are going against the constitution. Nikech constitution ni ok inena buk moro moket kanyo. This is a promise. Gini en promise moro ma oket kanyo ni an kaka japiny abedo promised good education, health care, chiemo. Koro iyudo ga kaka alafu human rights are also about dignity. Aye, we wawinja ni Mark bende. Mark in korka kori. Iwinjo ka maka parono gi kanyo. Ochiegni kata dhi e yueyo machielo. Mark korka kori. An gi weche adek madwa ni mondo alosi. Mokwongo en ni ing'e ni wan kaka jokanam kwedo bedo ga mayot e dhogwa. Kendo jaluo en ng'ama kowuok ni dwa kwedo wach moro to onya kwedo ahinya. Kendo ang'e ni Nairobi kae gisegombo ni mondo wadok waba kidi to kono ok wadogi. Nikech sama naneno ka Lois kwedo weche gik kendo gik mar William Ruto osetimo ne ogandawa korito ratirowa. An apako William Ruto, apako wuod Sugoi ni ahinya nikech chakre nomakre gi wuod Bondo Raila Amolo Odinga kendo tudgi gi wuod Kanyipir Raymond Omolo. Adiera ni nek joluo mane waneno Yuma, mane waneno River Yala cha e serikal mosekadho ka, wachno norumo. Kendo wan kaka jonam wan gi ratiro mar dak. To joma ne negowa chon, obila manitiyo godo chon gi serikal nego jo ogandawa, wachno nosedhi piny. Emomiyo ineno ka apako wuod Sugoi ni mamalo, apake mathoth. Kendo agombo ni singo wa kode onego ni wamiye kata higni 15, higni 10 tin. Wach mar ariyo madwa wach mar ariyo madwa ni mondo alose niya, kama neno rem maduong' en niya, wach kwero dak e kind joma dichuo gi joma nyiri ema e dhok ngere iluongo ni gender based violence. Ma wach ma kata ka serikal dwa keto keng kata dwa lose wachni mondo ket kata chike moko manyamuno, nikech machiegni waseneno ka nyithindwa manyiri inego Yuma. To wachni kata ka serikal boketo keng moko mabogeng'o nyithindwa manyiri pok kik neg, adwa wacho niya, ma ot madwa oro ne nyithindo madichuo kaka an, ni hera korumo to weya weya. Kik ineg nyathiwa manyako nikech wach hera. Hera magi gik piny ma kata ka hera orumo, gochne mana joramogi kae ni imanyo mana nyako to inya orote mondo konyi manyo nyako moro. Lakini onge kaka wakonyo ji manyo nyiri ka. But inya go kata mana radio Ramogi. Gokinyi cha inya go mana simu iwach ni an hera kae oserumo. To kik waneg nyithindo manyako. Nyathi modhi skul kaka mae nikech ni nochamo fare ni moro, idwa deye nikech fare mag 20 kata mana single 200. To mar adek adwa ni owacho niya, asewinjo kiwacho ahinya kwed wach mar obila, ni obila nitie adiera ni nitie seche moko obila teko ma gitiyo godo seche moko kadho ahinya, lakini adiera niya, tie jok moko mosedwaro ni piny ni orum kata mane chenro mokadho mar wach Gen Z cha. Seche moko adiera ber, tich mobila tiyo Kenya ni en tich maduong' ahinya nikech jopila ni ema osekonyo jopiny e rito ratirogi. Seche moko kata ka wang'ang'ore wang'eng'o ng'ungruok mang'eny e weche mag obila, obila oserito Kenya ni. Pare ni higa mokadho ni sama ne wantie diere mag Gen Z ni, ka jopiny nowuok mowang'o kata od bura, mowang'o kata State House, ma kata Ruto oringo modhi nyaka Sugoi. Udwa ni mondo piny owang' yawa. Koro seche moko sama waneno ka tich mobilo tiyo, gitimo tich maduong' ahinya. Hai, adwa ni wakaw yueyo madundo kendo ka waduogo Nyakwar Ramogi Ajwang', ang'e ni nitiere wach moro ma ili abunde. Abo bedo ka miyi thuolo, ote mag Nyakwar Ramogi Ajwang' bende abo bedo ka somo bang' yueyo makawo gi sani, kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app. Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio ma mbele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial star 234 hash. M-Pesa. Chakre kit ngima joluo machon nyaka e ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambe ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dala ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my child dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Moro ok oluwo hera. Ng'ama onge pesa. Awini, sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chuny ji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Abunde kapok ne wadhi e yueyo moro madundo, nitiere wach moro mane idwa wacho. Yes, erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Aparo ni adhi chako kod Mark nikech onego awuo kod Akoth, to chuno nachak kod Mark. It is en ratiro mara mar paro ne Mark ratiro mare. Iwinjo. Mark, iwacho ni polis osebedo ema osebedo katayowa, osebedo karitowa. Ng'e ni gi dho ngere wanyalo wacho ni ok en favor. To mane gimomiyo ikawo osuru marwa mar mondo mi giritwa. Mana kaka jagol kanie gol, kata omak mana goals 10 tachiel mane mwadhi ng'iyo nikech mano loch. Koro ok wanyal wacho ni polise gi onego wang'igi gin ema gisebedo kirito wan de gionge dok ji odonje parliament. Wang'iyo ratiro. Sama donjo ka aneno kitingo buk matin, agalo ni tingo constitution. Adwa no en book en notebook. But en ratiro mari mar bedo gi that constitution. Sate kumiwuothe so that ka police omaki tikoni bwana wayel ni this article. Address gimineno ka koro idwa ga timo kae ni endi. Iwinjo. Ang' aduog iri bang'e pod an kodi gi lweny. Akoth owacho ni nitie gimiluongo ni social norms. Otemo wuoyo ni tinde kane ing'iyo ni joma mine ne chunga ne ok nyal yudo kombe mag siasa kata kombe mag telo. Wawacho ni 62 years after independence, Ng'e ni nikech nitelonwa gi sirikand jowasungu ema ne oketo ngima ng'ama miyo mararacha kendo nokomiye thuolo e gimoro amora. Bang' ka nwaseyudo independence ma waduogo wayudo constitution. Ng'e ni this constitution obende kata nitie wacho ni equality, gender equality. To sani nitie joma mon machung' gi chuo kata par to giyudo kura ok nikech en kende ng'ama miyo ei joma chuo but oyudo kura nikech ground manomiye ne rom gi ground manomi chuo. Ka nitiyo gi pesa notiyogo, ka nitiyo gi wach manyalo convince japiny no convince japiny momiye kura. Iwinjo? Nikech ka dibed ni ing'iyo ni ng'ama miyo chung' achiel to chuo chung' 10, tiko ni koro wakaw ng'ama miyo ni wamiye nikech en ng'at adi? Ng'at achiel. Koro our constitution bende address equity and equality, romruok. Akoth iwacho ni idwaga wuok ni dhi dala ni bende inyisogi ni abro biro mondo umiya kura. Ng'e ni chik ma Kenya ka, nikech wawuoyo e ratiro, in gi ratiro mar chung' kumoro amora matimre nade ma intie. Kapo ni ok inyal dak Nairobi higni 15, tiwuok Nairobi ni koro idhi manyo kura Siaya. Iwuok Nairobi ni koro idhi manyo kura kanye? Homa Bay. Iwuok Nairobi ni koro idhi manyo kura Mombasa. Nikech mano e thuru. Ang'o momiyo wamanyo ga kombegi? Nyaka ikuong ing'e ni to bende chandruok ma kuma adhiye cha, chandruok mar jogi bende ang'eyo. Chandruok mar ng'ato inyalo ng'eyo sama idak kode pile. Shida ma watimo mang'eny, ma jowatimo mang'eny, ni ng'ato galo ni koro nikech an gi pesa, anyalo dhi dala. And to 20 years isegabedo kispend Nairobi. Wan gi jogo, wan gi Shakir Shabil en MP Kisumu. To en Muhindi. Iparo ang'o momiyo ne yot ne mar kawo kom Kisumu? Dak no odhi omanye pile jo Wahindi odhi omany kura kuno nikech en Muhindi. Nikech ong'eyo shida mane jo Kisumu kadhie. Joga nikech odak kodgi pile. Koro shida mwatimoga ni wagalo nikech an ajaluo, an awuok Siaya, awuok Game constituency, South Game Ward. Ni koro adak Nairobi ka higni 30 ka koro ati adok Siaya, adok South Game ni koro miya uru koro an MCA. Bende ang'eyo yore maricho. Bende ang'eyo gima gidwaro. Akia kata kuma onego oketie ECD. Tawuok ni koro adhi manyo kura kuno. Akoth kidwaga chung'. Be dag gi jogo. Iwinjo? Dag gi jogo so that ing'e ni to ang'o ma gikadhe. Shida mane ma gikadhe. So that sama ichung', tichung' ni kiyudo telo, tidhi address the immediate need. It is not all about position. It is not all about ni wan wadwaga telo. Itelo king'eyo shida ma jogi kadhe. Mano emomiyo wadu ne penjie ni kuong imany lo monde. Iwinjo? Dong wan gi jogo ma bende nyaluo motedo, wan gi jogo motedo kuonde moko. To gidhi to gimanyo kura kuonde ma gitede. To gitimo nade? Giyudo because gisedak kacha chande mong'eyo shida ma joka ni godo, ma kochung' joka bende ong'e ni adier ng'ama nyalo konyo shida ma wan godo en ng'ano? En mama ni, kata bed ni en chiwa. Shida ma kik watim ga joka nyanam. Ni ng'ato osedak kodwa higni maromo 30 kendo dak e gweng'. Wang'e ni dhano jonyiew lo. To ng'ani usene maber ka ng'ani koyudo program moro maber manyalo konyo japiny, okelo mana kama onyiewe. Donge en gi thurgi? Lakini okelo mana kuma otimo nade, kuma onyiewe lo modake ni. Ka nitie nyithindo maonge school fees, mana jokoni, joma kuma onyiewe lo otimo nade, emopuonjo. Ka nitiere mama wadwaro ot, mana kuma onyiewe, nikech noseloko dak en ka. To ni ng'ani koro kadwaro yudo telo mondo nwang' opportunity monyalo koro yudogo resources madwa konyou kaka jokanyo, tikoni ng'ani ok jaka. Koro kendo ituone kura. Then iyiero koro telo matimo nade? Ng'atu ma nyaka mong'e shida ma un godo, lakini koseyudo kura, en kendo owuok odhi nyiewo lo kumoro, timo nade? Odak kuno, wew gi shitu. Tusemiye power. Koro onego wabed ga nikech ratiro marwa rume debe. Tero nyaka e debe, to timo nade? Wawe kanyo to koro we hand over to ng'at mwayiero. Koro sama wago kura, onego bed ni wago kura ne ng'at ma understand gima wantiere, gima timo nade, shida mwakadhe. Hapa natieko ga koth. Koro dong iwinja? Aya. Inyalo duoke, we amiye right of reply mar mondo mi kik wach ni koro. Nabundo loso mang'eny to kamiyi right of reply. Akini en mano kochiko ite seche mana wuoyo koso. No, amiyi example. Mondo an awuon, an awach ni adwa dhi vai dala, nyiso ni atimore nade? Ang'e kuno, asedak kuno. Nikech ok inyal wacho ni ka koni ika sani ok ibi wacho ni abet Nairobi 20 years. Ineno. Mondo aamua ni adwa dhi vai dala, nyiso ni kuno ang'e shida gi, asedak kono endo. To ma en gima natimo mana wacho ni one of the challenges momiyo joma mine ok dwaga wuok ni dhi vai gin kaka social norms. Koro kaka mani winj ing'e ni nitiere ng'at ma an ka amua, nikech that was just by the way, ka amua nada dhi vie dala to I have what it takes to vie and I feel ni aonge gi gimoro amora manyalo dita, anyalo dhi vie. Nitiere ng'at moro mokia ok nyal deal gi iluongo ni critics, ok onyal deal gi mano. To mae wuok kuom joma chuo, most of them. Ng'ato koni ni mondo ibi vie ka, ong'e maber ni gimomiyo otami ni ok nyal vie ka nikech onyisi nikech ionge odi, ok ni pok nidak kuno. Koro gidwa ni in idhi dhi katedo kamo. Ing'e ni katedo kidhi kamoro endo, it will take you a lot of time to also know those people. Kata mana kaka isewachono, nyaka ing'e shida ma jogi kadhe kama. To mano ok gimoro midhi kawuono to bang' higa achiel iseng'e gimoro amora. To ang'o ma mono gimiya chance kaka an nyanyakach modak Nyakach mong'e kanyo? Ang'o momono gimiya chance giwach niya ni we aweya wamiye uru teloni, wane ane ka onyalo lead koso ok onyal lead? Ok inyal bukori ni judge kapok imiye opportunity. Koro gima temo wacho en niya, miyo ga jogi opportunity. Ng'ama ing'e ni ma to ng'ama odak ka, at least ong'e chandruok ma kaendi. It was just an example. Mano bende makelo e panjo ma, penjo machielo. We amiye jomoko bende thuolo losi maka maka paro ma intiere godo no matin mondi. Lois, nyaka sani bende iparo ni oseketo okenge makare ahinya to mag rito ratiro mago mag joma mine kaachiel kod jogo ma odak kod ng'ol kod jogo ma wanyalo wacho ni owuok e gwenge ma wanyalo wacho ni gin ga marginalized areas? Bende ka nyaka sani kuma wasechope, bende oseket okenge makare mar rito joma kamago, kwachako kod mine, joma nigi ng'ol kaachiel kod kata rawere bende kod jogo modak e marginalized areas? Actually iwacho mana gima naparo. Koro kwachako gi Migori County, achako ka border mano Kuria. Kuria ng'e ni practice FGM. Kisii pod practice FGM. Mano ng'e ni to some extent ikitero ng'ato e rem. To kichik mago gik manowinjore osegol. Another thing, wan gi gender based violence. Nyoro godhi, nyoro around midday, Citizen ne keta oketo habari ma miyo moro wang'e koni chal ni nogoye sana gi jaode ma wang'e konchiel okethre. Kisii actually nobaro wang'e kama. Mar ariyo, wan gi marginalized communities. Kwachako gi Samburu, Garissa, kwabiro koni. Number one, pod wan gi nyithindo minyuomo under age. Kenya ka owinjore ichung' kendi at 18. But generally iyudo ni pod wan e campus, joma pod somo up to 22 pod ine e umbrella mar janyuol. So e ministry mar wan gi labor, Ministry of Labor, and we have another ministry called Ministry of Gender. The two ministries should work together nikech ok ane, sincerely, ok ane gima gisetimo malong'o madang' awach ni gi cover for ratiro. Then Ministry of Youth, nyocha ka Joyce uneno scam maduong' ma ogai mochung' ne Ministry of Labor mano Mutua ji madi manodhi KICC ka gi certificates. It is so sad kineno ni a graduate of medicine, graduate somo medicine is 7 years. Aside from bedo e school 7 years, janyuol spend maromo nade? Jogweng' mong'eyo ang'eya niya wuod ng'ani daktari, nitiere ng'ama imiyo hope e gweng', kata kok obiro iri direct, ong'eyo ang'eya ni nyathi ng'ane ni biro bedo. Then iwinjo ni odhi pango line KICC ni odwa dhi tiyo Qatar, some millennial jobs ma kata ka en Kenya ka ok otim. Koro why would I board a plane to Qatar or UAE ni adhi tiyo tij mjengo ma kata dalawa kae mok atim da? Mano sirikal timo marach. Then another thing, gima disabilities, jogewa mar disable, nitiere boss na moro ne timo PhD ne to noora nadhi atimne thesis mare because ok onyal wuotho, movements ge limited. Koro nadhi Mombasa timo ne research under students ma disabled. Joyce, do you know even the disabled themselves ok gidwa yie ni gin disabled? Inanena ni ng'ani to ok en kaka jomoko, but ki approach ipenje ni jaber, koro an gi kalam ka andiko, nyisa challenges ma in go. You know someone doji tu, ng'ato go ma kona, ng'ato go kona ma. Koro idhi dean of students, koro nyisi ni mi namba to koro noluongo gi mondo now they express themselves. But yet kapok abilem sirikal, an ma an disable ni be sama oluong joma disable badhi koso Nitiere norm moro mok adwa na accept ni antiere. Then wan gi mon manyuol e udi. Joyce, to this era, 62 years of independence, mon otho, ndara rach, incidents moro nyocha otimore yo Siaya u, mama moro otho e apiko. Actually onyuol e apiko, ok otho, onyuol e apiko kowuok dhi nyuol, dhi nyuol. I'm even wondering ni women rep. Chuo gocho nega nyaka women rep gi. Ato to de mara de chikna. Women rep owinjore ogon kura gi mon. Mon emogo agoa kura kar women rep ka. Nikech how can a woman nyuol e ndara? Sirikal, however much ni third rule ni, third gender, two-third gender. Two-third gender mane e constitution ni. Eto to kato sirikal ninde. Ginindo aninda nikech ministry ineno gima koro Abunde ne wacho ni Raymond timo. Raymond timo kaluo. Ok otime Kenya mzima. But is the PS for the whole country. Otimo nikech odongo kono. Ong'eyo. Samoro nitiere ng'ikruok moro mane oneno kodongo. Mowacho ni ok odwa ni ochako timre nade, ochako timre. Then youths. Wan youth gi tinde owewa weya niya. Owewa ni Nyasaye ni kodwa. Owewa niya ni ruoth oritwa. But we are the future leaders of this country. Nyocha I was so impressed with the Professor Kothongore, is my good friend. Notera ir someone. To nowacho gimoro maber niya. Jatelo, nyithindogi e leaders makiny. To gima ifide, gima ufidwa, ema wabiro rit, ema wabiro iwachoga niya, dhako en ng'ama lach. Gimipidho dhako e gima dhako miyi. Donge? Kimiyo dhako wich kuot gi hatred, later mano e gima obiro miyi. Now Joyce, un kaka jofwambo, aparo ni un be un gi responsibility. However much ni wagoga sirikal 24/7, but an personally as an individual, what am I doing to improve ngima kuma ang'o ma support go sirikal? Nikech sirikandwa ni gin ga mana e wi geche, kok e wi geche kiny gilor e chopa, kok to yani gin agina everywhere. To gima dwa chandora gi boys mineno bedo ka, akia ni nochuli pesa adi baba. Jogi no miyi adi pognwa. Nikech ok inyal wacho niya ni Ruto dhi bedo 15 years. 15 years manade bana? Gini en 10 years ma be pod wakia kodhi awinjo kiwacho ni kumi bila break. Omera, ji ema dhi go kura, ok boyno, boyno biro ling'o kucha gi josugoi gi joode. Kaka Abunde nowacho ni is also a family man. En gi ode. But Joyce kwa concentrate, boyni owacho ni ji ne tho River Yala kendo joluo ne tho. Sani ji ok tho. Adwaro ni duoka niya, sani ji ok tho. Gen Z nyocha otho. Dhano pod tho, lakini nego mani nego wa Oyuma cha miwitowa nyaka e gunia gi obila. Miwitowa River Yala. Wach Oyuma no. Bing'e ni mano e gima nomiyo Wamunyoro dhi dala. He was being tribal. Osika sika ni Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, because we are a free country. We are sani kawuok ka adhi Tanzania ka. Ok abi wacho ni ajaluo, abiro chung' tawacho ni aja Kenya. I represent the remaining 47 tribes. Ineno, koro gender-based violence, indigenous communities, minenogi. And we also have these people with the disabilities. Actually, sa kaka ineno sirikal ketoga forums gi, giwinjore giket ne jogi be. Because these people, no. Katieko, spokesperson mar, akia ni en State House, akia ni en Kenya Mar mzima. sirikal. Ma iluonge ni ng'a? Isaac Mwaura. Is a disabled man, donge? En kende mowinjore ochak obed gi responsibility no owuon mondo omany this joge gi ma gin go e group no, dhoge we bedo mamit malo kucho. Mark in korka kori, mano penjo ma bende napenjo Lois, joma mine, jogo mantiere kod ng'ol, rawere kaachiel kod marginalized communities, bende oserit ratiro margi e yo makare e Kenya kae? Mokwongo ka pok alose wachno, mokwongo adwa ni mondo aduog e wach mane Lois ne wuoche, e lose wach e joma miyo yudo telo. To aneno ka oterowa e mbaka mathoth, but adiera ni e kinde ma okadho kapok ne wayudo katiba masani ni ma 2010 ni, joma miyo mondo giyud telo nok yot. Kendo wang'eyo kata joma miyo mane nitie telo inyalo kwan akwana. To wayudo ni ka ratiro ni noselos ma koro tinde joma miyo nya yudo telo kendo inya kwan gi ka gima thoth. To wayudo ka gini koro loke walo kendo nikech king'iyo kata joma wa oyier mana women rep gi kitemo atema paro ni jogi timo timang'o to tek mondo ing'e nikech kata women rep gi ikia ni gin ga jokwaya parliament kacha koso gitimo ga ang'o nikech seche moko jopiny nya dhawo gidhawo ahinya mondo olosnu ratiro moro mondo okony joma miyo mondo oyud telo to sama giseyudo ni gima itimo ne joma miyo gi be ok wane ahinya. Koro wach mar ariyo madwa wacho to awinjo kowacho ni akia ni mae ukabila akia ni ang'o. Joyce adiera niya sama wan Ramogi kae ayie ni waloso ne jo Kenya duto to ahinya waloso ne jo ogandawa nikech gin magi joma winjo gima wawacho ahinya. Sama ng'ato oketo wiye winjo Inoro TV onge The late, there is this MCA manyocha biro ga kae. I used to watch that man speak. Boy MCA ma Kariobangi cha. Dongo Munuve mosenindo. Munuve mosenindo. Dong ne en Mkamba. Ni winjo no jaluo. Nowuok Akamba kae. Nowacho dholuo ka, but manyiso ni ya Ramogi TV kelo nyaka jok okuche mang'e dholuo. But kodhi kodok kocha cha to en okuyo koro dang' ibed ni is specialized to ji te ba. Kanya adagi. Ineno Joyce mae gima chandaga gi jowagi. E kwedo dhogi mit ahinya kendo jaluo ng'ama ka dwa kwedo gimoro to ogang'ore ahinya e kwedo wachno. Onge richo ma ng'ato timo kendo onge sigo sama dwa ni mondo apak gima chando jowa ogandawa. Onge richo. Ka ok wapako jowa kendo ok warito ratirowa kaka wan oganda joluo, ng'ama bo ng'iyo ratiro. Ema ni joluo waseng'iyo gi opposition ahinya ma kata sama wabut ahinya gi serikal, sama serikal dwa ng'iyo ratirowa, serikal dwa puoyowa mayom kendo dwa keto ngimawa mayom, wadwa ni wakwed sate. Akia gima chando joluo ahinya. To mar adek, adwa ni mondo aduog e wach mane Nyeni nowuoye wach obila. Obila tiyo tich matek. Kendo jogi tiyo tich matek ma kata kineno kaka jogo seche moko riyo mana kech oko koni. Jogo tiyo tich matek nikech parane kok en obila kata mondo ichop mana kae dibedo gi mana wasiwasi. To mogik madwa ni mondo awach niya, kaduogo ahinya wach mana apa ni oselose wach gender based violence cha. Mae apa ni wach monego ni owuoye mathoth especially universities wani. Onego ni owuoye gi joma tin e weche waseneno machiegni ka joma miyo inego oyuma oyuma. Wachni ok ber. Wachni en wach monego ni okawe nikech kata ka serikal ok lose wachni. Nikech iyudo ka mana gik moko ma ofuofuo ni ng'ato nikech ochamo transport ni ng'ato biro deyi nono. Mana transport gik manono ma kata wuon nyathino nya oroni kendo. Nyathi ma nyako modhi skul kaka mae nikech ni ohero oyudo nikech owe ma kawuono ni odwa hero Davis nikech Davis ni otike opong' nikech ohera abiro dewo nyathi modhi skul kaka mae. Be en wach mawinjore ahinya. Koro an ahinya nikech an asedak an adek gi joma miyo mang'eny. Adwa ni ratiro joma miyo onego ni oket kendo ng'awe malo. Nek mwaneno oyuma oyuma gi universities gi ok ber ahinya. Kapok wadhi e yueyo Marceline, ang'e ni nitiere gino midwa medo, wadong' gi dakika 2 kende to wadhi e yueyo. Amiyi thuolo ma kamano mar mondo mi imbi inyiswa ne ni jogo ma odak kod ng'ol, joma mine, rawere, kaachiel kod jogo mantiere e gwenge mwanyalo wacho ni gin marginalized areas. Bende oserit ratiro margi e yo makare adiera? Erokamano Joyce. Mokwongo kapok adonjo e nini, yiena mondo a correct Mark. Mark, police ok timnwa favor by protecting us. Man, kata in sani kiwacho ni ok itimo ang'o? Isomo ang'o? An asomo economics. But asetieko. Kise kiwacho ki in itimo economics donge? To sani iwacho ni an adwa timo, adwa dhi bet, adwa dhi yalo. Ok itimna favor by yalo, that is your work. Polise gi ichulo gi mondo giti tijno. Mako wacho ni an ok adwa bet police, adwa dhi bet jalendo. Kodhi to dhi chako lendo no, ok otimnwa favor, mano tije, ichule ni tijno endo. Koro kar siko wacho ni police tiyo tich matek, mano emomiyo ichule, mano emomiyo en kanyo. En raticha nikech agolo tax mondo otimre nade, chule go mondo otimre nade orita. Iwinjo? Nuone ni ogolo tax mondo ochul police mondo orite. Iwinjo? Tax migolo no, ichulo police mondo orit. Kiwacho igolo ga tax. Koro kapo ni ok igol ga tax, police nyalo wacho ni ok ochule emomiyo ok wanyal riti. Tiyudo ga ka koro igolo tax, ochule, En ma pod bunde moko migoga ka iseneno japiny madhi ng'anyo koting'o bunde. Ere gima rach ka wamiyo jobila gi jiwruok? Nikech seche moko ineno ka jok moko kwedo ahinya kimiyo mana jobila gi jiwruok. Ere gima rach gi Watemo mano? konogi niya, ok Gi overdo. giti ka giparo ni gitimonwa favor. Onego bed ni gitiyo nikech mano e gima no, owacho no, nikech seche midhi ga tich nitiere rules be mag ga tich moro amora mitiyo. Dong' o promise ni an obiro rito nikech mano e tich manoseyier. Koro mano e gima nyalo koni. Koro kwadok e penjo manipenja Joyce. Aya, make mana gi kanyo aboduogo gi penjo mana penji no inyisa nadhi e yueyo madundo nyakwar Moga Jong wakawo yueyo madundo waduogo abosomo oteu e tielo mogik mwaduoge e twak e chenro mar Mbaka Oromo kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Yudo kony konyo ng'ato mondo oket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio mambele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial star 234 hash. M-Pesa. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apela nako ni wang' ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandowe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudi Gudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e tielo mogik e twak e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod miyo onagi. Masili nang'adi e kinde mane wadhi e yueyo moro madundo. Wach mane adwa wacho about penjo mane ipenja, mana kaka asiro gima ne owacho. Iyudo ka thothne, ing'e ni iwacho ga ni everything start by security chakore kodi, respect chakore kodi. Onego bed ni ing'eri. Nikech na nitiere time moro mane wantiere ga event moro to ne ji penjo penjo. Koro kopenj penjo to wach ni watimore nade, wadwaro ji adi? Ji adek. Nok gi specify ni ji adek gin dichuo, ng'ama nitiere gi ng'ol. Nowach ni wadwaro ji adek. Ji adek openjo penjo. Ka ji adek osepenjo penjo to ng'at mar ang'wen obiro but onyisgi ni idwaro ji adi? Adek. To ng'at mar ang'wen ni ne en ng'ama ong'ol. Koro nyise ni time oserumo nikech ne wakwayo ji adi? Ji adek. Ting'e gima oduoko. Ok unyal miya chance nikech ang'o? Nikech ang'ol. Ineno? Koro thothgi kawo gitiyo gi gini as an excuse moro ma moko be ok dwar, like giparo ni ng'ol ni en gimoro marach. Onge ng'ama nyalo dwaro bet mong'ol. Lakini ka kapo ni oyud, nikech moko yudi ga ewi dongo, onego bed ni the first thing en acceptance. Kapok wadhi kapok odhi kamoro amora, onego bed ni iwacho ni anto kama, tim gimoro ma inyalo timo within your reach. Nikech iyudo ga ka kata kiwuotho e streets kama, iyudo ga nitiere jok moko mong'ol mauso, obet abeta lakini ouso earrings kama. Nitiere moko mobet ong'ol to gin giwuotho awuotha gi kwecho. Kwani idwa nyisa ni difference mar ng'ane gi ng'ane en ang'o? Onge pogruok. Koro iyudo ga constitution guide gi, lakini gini at the same time ok wanyal kwedo pia government sana nikech government be nitiere kaka support gi. Kata kwadok kar women, women osemi chance mondo gipong' nini, mondo gichop wach mar two-third gender rule ni. Government oseketo negi e constitution. Tiji en chung' kaka ng'ama dhako mondo itimri, nikech dichuo ok dhi pong'o, ok odhi pong'o idea no. To koro in nikech isetamori, iyudo ka ji ariyo kende ma koro osechung'. Ing'e ni ka ji dhi kucho to ji dhi wacho ni ati ji ariyo kende mantiere kanyo kaka mine. Ok en shida mar sirikal dhi golo 25 people. Ji dhi chung' mondo yieri kaka ng'ama mama, mondo in emidhi po in ng'ama mama monego bed ni fwenyo ni two-third gender rule cha pok opong'. An ema anyalo pong'e. Koro ka in mok ipong'e, dong' mano koro waketo ne sirikal kayiem nono. Koro mano e an gima anyalo wacho. Haya, erokamano ahinya. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwa Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ing'isa ni wadong' gi thuolo matin ahinya. Julius Ooro wacho ni ma en Julius Ooro, ja skund Mako Ouko, kane pod gintiere Kanga School. Owacho ni adwaro wacho ni gima Mark wacho en adiera nimar sani rawere have taken advantage of the freedom of expression. Ka nyaka jatelo man onego gimi luor gi this generation chal mana like any other individual. Paul wacho kae ni en Paul ka entiere Muhoroni Township. Ong'isa kae ni en adier ni ratiro nitiere, but entie ne joma nigi pesa, to ka ionge pesa tionge ratiro. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni Kenya is one of the developing nations with the progressive constitution mane okelo nyaka Bill of Rights ma cover nyaka mine kod nyithindo. Problem biro mana kuom implementations. Ng'ama oyudo loch ne, neno mana ni loch mit ka jopiny onge kod freedom of expression nikech kawaida mar ja Afrika. Kisebedo e telo to paro yako mwandu tiyo ji kod agoko kod ukabila, mano ema kelo neo-colonialism mane Oginga ocapture e buge ma the late 60s notiet Uhuru. Ok ayie kod wach mar temo dongruok kod freedom of expression kod gik ma gidwa sneak e ridone social media. Otherwise controversial self abductions mar MP mano Kiomburi is an isolated case. Makatimbe Joge Gachagua ma shouldn't be supported by any patriotic Kenyan. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Erokamano ahinya. Fredrick Osuru wacho ni oyawre Joyce, mosna rawere e studio to rawera mawacho ni Ruto onego tel kata higni 15 bende omako dhoga. Kwani gin kaka rowere ok giikore mar telo manopenjo kanyo. Regan Omodi bende wacho ni asedonjo kaka pile ka an Mathare 4B. Adier makende ni arita chakore gi an to ji tinde donje gik maricho makelonegi stress mamiyo gi koro gitimo timbe maricho. Koro onego gima in go onego romi. Aya, sama go, Agango bende wacho ni okenge ne osego chien kacha ma ka ochako kethi koro pok ogoye kendo pod wan chien. Oganda hinyore e lwet jogi giwegi moloyo kata e lwet jowagunda. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu bende ng'isa kae ni Joyce Oduor asemolo kodi e twak gi sani kawinje e yo makare gi e sechegi ma piny oru maber. Piny yande karik chopo kanyo. To osedok chien mang'eny kendo pod obiro medo dok chien ka telo matayowa oweyo timbe ma gisiekogogi. Mar ariyo, mar tiyo gi polise kasando jopiny kendo ma oganda dwaro ratichgi. Osebed kinyowa mang'eny, Gen Z moneg proper, moko olal godo nyaka sani weg gi pok oyudo. Omiyo okang' madwa wach ni Kenya osegoyo en mibadhi, lal gi dhano e yo ma ok owinjore. Wacho ni Kigalo ni ema koro ing'eyo luwo sirikal zaidi to in mana ng'ama ilawrigo. Waseneno mang'eny e piny Kenya kae to kod ukabila mantiere. An kaka jalno modakie Kenya sani wachomo telo mane waseae, wacho kanyo na wacha yweyo. Mano Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu kaachiel kod jonenowa mamoko machwalo ote maggi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Thuolo madamiu bobedo ka uloso kaeto uchiwo pachu mogik. Achako kodi Densha Bunde, in kaka rawera, bende iparo ni sirikal osetemo nywako rowere matindo e mesa mar mondo mi one ni wamedo rito ratiro mar oganda e yo makare? To in kaka rawera bende ang'o minyalo timo mar mondo mi ne ni omed rit ratiro mar oganda e yo makare ahinya nyaka ka wamedo sudo mbele kaka piny Kenya? Erokamano ahinya Joyce, wacho ni mae kindewa mogik. Adwa wacho ni sirikal ok apar ka nitie gima obro timo mopogre gi gima already osekete e chike miwacho ni constitution. Sasa ma gidwa timo gimoro giwacho ni let us refer to article this, chapter this. Manyiso ni already giwacho ni already wasekete e chik. Koro watimne nade? Koro in ema mondo mi itimne nade? Itime. E mesa mar neno ni rowere kata oganda mag jo Kenya ong'eyo ratichgi. Onge ng'ama biro kelo ni mesa, Joyce. Kendo adwa nyiso ogandawa matindo ni kik warit ni iluongo e mesa. To wan wawuon kaka oganda matindo wanyalo loso mesa no mwaluongi ma gibi mwawinjre kodgi e par achiel. Mana kaka nwaketo mesa, kane wawacho ni finance bill ok wadwa to ok ne giluongo e mesa, to ne waluongogi ma gibet e mesa ma koro ne giwinjowa. Omiyo gima nyaka watim kaka rowere matindo madibed ni nigi lony mar ng'eyo ni raticha chakre kanye to rumo kanye. Gima wanyalo timo en luongo rowere wetewa mondo mi wapuonjgi ni ratichi chakre ka to rumo ka. Mae kitimo en e ratiro mari. Mae kitimo en e ratiro mari. To mae kitimo to in oko mar ratiro mari. Mano dhi konyowa mar mondo kata kidhi sani e jela ka rowere matindo sana ni e jela nikech nok ging'e ratichgi. Ne onge ng'ama ne nyalo nyisogi ni mae ratichi. Koro mano idendo gi dho ngere ni sensitization kata a civic education minyalo wanyiso jowa nikech joma ng'eny timo e tok ng'eyo, ok ging'eyo kendo gikia. Minewa nitie gima adwa wacho, ang'e ni thuolo tin about joma jogo eko manigi ng'ol. Joyce kiwuotho e town ka idwa nwang'o ni ji mang'eny sana iriembo nikech tiende moro kioleng're nade koro iriembe gi wheelchair tikwayi siling 10. At the same time idhi nwang'o ka ng'ama onge tiende te nigo ohala timo. Kik wakaw ne jogo mong'ol, kik wakaw ng'ol ni en advantage mar mondo mi koro wakwechi. Kwecho rach, kwecho ok wanyal dak godo. Ne jotendwa ma bende oyang ni gin gi telo ne jogo eko mong'ol. Joyce, kiwuok ka idhi e kor gwenge, nitie familia manigi achiedh nade ka en gi nyathi to onge kata wheelchair. Kara jogo moyier ni gin gichung' ne jogo eko mong'ol, ang'o ma gitimo? Nikech sama aparo ni kichung' ne rong'ondo onego bed ni in gi data mar gweng' ka gweng'. Ji adi monego bed ni gi wheelchair nikech sama ng'ato nigi wheelchair Joyce, ng'ani ok bro miyo achiedh nade e familia dok piny. Nikech already ng'ani nyalo wuok ka michop kacha. Ng'ani nyalo wuok ka michop kacha. Ineno ka ni familia mang'eny nitie jogo mong'ol ma ok nyal kata yudo kaka dhi skul. To wan gi jogo mong'ol ma bende dhi skul. Nitiere senator iluongo ni Crystal Asige. Ok onen lakini mama ni wacho English ma kata Joyce ng'ane Lois ni kinyalo wacho. To en gi wang'e. Iwinjo? Manyiso ni mano nyiso ni disability is not wachna gini ni madani wach gini. Ng'ol ok en ohinga. Ng'ol ok en ohinga. To mae timre mana ka Bende en initiative mag jotelo magwa. Nikech sama itelo ne gweng' onego bed ni ing'e gweng'no. Jogi ng'ega mana gweng' sama gidonjo ni kidhi ka ng'ane, kanyo mama ne ema nyalo ga mobilize nwa votes. To onego bed ni bang' ka mama ni ose mobilize ni votes, mama ni bende mobilize ni jok ma nigi dwaro. Ong'e ni ka ng'ane ma jiranda ni endi mheshimiwa ka nibiro ni manyo kura nwachoko ni ji ka. Lakini koro mama ma jirani man kacha chande, nyathine moro ong'ol, nyathine moro ok nen, nyathine moro ok wuo, mheshimiwa manye kaka nyathini wanyalo tero skul. Mondo mi kik waket ni ng'ol ni bende koro waketo gi ni gin jok moko monego bed ni wang'iyo sana. Wa assume ni Kenya kae ka wan gi 100% mag jomong'ol, the 90% of jogi onwang'o somo. Be pod wabiro wuoye about ni jomong'ol nitie kaka onego bed ni wakonyo? Ok wanyal yudo mano. Koro awacho ni jotendwa, it is your responsibility mondo ing'e ni gweng' ma intiere no endo ji adi mong'ol madwaro kony. Wachni mogik Abunde. Wachna Thuolo mogik. marwa rumo. Ne jo Kenya mangima, oganda joluo, en higni 62 ma bende wadhi celebrate Homa Bay. Pesa ogol malich miwuoro nikech waneno ni ne waseyudo self rule. Watare wan wawuon. Bende ing'e ratichi? To kok ing'e ratichi, ang'o mitimo mondo mi ibed ni in iwuon ing'e ratichi? The moment mwadhi ng'e ratiro wa ng'ato ka ng'ato, mane kaka wanyalo kawo Kenya waket kumidware. En higni 62 to pod wan chien mogik. Ibed godiochieng' maber nyikoro Mogajwang', ma wuod Gem Kambara Bunde Denish, oriti masani. Erokamano ahinya. Marcelina, pachi kotudore kod gino ma rowere onego bed ni timo mar medo kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kaachiel kod wachni mogik. Erokamano Joyce, mana kaka Dennis, ni Dennis ama Denish? Denish. Sawa, Denish, kaka osewache no, thoth rowerni okia, gikia rights gi. Kata, iyudo kata moko endo, sani finance bill osewuok, moro pok osomo. En obiro winjo mana ni ji go koko, mopenji ni to kare ji, jok madhi e street gi dhi e street nikech ang'o? Nikech ok pok osomo. Koro gima anyalo wacho ni mana rowere thothne, kik giyie ti kodgi. Mark and your friends, atemo koni kik iyie ti kodi. Mark moro amora mantiere oko kacha, kik iyie ti kodi. In Ok kaka Mark ni kende. Ok Mark ni kende. Mark moro amora mantiere oko kacha cha, kik iyie ti kodi nikech ing'eni thoth iwacho ga ni iyudo ga ka jok ma jotelo gi tiyogo kaka goons madhi go ji Homa Bay kucho, jo Homa Bay. Iyudo ga mana ka gin jok moko wang' ni we jatelo ogol nyathine odhi obed goon. Gol we jatelo madwa dhi vayo gol nyathine modhi otimgi. In kaka rawera matin, kik iyie mondo ti kodi gi jatelo ma be ok dhi lead maber, iwinjo? To ne anyalo wacho ne nyiri, osiepega ma nyiri kod jok ma mine, we sa ma wantiere ni ok onego bed ni luoro gik ma society dhi wacho, nikech society to nitiere ga gi, they will say anything. Sama isetimo maber cha, be gidhi wacho ni oh, ing'e notimo kama eka oyud kama. Seche ma ok gineni cha be ni wang'e ni ok onyale momiyo no. Koro in ka wachirni no mondo wachop wach mar two-third gender rule, in kaka ng'ama miyo, in kaka ng'ama nyako, in ema onego bed ni ikawo wachno e lweti. Sirikal oseketo nigo e constitution, ok en koro right mar sirikal mondo odhi ochun joma nyiri mondo odhi ovae. Koro gimogik manyalo wacho ne jogi endi en mana ni, en mana chir. Ng'ama nyako, ng'ama rawera. Rawera, wan e future leaders. Koro in kaka in ng'ama osomo, rawera en ng'ama osomo, rawera en ng'ama riek. Min isesomo constitution kendo ing'e ratichi. Puonj ng'at moro mapok puonj ng'at moro mapok osome, ama ng'at mosome to ok winje. In kaka ng'ama osomo, inyalo elewa gini kisomo. In be kaw ting'ni endi obed e mari kaka rawera matin, nikech kaka nosewacho cha, I have a right to remind them. Koro parnegi kata ging'eyo. Erokamano ahinya Marceline. Mark, antiere kuomi, wachni mogik kaachiel kod kaka inyalo jiwo rowere kotudore kod wechego mag rito ratiro oganda. Mokwongo kiyie naneno e ote mane oor kanyo, aneno ka ng'ato openjo ni ka kwani wan ok wagombo e yudo telo ni wadwaro adwara Ruto ni ocham higni 15. Munena ni an adhi bedo mbunge ma Muhoroni sa 11 gokinyi 2027. To mane kata osiepega maluonga boys ni onego ni ochak luonga mheshimiwa. We luonga wach boys boys ate. To sama bodhi e od bura nikech jo Muhoroni oseyie kendo an pok arem ga e weche ombulu. Ayudo Pok irem ga, isega chung' kanye kendo? Asechung' mathoth wachakre primary, secondary, high school, college oko koni pok arem ga kata dichiel an mana kaka wuod Sugoi. Ma koro mar Kenya, mar ji te. Mar Muhoroni ni. Ok adhi rem. Kata jomuroni ineno ka jomuro nochukre ma giwuok mathoth mondo gine mbunge gi kaloso mariek kamae. To kendo weche paro mariek gi adhi tudo mondo adhi alos kod alos weche gi e bunge kacha. Kene ka osiepa ni be dhi luwa kono, abuluongo bunge kocha mondo wamadh chai mondo walos e weche gi. To mar ariyo adwa ni awach kamae ni ne joma rowere ni Ker William Ruto oherou. Ang'e ni tie kwero mang'eny mosewuok ni Ruto ok oherou kendo ok odwa rito ratirou. Ruto oherou emoneno kata machiegni nokwayo mana ng'uono ni kata de bedo ni richo moko osewuok to okwayo akwaya ng'uono. Wakonyuru siro serikal. Wantie serikal sani, wasiruru serikal kendo e konyo rito ratirowa. Mogik adwa ni mondo awach ni nitie wach mariek ma malich mowacho e wach puonjo joma jopiny wacho ratirogi. Iyudo e gweng' kocha, ok inyal yudo nyithindo mariek ahinya kaka kata nyakach kocha mong'eyo mana ratirogi. Imako amaka oyuma, okia kata ratiro monya nyiso obila ni this is my right. Magi iyudo ayuda joma odhi skul Nairobi kae mong'e gigi. Weche ma waloso gi kidhi e gweng' kocha, nyithindo ka kia gi. Emomiyo an adwa ni mondo abed bunge ma Muhoroni, mondo abed gi jo rowere ga Muhoroni ka mondo alos kodi weche gi. Erokamano, erokamano ahinya Mark. Lois, wachni mogik ka watieko. Ahero courage ma boy ni nigo. Owacho ni kik iluonge boy. Owacho ni kik iluonge boy. Pole mheshimiwa. Mheshimiwa, I love the spirit you have. Ineno mane leaders ma wang' chieng' moro kichopo mbele kacha. Kik ilokri. Kik ilokri. Koro namba achiel Joyce, youths owinjore osom article 55 mar constitution. Mano en ga mar yudhe. Mondo wang'e. Then gima remowa en ni wajoma youths wan ok, namba wa ok ber e kuonde mitime policy making now for the whole country. Ibiro niya jodongo ema ni kanyo and jodongo aich wawacha wacha kamano jok ma gi push for their interests. Then another thing en ni wajoma yudhe wan ga limited sana during politics. We disagree mwabed gi division sa siasa. Mi yudo ni wakalre sana sana. Gino chakre ga kata campus. Kineno politics ma campus odhi ga dhiya, odhi adhiya kamano. Then another thing madwa ni awach, nitiere forums ma sirikal create ne youths. Wan gi KIOP, wan gi Ajira, NYS, gik machal kamago. Watem wachope. Koro kata kopo ni iwacho ga ni bet item moloyo bet, dong, kik regret. Koro watem wameko okang'. Then youths, ang'e ni sani anyalo wacho ni around 80% of youths maonge smartphone. Wan e online wate. Let us use the media wisely. Wawe goyo ahinya. To teme kuminyalo donje. Kiyudo kimoro midonje kaka youth, donja donji beda beda kanyo, tiya tiya tiji, to kik ibed krako ka ahinya. Then iwacho ga ni justice is for the rich. Unless gima koro waneno Eric Omondi timo cha. Unless bed marach ahinya michope social media. How many people oko ka Joyce masandre to pok ochopo e media? Ji mang'eny. Kenya wan at 62 wadhi celebrate Homa Bay. Aneno ka CSS ta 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 ta. Sani ni Homa Bay. I'm actually thinking ni government offices gi be nitie jotelo. That is my question nikech nyoro ne gin Kisumu. Wigni nyocha gin agina Homa Bay, Homa Bay, Homa Bay. Ang'o matimore offices gi right now nikech kiny Sunday ang'e ni Homa Bay it is so unfortunate ni ja Homa Bay onge ka discussion ni. Do lero nwa maber ni ang'o madhi mbele Homa Bay. Mogik Lois. Mogik. Sa oserumo. Ne youths all over the country, youths te. 2027 kata pesa onge, watem warire, wamak seats, to kik ng'ato bi ni luoki. Chama chama pesa no nikech pesa no pesi, mano osuru ni. But let's be wise. Boys, aluongi ni boys nikech pole, mheshimiwa, in student leader. But talk for the youths. Yeah, kik iket interest mar sirikal sana nikech wan ebe mwaketogi kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya Lois, erokamano ahinya Mark, Denish kaachiel kod in Marceline kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mae. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar mbaka marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono rito ratiro mag oganda. Iwinjo kanyo e yo makare nitiere okenge mosego kata kamano moko kuomgi kata okenge mamoko pok ogo e yo makare. Wageno ni piny Kenya pod ibiro medo sudo mbele e yo maber mar mondo mi one ni ratiro mar oganda duto orit e yo makare. Sectors mopogore opogore e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.